Iwacho ni dwe mar ariyo ni en dwe mar hera to oringo ng'wech ahinya ka okinyi ma kawuono bende wantiere ka mondo wakelni chenro mar upiny mano mar mbaka oromo bende madhi biro mana Ramogi TV okinyi ma kawuono machiegni. Nyinga Cleophas Luoch. Oyawore nyakwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono ageno ni ichiew maber kendo wachako juma manyien ageno ni ikori e yo makare maneno ni juma ma kamae odhini e yo maber kendo yuto mari ma pile ka pile iyudo e yo makare. Wan bende wantiere kae mar keloni chenro mar Rupiny. Machiegni nyinga Joyce Oduor. Mana kama nyakwar Mgejuang' kwachako juma kawuono ka en chieng' tarik 6 mano mar dwe mar 2 nyithindo mane otimo klas 8 higa mokalo igeno ni chako riwore kod skunde mag sekondar chakre odiochieng' ma kawuono. Nyakwar Mgejuang' mago duto biro bedo kwa minyoni kokamano machiegni e chenro. Nyinga Sharon Ong'awo. Cleophas gi Joyce amosou ni misawa. Osore. Mirembe. Oyawore Sharon. Ang'e ni koro ida thung'wa gi wach adhula. Ah, kawuono ok amule. Chiew nade Sharon? Wachiew maber. Imor? Amor. Ail. Joyce. Ida wuoyo kawuono. Aonge wach, kawuono amuol. Eh. Be ok awuo kata, antie makare. Intie makare. Sharon intie An be achiew maber. Wachako juma maber. Jopuonjre mag klas 8 igeno ni dhi riwore gi klas 9 chakre odiochieng' ma kawuono. Mago jopuonjre mane otimo klas 8. Sani koro iwacho kanyo kata e gazet mar The Standard iwacho ni dreams at risk, wasted talent. Nimar nitie jogo manokalo to moko kuomgi pok oyudo thuolo kata omenda mar riwre gi skunde mane oluongie. En gima lit ahinya nikech koro wakia ka lek mar sirikal mar neno ni jopuonjre te mohewo milion 1.2 ka giduto gibiro dhi e skunde mag sekondar kata oyo. Kata kamano warito mar neno gino ma migawo mar somo biro timo mar neno ni jopuonjre go duto kar rombgi oriwore kod skunde mag sekondar mopogore opogore, kata obedo ni moko kuomgi wanyalo wacho ni wuok e anyuola ma ok ni kare ahinya kendo koro sani gionge kod omenda moro amora mar dhi e skul. Kata kamano nyakora Ramogi Ajwang' kaka pile waikoni chenro ma iye lach. Bang' mae nyawadwa Sharon Ong'awo biro keloni weche manyien mondo ibed kod ng'eyo mar weche duto manyien matimore e pacho kae. Tok mano tabro donjo kod nonro mar gazet kama walidho gazet mar Daily Nation kaachiel kod The Standard Gazette. Gazet achiel kawuono miyo pek weche mag somo, machielo miyo pek weche mag siasa. Iwacho kanyo ni mago pach jondiko, to jasomo to wacho nang'o? In ema ibiro ng'ado bura ni ibiro nyiewo gazet mane odiochieng' ma kawuono. Tok mano to Cleophas Oluoch biro donjo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. E chenro mar Rupiny ok romo gi jwang'o. Okinyi ma kawuono wadhi bedo ka warango chal mar piny Kenya. Kama wadhi go tarubini wechego mag siasa, mag ngima, kaachiel koda mago bende mag thieth, gi wechego mag somo bende okinyi ma kawuono. Ma wadhi bedo ka kod janon weche mag siasa, kaachiel koda gino manotimore chieng' tich abich mano juma mokalo. Mano kaluwore kod buch nek no, buch nek mano mar wakili kata okil kamaloka Willy Kimani kaachiel koda derepe kod jal manochung'ne bende e doho. Ne nitie jogo mane ong'adnegi ng'eto mopogore opogore. Okil kamaloka ang' wan go e studio bende ang' konwa ni onene e yo machalo nade. Kowuok kanyo, chenro mar kaka wanene chake kita kod Victor Otieno Juma saa 2 nyaka saa 4 kapok adonjo e chenro mar Mbaka Oromo. Mbaka Oromo odiochieng' ma kawuono bende waloso mana e weche motenore kod yepo kata klas 9 ma bende koro chakore ayanga odiochieng'ni ma kawuono jopuonjre mane otimo penj gi mag KCPE higa mokalo. Odiochieng' ma kawuono twak ma kamano idhi ta kod nyawadwa Sharon Ong'awo kama bende wadhi goyo mbaka Sharon kod jogo mantiere e counties. To seche mago mbaka ne jogo ma bende nitiere e counties, mago jofwambo mag e counties mopogore opogore, gibiro ka gimenyonwa kaka chenro ma kamano biro bedo ka timore odiochieng' ma kawuono. Kuom ma nyakwar Mgajuang', kaluwore gi thuond weche ma bende wantiere godo, ichako oronwa ote, lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0, mbui mar Facebook kaka pile, iyudowa achiel kachiel. Tudri koda mbui mara mar Facebook, Twitter, iyuda at Sharon Ong'awo. Nyakwar Mgajuang', an bende tudri koda e Facebook page mara, iyuda Joyce Oduor, Twitter handle at Joyce Oduor underscore. Tudri koda Cleophas Oluoch e Facebook, Twitter kaachiel koda Instagram meka duto. Ramogi TV bende wantiere kar kacha. Johera mag Man U bende nitiere kar kacha gi mag Arsenal gi mag Man City. Afuoyo nokinyi ma kawuono. Machiegni nikech ma en Rupiny. Mokwongo wayud thuond weche. We have generally 14 mortalities or fatalities reported at the scene of accident. There will be no waiver of taxes for anybody. Sisi wote tumekubaliana kila mmoja wetu atalipa ushuru. Mana kuma nyakwar Mgejong kamoro amora mintiere machiegni weche manyien okinyi ma kawuono nyinga Sharon Ong'ao. Ji 14 owito ngimagi ka ji mamoko 13 oyudo hinyruok e masira mar apaya ma otimore e kaunti ma Turkana. Masirano mane otimore e kar saa 2 mar otieno mane piny orugodo odiochieng' manyoro. Ne otimore e gweng' ma Nakayo e apaya mantiere Lodwar kadhi Kaikol. Yangore ni lori masombo gige gedo ne rik oting'o ji ma kwan gi dirom 30 kendo ma nyong'ielo rengo kata mana na ong'ielore godo oko mar ndara bang' tuomo ngamia. Ripot lero ni tie lorino nyomuoch bang' tuomo ngamia no kendo kelo midhierono. E kind ji 14 ma bende notho, 10 gin joma dongo ka 4 gin nyithindo. Sasa tairi kalikuwa ya mbele kalikuwa basi. Sasa gari kaenda tu kiendelea hivi. Sasa tukaingia kwa mtaro hivi. Gari kama kwa hivi. The bodies are currently at the mortuary at Lodwar County Referral Hospital. The Lodwar County Referral Hospital received 13 cases. In the 13 cases, 4 were adults, female, 7 were males, adults. We had two children actually. So from the 13, they are currently at fairly good condition and are going treatment at the hospital. The situation is currently at calm, and we feel things are going well. Nyakwar Mgajwang' manodoko wach malit mos ahinya ne wede osiepe kanyakla kod anyuola mag jogoeko ma bende noyudo masira maket kod mano. Kopogore gi mano en ni twak ewi wach chudo mar osuru medo jiwore pacho ka jatend piny Kenya William Ruto bende ok odong' chien. Ruto manyoro otimo limbe e kanisa mar Deliverance e kar dak mar Ruai. Wacho ni oseloso gi bad migao machoko osuru KRA mondo mi kik ket liet ne jopiny ewi chudo mar osuru. Dwoko ma kamano chalo mar rieyo wach manyowacho gi Mama Ngina Kenyatta ma en min od jatend piny Kenya mokwongo Mzee Jomo Kenyatta manonyiso sirkal ni owe badhore ewi wach osuru nimar chike nitiere mar tayo kaka owinjore chulo osuru. Kata kamano Ruto omako chung' motegno ni onge ng'ata ng'ata ma idhi dew wang'e e wach chudo mar osuru. E alam ma Jumapil, jatend piny William Ruto ne olimo kanisa mar Deliverance Ruai e kaunti ma Nairobi kotene gi jalupne Rigathi Gachagua kod gavana ma Nairobi Johnson Sakaja e kind jotelo mamoko. Kochiwo twak e kinde alamno, jatend piny okoni oganda jo Kenya duto nyaka chul osuru kowacho kendo ni onge ng'ata ng'ata ma ibiro mi fuong'ruok mar chudo mag osuru. As a country, we have all agreed and we have built consensus that irrespective of your status, of all other considerations, whatever region you come from, whatever religion you profess, all of us, we have built a consensus that there will be no waiver of taxes for anybody. Ruto koni piny Kenya nyalo mana wuok e gope kendo tayo chenro mage ka oganda duto ma thurka ochulo osuru maonge mindni. Dawa ya madeni ni sisi kulipa ushuru na kusimamia maendeleo ya taifa letu tukitumia pesa zetu mpaka tufike mahali pale badala ya kukopa tutakuwa tunakopesha watu wengine. Kochiwo singo mar tije ne rowere, jatend piny William Ruto wacho ni chenro mar gero udi 40,000 dhi nyime Nairobi kendo ni ma dhi chuogo thuolo mag tije modhuro ne rowere maonge kama ginyalo chwoye lwetgi gi e kindeni. Hapa Nairobi tayari tunajenga nyumba karibu 40,000. Nia yetu ni kwamba by the end of this year tutakuwa tunajenga nyumba 200,000 ili tuwapatie vijana 300,000-400,000 nafasi ya ajira katika mji wetu wa Nairobi. Tunajua vijana wengi bado wana, huyu Sakaja ananiambia vijana wengi bado wako kwa dimanga. Kaluwore kod liet ma osebedo e paw siasa kotenore kod wach chulo osuru, jatend piny bang' wuok e kanisa ne odonjo e apaya ka onyiso jopiny ni piny owacho mare ok bi dewo ng'ata ng'ata kotenore kod weche mag chulo osuru. Si nyinyi mnalipa ushuru? Si ukienda kununua kimbo unalipa ushuru? Mnataka wale wadosi wakose kulipa ushuru? Kila mtu awe mrefu mfupi, awe tajiri maskini, awe anajulikana hajulikani, awe mweupe mwembamba, kila mtu atalipa ushuru kwa Kenya yetu. E wach manenore kama ne ogeto godo jatend Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kotenore kod dwaro mar timo lokruok e chenro mar yiero kod duol mar yiero e pacho ka IEBC. Ruto Ne okoni yiero ok tim gi IEBC kata timo lokruok ne chenro mag yiero, kowacho ni ng'ato ang'ata madwaro telo nyaka chom mana jopiny tir. Si mambo ya uchaguzi tulimaliza? Sasa mimi nataka ati wale jamaa ati nimesikia wanasema ati hawataki tena uchaguzi ifanyike kwa polling station, ati wanataka uchaguzi ifanyike ati kwa county. Mnapoteza wakati yenu. IEBC haichagui mtu, wenye kuchaguana ni wananchi hawa. E wach manenore kama mulo gino manokelo pogruok mar paro e kind jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod gavana mar kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja. Rigathi Gachagua onyiso Johnson Sakaja ni mondo obed e ondamo manyime mar rito jo ohala mane ogone ombulu e kinde yiero mokalo. Na nimemwambia huyu gavana wa Nairobi, si ninyi mlimchagua kupenda ama kulazimishwa? Mngetaka alinde biashara asilinde? Alinde biashara asilinde? Kwa hivyo gavana, tutakuunga mkono na tutakusaidia. E kinde ni ma weche mag siasa medo tweyo lwasi ma pacho ka, geno mar jopiny en ni dwokruok e kind piny owacho kod kweth maketo gi tesre ok bi rocho chenro mag dongruok manosingnegi e kinde mag kampen motelo ne yiero maduong' mokalo. Nyakwar Mgajwang' ripot makamano nokelnwa kod nyawadwa George Bati. Kopogore gi maneno gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga owuok kayanga ka kwero piny owacho mondo owere kod weche osuru mamulo mwandu mag jotend piny Kenya ma bende oserutaya. Odinga kod kweth Azimio pod onyonore ni gin gikwedo piny owacho mar Kenya Kwanza ni ne ok ochopo e telo e yo ma ok ler. Azimio ne obago romo gi jopiny e kar dak ma Kibra kaka Walter Nyambaga leronwa. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga e ochopo e romo mar Azimio la Umoja Kibra bang' wuok e piny Nigeria, Senegal kod Tanzania. Romo mane okelo kanyakla jatend Wiper Party Kalonzo Musyoka, jatend NARC Kenya Martha Karua, George Wajackoyah, Eugene Wamalwa kind jodito mamoko. Odinga okone tend Kenya Kwanza mondo owere kod weche osuru mamulo mwandu mag familia mag jotend piny Kenya mosedhi e yweyo. Tulipopata uhuru kulikuwa na sheria ambayo ili exempt rais kulipa ushuru kama yeye anapatia watoto yake mali yake, succession. Lena vizuri. Kwa hivyo hiyo sheria ambayo Ruto na Gachagua hawajui, hiyo sheria ilitolewa 1982. Wawache KRA ifanye kazi yake, wasileta siasa kwa mambo ya ushuru. Wachana na Mama Ngina, wachana na Mama Ngina, wachana na Uhuru Kenyatta. Alipoaga dunia mzee Kenyatta akachukua Moi. Moi hakudhulumu jamii ya Kenyatta. Alisema nini? Fuata nyayo. Yaani akaheshimu jamii ya Kenyatta. Ndio hata sasa mama mzee mwenye heshima kama Mama Ngina Kenyatta unataka kumtoa ushuru. Raila okoni piny owacho mar Kenya Kwanza ochoro jo Kenya e dhier to pod solo osuru nyaka e yuto matin mar jopiny. Ruto found our people with a little in their pockets. Now even that little is being taken away. Where Hasta could put at least 2 meals on the table instead of 3, now you can put only 1. Kwa nini Mkenya akufe njaa, pesa yetu ikienda kwa mfuko ya wachache? Mtakubali serikali ya uporaji? E kweth mar Azimio, okoni piny owacho mar Kenya Kwanza owinjore okaw ting' chudo mar pesa mag somo makoro ng'ang'o kor jonyuol. Leo nimepata simu zaidi ya 50 mimi peke yangu kwa wazazi ambao kesho wanataka kupeleka watoto wao form 1. Hawana pesa, hawana namna, hakuna chakula, mtoto ndio huyo. Na huku baba alikuwa amesema kuanzia mwezi huu watoto wa Kenya wote wako secondary school watasoma bila karo. Odinga okoni ok giyango piny owacho mar Kenya Kwanza kendo osundo jatend piny William Ruto mondo kik donjre e chuogo commissioners mag IEBC ma ok okawo pach oganda. Our stand remains that Ruto did not win the elections. He got into State House by hijacking and subverting the will of the people. Azimio koni jodito ma Kenya Kwanza ok osekedo kod mibadhi rang'iny mowinjore mak mana yudo fungruok korka korgi owuon. We have a situation where when a poor man steals, he goes to jail, while a rich man or woman who steals or had stolen becomes a minister or a CEO. Hii mambo ya kuendesha serikali kama wheelbarrow kuru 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 kuru. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga okone gibiro dhi nyime kod chenro mar bago rombe mag siasa kaka yor manyo demokrasia. Raila koni romo machielo biro dhi timore chieng' tich abich e kaunti ma Machakos. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Kibra, Nairobi. Mano en jalar kom tend piny Kenya gi otiko mar Safina Party mano Jimmy Wanjigi. Owuok tung' mosuo gi jatend piny Kenya William Ruto ewi twak madhi nyime mar chulo osuru. Kanoloso e alam manoyuore e kanisa mar Furaha Worship Center, okwayo jatend piny Kenya mondo owe donjore gi anyuola mar mana en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta. Omedo ni ka tend Kenya Kwanza dwaro rakore gi Uhuru Kenyatta, to gitim kamano kuome to ok anyuola mare. Hiyo shida hamutatatua mukitafuta mali ya Jomo Kenyatta. Mukitafuta nini? Mali ya Jomo Kenyatta. That one we will not allow. Kama muna shida na Uhuru Kenyatta, Uhuru ni Uhuru. Si ndio? Uhuru ni nani? Ni Uhuru. Tafuta yeye. Lakini babake hapana. Mnaguza sasa live wire. Kwa sababu kama mnajaribu kuchukua mali ya Jomo Kenyatta, hata meli yetu sisi ni nani? Si kesho itakuwa wewe, kesho kutwa mimi na mwingine. We Nyakwar Mgejong kopogore gi mano, wadonje weche moluoro mag somo. Pek mar ngima en achiel kuom midhiero marocho ikruok mar jopuonjre donje klas 9 bang' tieko klas 8. Jonyuol otimo ikruok e odiochieng' mogik ka nyithindgi rito mar donje skunde mag sekondar chakre odiochieng' ma kawuono kaluwore gi kalenda mar somo. Jafwambo marwa James Okoth miyowa ler ewi kaka ikruok obedo. Wuok tich tarik 6 odiechieng' moyang gi migawo mar somo kaka mano ma jopuonjre manyocha otieko klas 8 biro riwre gi jowadgi e skund sekondar kaka joklas 9. E kaluo, jonyuol ne owuok oko kendo yuoro duke mag uso uniform kod kembe makwayo uniform kaachiel gi mago ma uso buge ka gitimo ikruok mogik e odiechieng'. Kata kamano, thoth jonyuol ok ne ochopo kaluwore ni moko kuom sikunde pod chuno jonyuol gi nyiewo uniform e skunde. Uniform idwaro ni mondo ong'iew e skul, to wan gi uniform idwaro ni mondo ong'iew e dukni. E dukni nitiere kaka nafuu nyalo bete moloyo ng'iewo uniform e skul. Jonyuol ok ng'iepo maber ahinya kaluwore gi tin mar pesa, moko gibiro matin. Ok kaka nwa expect ni maybe gidhi biro mang'eny kaka kawuono Sunday, nwang'e ni wadhi pong', lakini gibiro matin matin. Jonyuol ywago pek mar ngima, nok mar omenda kod idho mar ochumi pacho ka, ka moko bende nigi kwayo mopogore opogore. Jonyuol nigi pek, mokwongo pesa olal, mar ariyo ting' pek ne jonyuol, osuru omedi ni malo. Bei imekuwa juu sana, si kama wakati mwingine. Kuna tofauti. Ndani ya sura ilikuwa juu hata sana. Hii mnasukumusa, mnaelewana. Ngarawa anaweza kukurudishia chini kidogo. En biashara mosenyo ji. Kech en biashara mosenyo jonyuol. Sirikal kane nyalo yie kata mar county kata mar national gikony jonyuol ke jonyuol winjo matek. Jolony e weche mag somo lero ni achiedh nade ma okwako sekta mar somo kidek medo hinyo ikruok ma jonyuol keto ne somb nyithindgi. Kane oluwore gi kaka sirikal nowacho ni subsidy maniketo e fees ni dhi gol, koro jonyuol pod ok ong'eyo adier ma wach ma kiny ka gidhi e skul to ging'e ni gidhi chulo pesa di. Jomoko ong'e ni pod gidhi tiyo gi fees machon cha, to jomoko be paro ni a samoro wadhi ka wadhi paro ni giparo kata ni dhi bed ni omede gi 5,000 to ka gichopo kaka waseneno kuonde moko matimore ga to iyudo ka omede kata mana gi siling 20,000. Koro mano jonyuol pod ok ong'eyo adier mar wach ni to kiny nobed nang'o. Dang'ni bende pod okwako nyiewo mar uniform nimar moko kuom jonyuol pod ichuno ni nyaka nyiew lewnigo e skunde kata bang' migawo mar somo kwedo mano. Nyithindo dhi biro ka gin gi uniform mopogore opogore, quality be opogore opogore. Koro nyithindo moko ne teenager mano en ga very big issue nikech teenager dwaro ni mondo obed marom gi ng'at manie bathe ni. Kata obedo ni midhiero ma ka gi kacha okwako ikruok margi mar donjo e skunde sekondar, gikone to en ni japuonjre ka japuonjre ma yande otimo penj mar KCPE donj e klas 9 mana kaka sirikal dwaro. James Okoth, Ramogi TV. Erokamano ahinya James Okoth kuom wach machal kamano. Kopogore gi mano, riwruok mar Kunopet makelo kanyakla jopuonj mag nyithindo matindo mong'ere kaka ECDE ochano chwalo ng'ur e doho odiochieng' ma kawuono mar kwedo milome manyocha ogol gi duol machano osach jotij sirikal SRC mar dwaro ni duok piny osara mar jopuonjgo. Jopuonjgo koni moko kuomgi ne yudo osara malaro 50,000 to koro ichuno ni duokogi nyaka e osara mar silings 7,000. Jafwambo marwa Judith Omondi miyowa ler mar wachno. Ywak osebedo ka kwako sekta mar somo ahinya to e weche mag sekondar ma adundo. Odiochieng' ma kawuono, yamo oloko. Magi gin jopuonj mag nyithindo matindo mong'ere kaka ECDE e bwo riwruok margi mar Kunopet, kotelnegi kod jakom margi Lawrence Otunga. Riwruogni oseyo oboke manyocha duol machano osach jotich sirikal SRC ochwalo ne tend counties mondo mi duok piny omenda ma ichulogi kaka osara. Chik ma gikoni omiyo sani koro omenda michulogi romo 7,000 koa kuom mane yande giyudo ma jopuonj moko ne ichulo malaro silings 40,000. SRC ondiko barua ne governors te konyisogi ni mondo osara mar japuonj mondo mi oduok piny. Wadhi rado kodgi e doho mondo mi wanyisgi ni ok wanyal yie kod okang' ma gikawono. Wang'eyo ni chike matayo weche mag jotich e piny mangima oriwore nyaka gi International Labour Organization ILO pingo ahinya duoko osara piny mar jotich. Tarik 13 dwe mar 1 higani, SRC yande ochwalo barupe ne tend counties e wi chike ma owinjo gitigo e chulo jopuonj mag ECDE. Dwaro mokwongo mar SRC en ni mondo tend counties ondik jopuonje mag ECDE kaluwore gi kidienje kata job groups ma chik opuodho, medo jopuonjgo e ngas mamalo kaluwore gi nyalo mar omenda mar county, kamoro to en ni mondo tend counties duto olok log tich maggi ma gitiyogo e chulo jopuonjgo nyaka e rang'iny ma idwaro kendo opuodh kod duol machano osara mar jotij piny owacho SRC. Achiel kuom counties mane otelo e keto e tim chik mar SRC en county ma Homa Bay, kendo jakom mar riwruok mar Kunopet e county no lero ni mathoth kuom jopuonjego ne osekawo hola e bengi mopogore opogore kendo gi osara ma koro oduok piny ok ginyal chulo holago. County mar Homa Bay osebedo e rang'iny mamalo mosekawo okang' mar duoko osara mar jopuonj gi chien e dwe mane okalo ni. Ang'o momiyo wadwa duoko jowa chien? Ratiro mar jowa wadwa nyono piny ka wasiko waywak ne sirikal. I mean, ja degree nja yudo around 46,000, diploma 34, certificate ne en 2027. Koro Homa Bay chal is the first county mano implement directive mar SRC. Ma most of our teachers nosekawo nyaka loan. Ma asa koka wuoyo sani, nitie jopuonj ma are hospitalized. They are in shock. Ka koro bende giseyo tend counties kuom tiyo kod jopuonj ECDE e yor arietha, ka moko kuomgi dhi e rutaya kapok oyudo tich nikech indikogi e yor ng'eruok. Jopuonj mag ECD osebedo jomocha, jomiyanya-yanya, jominyalo riemb kata mana e klas mondo mi odhi obed kod nyithindo oko ni klas gino iwene jomoko mondo mi osome. Jopuonj nitie mano graduate 2006, 2005, 2007 nyaka sani wan e 2023 japuonj pok ondiki. Counties duto obed ni nyalo bedo gi chenro mong'ith minyalo lu e yore mag ndiko ma ok ni county ni timo maber to moro ni to timo marach. Wadwaro ni duto mondo obed ni ng'iyo ratiro mar jotich. Judith Omondi, Ramogi TV. Siem ogol ne jonyuol kaachiel kod jopuonj madongo e skunde mag primar mondo kik gitem ndiko jopuonjre mar jo grade 7 kaka jopuonjre madhi timo penj mar klas 8 KCPE. Ma bang' yangore ni nitiere jogo matemo hepo tero nyithindo e junior secondary to kar mano chwalo rwako nyithindo e listi mar jotim KCPE ma higani. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero. Moko kuom jotelo bende medo ywago midhiero ma okwako somo mar junior secondary. E seche ma skunde mag primar mopogore opogore e pacho ka pod dhi nyime gi rwako jopuonjre mag jo grade 7 e sekondar madundo kata junior secondary e bwo lai manyien mar somo mar CBC, ywak wuok ni nitie jopuonjre moko mane otimo penj mar grade 6 ma ikalogo grade mar 7 ka idhi ndikgi e klas 8 mondo gidhi gitim penj mar KCPE ma higani. Jalup komisona e kaunti ma Garissa Solomon Chesut ogolo siem ne jonyuol kod jopuonj mani kod paro ma kamano ka okoni ibiro luw kodgi dwaro mar duond chik. Wazazi ambao sasa wanarukisha watoto wanaenda kurejista katika darasa la 8, na ningependa kuwaonya walimu, mtapoteza kazi zenu, mtapoteza kazi na hiyo hatuchezi. Hakuna vile unaweza rukisha mtoto kutoka class 6 kuregister kama class 8. And we have notorious schools. We have their list. We have forwarded to the Department of Criminal Investigation. Action will be taken. Owacho mago ka Human Rep e kaunti ma Homa Bay Joyce Osogo Bensuda to wacho ni chenro mar somo e junior secondary pod okwa kod midhiero ma opogore kendo piny owacho mar Kenya ka okalo e migawo mar somo pok oketo ikruok makare ne tayo chenro mag somo ne jopuonjre mag jo grade 7 e pacho ka. Kokang' kama wachope Kenya ka gi weche mag somo, aneno ka wachomo okang' ma ka ok wakawo drastic measures, okang' mapiyo piyo, to wadhi keto somo mar Kenya ka bedo maonge gi ndhadhu. Tadwa wacho kaka jasomo, ikruok malong'o ne competency based curriculum ok nitie. Bensuda mane loso e ward ma Kanyadoto e kar chud bura ma Ndhiwa e kinde mane oyuoro e nyasi mar alam kod gedo ne familia moro ma ok nyal, onyiso jatend migawo ma ochung'ne somo e pacho ka Ezekiel Machogu mondo oluong romo makende makelo kanyakla jokanyo e sekta mar somo mondo gisumre rieko ewi kaka inyalo ber somo mar junior secondary e pacho ka. Our readiness gi competency based curriculum okelo confusion. Wawuoyo jopuonj owinjo bed trained. Number ma trend mar jopuonj madhi manage this program kata secondary is not there. Kisungu wacho ni is completely inadequate. Omiyo we are diluting the program and the levels of education. Sirikal nong'e ni nyithindwa dhi donjo junior secondary school. Readiness and preparedness has not been declared. That is the truth of the matter. Nyithindo moko dhi chako on high note, gi take off kaka ndege take off, moko nitiere ma pull down. At what level are we going to measure performance of nyithindo gi? Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Nyakwarom Gajuang' report mar Ali Abich bende makelo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono mana ka pile chenro pod iye lach. Bang' ma adhi kawo yo matin mabiro e nonro mar gazet ma bende idhi ta kod nyawadwa Joyce Oduor. Kik idhi mabor. Seatbelts now. We all want a piece of the action. The deal is $20 million. The deal is non-negotiable. Don't miss the thrills, the adrenaline, and emotions. That's my son. He's out there fighting for me. Viusasa brings you the best movies in your comfort zone. Feels good to be back. E odiechieng' mar 8, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor? Riwri gi Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala chieng' tich adek ka tich adek saa 1:45 mar otieno mana e Ramogi TV. It was not easy, kulala kwa baridi, kula vichakani. So nikaona okay, sasa sina any option. The best thing I can do is to offer part of my body. Which part? A kidney. Were you aware of the implications of selling your organ? It was my last option. Nilikuwa nataka kusaidia ndugu yangu. Maisha ni safari, na sehemu ambayo umetokea it should not deter you from progressing or achieving your goals. Yeah, people need to struggle. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's number one app, Citizen Digital. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Nyakora Ramogi Ajwang' en dakika 33 tok sa 12 mar okinyi. Arwakini machiegni e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Nyinga Joyce Oduor. Kaka pile wabedo kod thuolo makende mar nono kata lidho gigo mantiere gazet kod jofwambo mayudore pacho kae, mar mondo mi ing'e pach jandiko, to bende in kaka jasomo bende inyalo chwalo pachi kotudore kod gigo ma bende ondike gazet okinyi ma kawuono. Okinyi ma kawuono antiere kod jafwambo mano Eric Okeyo Kizito. Wadakawo thuolo makende mar lidho nu gigo mantiere gazet okinyi ma kawuono. Machiegni ahinya Kizito e nonro mar gazet. Erokamano Joyce. En achiew makare ni kendo en odiochieng' makare. Ranyisi osechako nenore. Ne odira nodhi maber kaka wan johera mag Manchester United. Ing'e gima notimore ka timbe madito dito EPL noyudo korochre negi. Ang'e ni kaka in jahera mar Arsenal, ang'e ni chunyi lit. To ma bende en ranyisi ni wan kaka jo wan jo Manchester United wachiegni go kombe. An weche mag adhula kawuono ok awuoye Kizito. Ni mane kaka isewacho, an kaka ja Arsenal e giko dira ni ne wawinjo matek, lakini dwa timo ang'o? Mago weche mag tuke, waketo gi matenge. Kata kamano okinyi ma kawuono wantiere kod gazet mar The Standard kod mano mar Daily Nation okinyi ma kawuono. Katemo ng'iyo gazede ariyo gi, aneno ka weche ma gimiyo pek okinyi ma kawuono Kizito bet opogore. Aneno ka gazet mar The Standard okinyi ma kawuono omenya ahinya weche mag somo, ahinya ahinya kotudore kod jopuonjre ma kawuono donjo e klas 9 kata e form 1. To Daily Nation be naneno koketo kae kata omiyo maino weche mag siasa. Kata kamano adwa ni wachak ayanga kod gazet mar The Standard okinyi ma kawuono. Kwang'iyo wach ma bende gazet mar The Standard omiyo pek okinyi ma kawuono, wanyalo wacho ni magi weche mamako dhod chuny oganda. Kaluwore ni weche mag siasa ponono sani ji nyalo bedo nool godo ahinya, kaluwore ni nwasewuok e yiero, to koro weche mag somo tang'o matimore sani. Koro lek mag nyithindo moko sani wanyalo wacho ni kama rach, ok ging'eyo ka bende gibiro chopo dwaro margi, dwaro mar dhi mbele kod somo kod ponono bedo gino ma ginyalo gombo bedo ka gidongo kata e kinde ma bende pod gidhi mbele kod ngima. Kwanyalo mana neno pichni mag nyithindo ma nyaka sani ok ong'eyo chal margi Kizito. Joyce, odiochieng' ma kawuono nyithindo manotimo klas 8 higa mokalo donjo e klas 9. To sama gidonjo ni koro iwacho ni moko kuomgi lek magi nitie andaki kaluwore kod nitie manokadho maber kendo noluongo e skunde mabeyo, to kata kamano nok mar omenda koro miyo gin gi midhiero, chunygi go kibikibi, to bende gidhi donjo e skundego. Wach ma koro kelo midhiero kanyo, ma bende miyo koro wechegi osetimre ga higa ka higa, miyudo ka nyithindo mokadho maber omenda tamo, mamoko ilandoga nyaka e mbui ma kony chopo negi, to moko bende kony ok chop negi, ma koro chuno ni gidhi e skunde moko matindo mantie kor gweng', mago mi skunde miluongo ni arambe ma skunde gi yudo kata ka onge gi gigo makare mag jiwo somo, mago kaka laboratory, library, buge kata jopuonje machiwo tiegruok. Iyudo ka skunde moko thin godo, koro skunde madongo mane gin godo gi lek man gi gik mabeyo ok gichope, koro chuno gi ni gidhi e skunde moko matindo kaluwore kod nok mar omenda. Mago koro midhiero mantiere kanyo, Joyce. To bende kapod wang'iyo ang'iya it gazet mokwongo mar The Standard okinyi ma kawuono, wach ma bende omi pek kae, pod wantiere kod weche mag siasa, pod wang'iyo ywaruok ma pod idhi mbele mano e kind ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga kaachiel kod jatend piny Kenya mano William Ruto, weche mag usuru ma nyaka sani ywaruok nitiere, wanyalo wacho ni en ywaruok matin kaluwore ni jatend piny William Ruto nyaka sani wacho ni onge ng'ata ng'ata mabro koso chulo usuru e pacho ka. Kwang'iyo mana malo koni, weche ma bende pod omi pek, wach ma bende dagomb ni wachak godo okinyi ma kawuono. Bende wang'iyo kae, bura ma kamae yande doho ong'ado. Kata sani nitiere lecturer moro ma nyaka sani koro gin kaluwore kod tok ka ne gisewere kata tok ka keny margi nosekethore, doho sani owacho ni gin to mwandu margi ibiro pogi 50 kuom 50, matiende ne en 50-50. Mano en kaluwore kod doho ma bende nong'ado. Kata kamano weche mamoko bende nitiere mbele kanyo, wantiere kod weche matimore e counties, weche mag ohala kod weche matimore e piny ngima. Adwa ni wachak kod wach mantiere e it gazet mar 3, mano motudore kod pok mar mwandu ma bende nyaka sani bende iwacho ni mano en kaluwore kod iwacho ni neno ma bende ng'ato nochiwo. Joyce, ma koro wach mar pogo mwandu e keny sama keny okethre. Machiegni chineno kaka doncho ng'ado, to kata kamano ma bura mane entie kanyo mane iyaloga kama nyadendi ni do nomiya 30%, to koro nodhi odogo ng'ur, nodhi e doho mar ywagruok kowacho ni aa gino ok en kama, odwaro 50%, gino poga poga marom. Kowacho nang'o ni en bende nokelo mathoth e kenyno nikech Joyce owacho kanyo ni ng'ani en okil, koro gik mane orak manoyudo moko en manochwalo ne nomiye nyaka pesa manotayo godo tijege, onyiewo nyaka ot ma Karen, onyiewo nyaka nyamburko, koro nokelo mathoth e keny kae, mowacho ni gini koro wapogo apoga marom, koro To doho bende be nowinje. Kizito, kwang'iyo mana kae, moko kuom mwandu ma bende iwacho ni nyaka sani biro pog nus nus, matiende ne en 50-50. Gintiere kod odgi moro mano mayudore kar dak ma Karen, mano buore Nairobi ka. Gintiere kod apartment mantiere Kileleshwa. Gintiere kod lo manitiere Lubao. Gintiere kod Volkswagen Polo Classic car, mano nyamburko. Gintiere kod Honda CRV car. Gintiere kod Lubao Enterprises Limited, mano nyalo bedo kambi moro. Bende gintiere kod lo moro mano Majengo e kaunti ma Vihiga, kaachiel kod pesa kata omenda ma bende gintiere godo e aguch omenda kata account ma bende en joint account. Weche ma kamagi bende kwanyalo mana ng'iyo piny kae nyaka sani, kata kamano ok onyiswa makare ni lecturer ni to en lecturer, ok onyiswa nyinge kaluwore ni ponono inyalo um nyinge kaluwore kod rito kata ratiro mare kaka oganda. Kata kamano doho wacho ni tok kane gisefwenyo ni en adiera ni mamano e kinde ma bende kata wuon ode ponono ne loso mwandu ma kamagi, nitiere kaka en bende nosire komiye pesa moko, emomiyo ne giloso mwandu ma kama. Mano emomiyo doho koro nong'ado bura ni aa koro we waruch oko 30 70, wamigi 50-50. Joyce, ma wach maber ahinya ka koro doho nyalo chiwo ne 50, nikech ebo tiyo matek e keny ma kae, ka en keny ma ji okelo te to ok opog apoga marom, nikech bende nyineno kaka nyicho ong'ad ni sani koro ng'ato ka ng'ato ka keny kethore tikawo akawa ma iloso kendi emiting'e dhigo ni ng'ato ng'ato koro kawo mare. Koro kanyo bende nitie jok mamor, nitie bende jok mok mor gi wach ma kamano. To koro keny to kethre nang'o? Ji obed abeda mos ka keny oseriwre ma mwandu nitie kama, nikech jogi ne kaka gi mwandu lwetgi obup. Lwetgi obup ma gin godo. Koro joka jok man gin godo ema duogo kethre kama, koro kelo midhiero weche mag keny gi, to koro doto timo nego ber ng'ato ng'ato kaw marom gitigo gitago tijegi. To ka bende gidhi mbele. magi duto timore mana wanyalo wacho ni juma achiel kende tok ka doho mogik ma pacho ka ne ong'ado bura ni ka keny okethore to ok ochuno ni kipogo mwandu to kila ng'ato wuok kod atamalo 50 50, luwore ni kichwalo evidence motegno ni adiera anto e kenyni ponono magi gik mananyiewo, nyaka ichiw receipt e yo makare. Kane untiere kod joint account moro, nyaka inyis ponono kit omenda manichwalo kanyo. Kata kamano, kwaketo tenge weche ma kamago, wadhi e weche mantiere it gazet mar ang'wen, wach ma bende gazet mar The Standard omiyo pek okinyi ma kawuono. Mano en kaluwore kod jopuonjre madonjo e form 1 kochakore ayanga odiochieng' ma kawuono, ka nyaka sani wacho ni moko kuomgi, mana kaka isewacho ni lek margi ma mbele sani koro nitiere e andaki, kaluwore ni moko kuomgi kaluwore kod ponono chal mar ngima giwuok e anyuola mochando, nyaka sani koro gikia ka gibiro dhi e skunde manoyangnegi. Par ni sirikal ne oketo nyithindo madirom 270 mawuok e kuonde ndak ma yuto ji ni piny, ma bende nochwal nyingegi mar mondo mi oriwre kod national schools. Ponono koro nyalo margi mar chopo e skunde ma kamago ok bi bedo makare kaluwore ni jonyuol maggi onge kata lwetgi ok mor mor. Joyce, ma wach malit ahinya ka koro iwacho kanyo ni lek mag nyithindo ma kamagi oliere geng kut matut nikech nok mar omenda. Wach ni bende obiro sama midhiero mar piny ongore, uchumi rach, ma koro jonyuol go kon gi koni to giyudo ka tek. Nengo mar somo bende nitie kaka nyicho omedre kanyo, nitie pesa moro mane tend telo mokadho noketo ga e yore mag somo gi to wach mano wach ma bende koro nyicho ogol kanyo ma koro omenda mar somo nyicho omedre. Ka omenda nyicho omedre, nyithindo nyicho okadho, tiyudo ka nyithindo ma nyicho okadho gi thothgi wuok e anyuola ma nweng'o gi ni piny. Koro ka gin nyiche gisekadho, koro midhiero omakogi, ineno kata mbui kata pichni migole e wang' jowi, ineno ka nyithindo wuok e kata kineno dala kaka chal, koro midhiero en mana ni to pesa ma nyithindo gi dhi somo go dhi wuok kure. Koro ma wach ma piny owacho onego kete mondo mi ne nyithindo ma kamagi mar mondo mi oyud kit somo makare, nikech nyithindo osetiyo matek mokadho, nyiche gimor ka nyiche duoko owuok. Koro mor ma nyiche gimor go no ok wadwa nodhi kayiem. Koro piny owacho jogo ma bende lwetgi ni godo ochwal somo mag nyithindo gi, nikech nyithindo gi ndalo ma koro gibi tieko tich, ka giyudo tich gibiro konyo oganda mathoth, ok gibo konyre go gin kendgi owuon. To bende kapod wantiere mana it gazet mar ang'wen kanyo Kizito, kwang'iyo kata omenda mar somo, ma en omenda mar somo ma bende dwarore higa ka higa. Mano kwatiyo kod ranyisi, wantiere kanyo kod skul mano mar Nyang'ori High ma bende dwaro omenda madirom 45,535, mano higa ka higa. To ok en mano kende, nitiere nyaka 6,000 moro ka monego bed ni ichulo. Mano omenda mowach kanyo ne en motivational money, kaachiel kod mano ma bende en mar uniform mar somo, kaachiel kod ponono nyathini kadhi e skul kaka janyuol ok inyal mana kowe gi lwete nono, nyaka itimne shopping moro matin. Wantiere kae kod Kakamega High School, pesa ma gichulo mano higa ka higa en 53,000. Ka bende kopogore kod mano, nitiere kod 12,000 ma bende moko ma bende skul podi dwaro, mano kaluwore kod wechego mag school uniform. Wantiere kanyo kod St Mary's Girls Mumias ma bende wantiere kanyo kod omenda mar 53,000. To kopogore kod mano, bende aneno ka gazetni mar The Standard bende oketo moko kuom nyithindo ma nyaka sani wanyalo wacho ni ok ging'eyo ka ponono gibiro donjo e skunde mag sekondar kata oyo. Kwang'iyo oket nyingegi kanyo maber, marks mane giyudo kaachiel kod pek ma koro gikale, kaluwore ni nyaka sani koro ponono ok gibi bedo kod nyalo mar donjo e skundego. Kwang'iyo gin mana nyithindo ma kwang'iyo oket kae nyaka nonro margi, wantiere kanyo kod Wycliffe Onyango noyudo marks 390. Onego bed ni odhi Lenana School, owuok e county ma Kisumu. Nyaka sani koro okia kobodhi e skul, to gin nyithindo mopogore opogore. Wantiere kod Velima, Francis, Fidel, Fabian, wantiere kanyo kod nyaka Banis kaachiel kod Lavender. Joyce, ma okaw mana nyithindo mathin emoket kae. To mago ma bende ok oket ka mokwamo kor pap ka ng'eny ahinya. To kineno omenda mane oket kanyo mane wacho ma skunde gi koro dhi juogo weche mag somo gi. Ma omenda ma oket kae ma mana mathin nikech kiriwo nyaka nyiepo ma idhi nyiepgo ka en omenda maduong' ma kionge gi 100,000 ma dhi lal kende nyiewo gik moko. Mano pok ichulo omenda mar somo. Nikech nyithindo be kodonjo e skul ida dwar kuomgi pesa mar ni gidhi neno kuonde moko ma lee nitiere gik mopogore opogore. Koro kar somo ka en omenda mathoth modhuro ma koro nyithindo nyokadho maber kamae koro midhiero bende ochopo negi to kawuono skul yawo koro wakwa akwaya jogo ma bende lwetgi kaka nawacho nitiere godo ji osesirogo mang'eny. Koro gimed mar timo kamano ka nitie jabathi moro ka lweti nitie godo ineno kokwamo sir sombe ebe chieng' moro nitie kamano okete lwete mane kony piny mangima. To bende par ni magi duto timore e kinde ma bende wang'eyo ni jopuonjre mago mohewo milion 1.2 onego bed ni donjo e skunde mag sekondar form 1 kochakore kawuono. Sirikal noketo maino mare neno ni jopuonjre duto motimo klas 8 giduto gidhi e skunde mag sekondar e klas 9. Ponono wantiere kod geno ni sirikal biro chwalo badgi ne nyithindogi mochando ahinya to mago manoluong kata national schools gine ni nyithindogo nodhi odhi e skul e yo makare. Adwa ni wadhi nyaka it gazet mar 11. Kizito wang'i ane to it gazet mar 11 tang'o matimore. Nyaka sani koro en wachni mar chulo omenda mar pension ma bende ichulo kanyo ka NSSF. Nyaka sani koro iwacho ni jotije sani koro biro chulo omenda mang'eny e bwo aguch omenda mar NSSF kaluwore ni mano en kaluwore kod chik manyien ma bende doho owacho. Kaluwore kod sani wacho kae ni jong'ad buche sani koro wacho ni paro mar chwalo kata medo omenda mar NSSF kowuok e 200 nyaka 2000 en gino manie chik kendo ok en ataro mar chik kaka nyocha liekore. Joyce, ma wach ma bende koro kata odiochieng' manyoro nyo okete e gazet mar Nation ma bende koro chak kende nitie gazet mar Standard kawuono. Ma midhiero ma bende koro dhi mako jotich nikech omenda ma koro iketo kae mar aeri ni owuok e siling 200 manchi ng'ama ondiki tich chulo ni aso ibi chulo 200 manchi ochopo 400 to koro dhi chikre nyaka 2068. Manyiso ni odhi mede chiegni kanyo nyadipar. En wach ma bende kaluwore kod pend chik mar NSSF mar higa mar 2013 ne giwacho kanyo ni omenda ma kama koro idhi medi to wach ni nitiere doho ma doho ma mochung' ne jotich nyicho ong'ado ni wach ma kama ok oluwore go chik. Koro kane ochopo e doho mar ywaruok wacho niya doho mar tich cha onge kod teko mar wacho weche ma kamagi. To Kizito bing'e ni wach ma kamae bende wanyalo wacho ni nitiere kare kod lek mar jatend piny Kenya mano William Ruto ka kinde ka kinde osebedo kojiwo ji mar mondo mi okung. Par ni omenda ni mar pension en omenda mar ng'ato ma ponono kikungo mang'eny e kinde ma bende ibiro dhi e rutaya to ponono ibiro bede kod omenda moro mabet bop kopogore kod 200 mane ng'ato kungo dwe ka dwe. Omenda ma kamano ineno ni tin kendo sani an korka kora aparo ni 2000 ni nyalo bedo ni onyalo bedo maber ahinya kaluwore ni kinde midhi e ritaya kata e rutaya ponono inyalo wuok e gomenda mabop mopogore kod 200 mane ji kungo dwe ka dwe. En gima ber ahinya medo lakini bende oganda be ngima tek kodgi sani ma ka 2000 ne owuok ofuku tek. To kendo iwacho kata niya dongo omenda ni ka nchi tieko kidhi e retire to nchi miyi godo dichiel. Koro iwacho kanyo ni ndalo mabiro ok bomigo dichiel ibomigo dwe ka dwe. Manyiso ni koro ibondusni go matin matin dwe ka dwe. Koro anawinjo ka joko be ng'ur ni omenda ni kasedhi retire onego bed ni imiya go te adhi to atimo godo giga. Koro wach ma bende tie ka iwacho ni mae biro miyi dwe ka dwe. To koro ma wach makare ne jatend piny Kenya William Ruto ma nchi dwaro mar miyo oganda omed kungo. Koro wach ma kama ang'e ni gidhi chako kete tim nikech koro doho osemiyogi thuolo. Ang'e ni koro jopiny onego bed ni chako rido kanda margi kaluwore ni sani koro omenda mar NSSF biro wuok e 200 dwe ka dwe nyaka 2000 dwe ka dwe. Adwa ni wadhi wati kod wach mantiere it gazet mar 14 mano mar The Standard okinyi ma kawuono. Skunde kata chal mar somo e skunde mag sekondar ma Adundo mano junior secondary school nyaka sani wanyalo wacho ni pok ochakore e yo makare kaluwore ni nitiere skunde moko mag piny owacho norwako jopuonjre mathoth to moko mag ji giwegi nyaka sani ywak ni ne watiyo kod omenda mathoth e gero kilese mag CBC to waonge kod jopuonjre, watim nang'o? Joyce, somo mar secondary madundo ni nyochakre juma mokalo, koro iwacho kanyo ok ochakre yo makare. Odhi mos, owuotho mana ka wuodho puk kanyo. Koro iwacho ni midhiero mang'eny okwako weche ma kamago. Wacho ni kata piny owacho pok otero pesa moro mane owacho ni odhi tero ne wi nyathi ka nyathi 15,000, mago chopo pok ochopo kanyo. Dhugni nyithindo dhugre e klese gi ma koro kelo midhiero to gidhi bet nade, nikech koro gidhugre ma kata muya ok giywe makare, nikech kilese bende thin kanyo. Weche mag uniform iwacho ni jonyuol bagni ni gikia kata ni ginyiew machal nade, nikech tend skunde ma kamago pok oyango kata ni langa mane monego bed ni inyiewo. Weche odhuro, gik mag somo ng'e ni en somo ma kok ochopo, to wageno ni kaka omedo dhi kaka obiro biro mobed makare, nikech en gima kok ochakre, en gima wendo mopoyo ji te. Kata piny owacho be ng'e ni chobago, nikech piny owacho mokadho nyich temo keto yore makare mar neno ni gichopo lek ma kamae, to piny owacho manyien kodonjo to bende nyicho keto aput moro mar mondo okelane weche makare, mondo ong'i ane ni kit somo ni dhi bedo nade. Magi be koro nyiche gibiro gi yore moko ma bende koro duogo bago weche kaka nogi ne tiwacho ni skunde mag ji giwegi to nitie nigi ikruok No, ne makare giseikore makare. Makare ma Kabende, koro somo koro kapod dhi adhiya. Wantiere kanyo, pod wantiere kod omenda maderom milion 1.7 ma bende skul mano mar Rockfield Junior Secondary School notiyo godo e gero laboratories, to nyaka sani giwacho ni pok giyudo jopuonjre moromo. Kata kamano, bende wang'eyo ni sirikal osechiwo siem ahinya ahinya ne jonyuol. Nitiere jonyuol moko ma ponono dwaro ni sani koro nyithindgi okal grade 7, odhi ondikgi kaka jogo mantiere grade 8 mabiro timo penj mar KCPE higani. Kata kamano, sirikal osechiwo siem ne jonyuol ma kamago ni nyathi moro amora kik kal grade 7 kadhi e grade kata kadhi e klas 8 mar mondo mi otim penj. Kizito, aneno ka thuolo marwa biro mayowa wang'wa kapok wamulo gazet mar Daily Nation. Wamulo ni gazet mar Daily Nation mana mapiyo piyo. Mana kaka asewacho, nyakora Ramogi Ajwang', gazet mar Daily Nation okinyi ma kawuono omiyo pek weche mag siasa. Ka bende nyaka sani wang'iyo kanyo ka ogai mar Azimio la Umoja, mano Raila Odinga. Sani koro wanyalo wacho ni obuogo jatend piny Kenya William Ruto mar mondo mi omake, kaluwore kod owacho ni en pod obiro dhi mbele kod bago romo mopogore opogore pacho kae mar mondo mi obero ngima jo Kenya ma kawaida. Siasa otedore kendo duogo pek, oduogo kama oduogo mapek ni to kendo koro weche mag osuru ema koro mako siasa masani, nikech winjo ka jatend kweth mar Azimio Raila Amolo Odinga nyiso jatend piny Ruto mar mondo mi omake. Ang'o miyo onyise kamae? Onyise ma kamae nikech William Ruto sani koro seyo Raila Odinga ni tiyo kode mar mondo mi otim rombe ma kamagi kisire gi jok moko mok dwa ni ochul osuru. To wach ma kamae biro ka koro bende ineno ka kweth jatend kweth mar Azimio Raila Amolo Odinga koro seyo William Ruto kuom donjre gi jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. Wach ma kamano, Kizito, kwachako kod wachno mar osuru, waneno komi pek e it gazet mar 4. E it gazet mar 4 kae ne waneno odiochieng' manyoro jatend piny Kenya mano William Ruto owacho ni ok gibi dok chien ne ng'ato ang'ata ma bende ok chul osuru e pacho kae. Aka bende kwanyalo mana ng'iye mana e it gazet mar 4 okinyi ma kawuono, ka bende nyaka sani oseyo osebedo koseyo ni familia mar Kenyatta kata mano mar jatend piny mano jatend piny mar ariyo ma pacho kae, giwacho ni nyaka sani ok gichul osuru. Mano en kaluwore kod gigo ma bende Mama Ngina Kenyatta nowacho kowacho ni en osebedo kochulo osuru mare, kendo ng'ato ang'ata mantiere kod ranyisi ni ok osebedo kochulo osuru obi mar mondo mi okaw kata mwanduge ka entiere kod ranyisi ni ok pok gichulo osuru margi kaka dwarore. Joyce, kaka nawacho, sani en siasa mar osuru ma koro ineno kanyo jatend piny Kenya William Ruto koni en oramo momoyie piny osuru nyaka ng'ato chul. Owacho ni piny mar Kenya en piny machalo paw le ma nitie le madongo, moko matindo. Koro ko nitie loye moko madongo mane otudre gi jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta mane ok chul osuru. Kendo kata kineno oboke manyoro, wach ma kamanyo nitiere kiwacho ni nitiere kembe maromo 300 ma koro migawo mar omenda kaachiel kod duol ma choko osuru timonegi nonro, kiwacho ni magi moko kuom kembe mok chul osuru, kiwacho ni moko kuom kembegi gin mago ma itudo kod familia mar jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. Koro weche ma kamagi, Joyce, osuru en gima ber kichulo ni kendo mano nyalo miyo piny mar mondo mi ogeng' ogere, nikech inyalo yudo ka jok matindo gi to gichulo nikech onge kaka ginyalo epo en ing'ada ang'ada to odhi adhiya direct, ma koro jok madongo man gi kembe gi be gichulo achula, nikech king'iyo kata piny mar China, piny nogere nikech osuru ma joka chulo ma gin ohola ok gitim oko. Koro kaka jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni kwanya chulo osuru wa duto to wanya bedo gi omenda mwatim kodo dongruok ma koro ok wanyal bedo jogo mosiko ka timo hola e pinje maoko. Kata kamano bende wang'eyo ni Mama Ngina Kenyatta wacho ni wechegi weche maliekore ni familia mare ok osebedo ka chulo usuru gin mana weche mag siasa kata oporo migo ago e paw siasa ahinya ahinya gi sani. Ka wadhi it gazet mar 5 bende waneno kae ka Raila Odinga ogai mar Azimio la Umoja sani koro buogo jatend piny William Ruto mar mondo mi omake. Ka bende kwang'iyo mana wach ma bende nowacho bathe kae, ong'ise ni odhi openj Moi. Owacho ni onge ng'ato ang'ata manyalo buogogi. Ka bende owacho kanyo ni abuogo Ruto mar mondo mi obi omaka. Ka bende owacho ni en to ok obi dok chien. Akia ni magi e yore ma bende Azimio tiyo godo e keto sirikal mar William Ruto tesre. Mae achiel kuom yo mar keto piny owacho tesre, to kata kamano jatend kweth mar Azimio Raila Amolo Odinga nowacho ni en ok oyango William Ruto kaka jatend piny Kenya. Ma kata odiochieng' manyoro nyineno kanyo los kweth moro miwacho ni Youth Resistance Movement modwa tiyo godo mar kendo nowacho ni odwa gwetho godo Ruto oko. Koro magi siasa osechako terre nikech chieng' tich abich siasa ochimo Machakos wadhi Mavoko mar neno ni weche mag Raila gi ochwalo chopo nade. Koni kowuok kanyo to ochimo Busia, kowuok Busia to odhi omaro kak kucho, kowuok kuro to osimo Masawa mar Kenya. Koro en wechego wacho ni ma en mar neno ni demokrasia mar Kenya osir motegno. Mano omiyo noloso kata kweth chanie ma koro dwa tiyogo mar neno ni demokrasia osir motegno. Kendo kowacho nang'o ni yore moko mar ni yiero ing'ado ikawo gi e kore iloko duoko. Mano gima koro odwa neno ni koro rumo. Koro koni ok en wach ni Raila to odwa neno ni weche ma kamagi orumo nikech ete entie sani kochopo kiny to onge. Jok modong' owacho ni kowegi kamano gibiro dong' ka githagore. Emomiyo odwa neno ni yore mag yiero obedo makare ma ng'ama oyombo timiyo amiya loch mare. Koro weche ma kamagi emochwale ma koro aparo ni bende koro tedo siasa ma pacho kae mokaw mag osuru bonywande kiwacho ni magi koro biro nikech igeto godo jatend piny Kenya machon William Ruto Uhuru Kenyatta ka koro en bende koro ikete e wachni. Ma bende bende od bura iwacho kanyo ni gidwa dhi mar mondo mi gitem gigeng' aheri mar Uhuru Kenyatta kech iwacho ni entie siasa. Koro iwacho ni ma bende yo midwa ni ogeng'e godo kik obed e siasa. Wabro ng'iyo ni magi to dhi bedo nade. Kizito wadhi adhiya mana mapiyo piyo. Adwa ni wach wang'i ane wach matimore it gazet mar 6. It gazet mar 6 kae nitiere wechego mag thieth nyaka sani wacho ni nonro manyien sani koro chiwo siem ni nitiere yedhe moko mago ma bende iluongo kanyo ni antibiotics ma ahinya ahinya ok ti kuom jotuo manitiere kod tuo mar COVID-19. Ka bende iwacho ni jotuo manitiere kod COVID-19 nyaka sani ponono dendgi nyalo bedo ni ok oyie kata gin resistant ne yedhego mag antibiotics. Mano kaluwore kod nonro manyien ma bende otim e pacho ka. Ka bende wantiere kanyo kod ji maderoma 30,000 ma bende iwacho ni osetho kaluwore kod wanyalo wacho ni antibiotics go nyaka sani koro ok ti e dendgi e yo makare. Mano en kaluwore kod nonro ma bende otim e pacho kae. Joyce, mago koro yedhe mane osedhi mong'iye del ma koro kata kitiyo kodgi to koro ok ti. Ok winjre. Ok winjre. Koro kotim nonro kama nikech ka iwacho wach mar corona nobiro to kata kane imanyo yedhe ma kamagi nomany gi ming'a mar mondo mi ne yud kata yedhe mag chenjogi. Koro weche ma kamagi ng'e ni nitie jok moko ma bende ong'iyo gi yath e dendgi ma koro ma kata kitiyogo to ok iwinj kata ka yadhno koro tiyo. Koro otiyo e Kizito del. thuolo maneno kamaewa wadhi ane it gazet mar 8 kaluwore kod masira mar apaya ma bende notimore Turkana odiochieng' manyoro kama bende ji 14 nowito ngimagi e masira ma kamano. En wach malit ahinya kendo nyaka sani onego bed ni derepe duto e pacho kae bedo akich ahinya ahinya to ka gitiyo kod apeyni ma pacho ka. Kaluwore ni en wach malit ahinya ka ji tho e masira mar apaya. Kata obedo ni gin gigo mabiro apoya to nitiere moko minyalo geng'. Joyce, kaka wach ma nyoro ni ma wach manyo koro en nyen lori manyo ting'o mwandu kod oganda to koro derep lori owacho ni kanyo riembo lori to odhi ochopo e ndara koyudo ka ngamia ng'ado ndara koro nyo temo mar mondo mi oepe koro kaka luwre ni lori nyo ting're mapek nyo odhi obagni molwar e culvert moko ma iloso e ndara koro kaka nolwar no ji 14 nowito ngimagi ji 13 moko nigi hinyruok maricho. Koro weche ma kamagi en wach malit ahinya ka oganda wito ngimagi e apaya. Koro derepe bende onego bed ni bedo gi wang' mongo oneno mbele ni to mbele chal nade to ter gari mos kaluwore ni onge water atera mos wadhi mana chopo nikech kwatere gi ng'wech ok ichopo dong' koro jomodong' chien ka ywak nikech gin koro gisetho. Thuolo marwe maneno kama ewa wang' adwa ni wach it gazet mogik mar gazetni mar Daily Nation bende aneno komeny kanyo Kaluwore kaka jood bura ema ponono biro winjo maber kaluwore kod medruok e osara ma ponono ibiro medgi. Kata kamano, wach ma kamano nyakwar Ramogi Ajwang' nyalo somo it gazet mogik. Adwa ni wang'i ane gazet mar People Daily. Wang'i mana weche ariyo kende manitiere gazet mar People Daily okinyi ma kawuono. Kaluwore ni odiochieng' ma kawuono gazet mar People Daily wach ma gimiyo pek en kaluwore kod wechego mag usuru kata siasa mar usuru ma bende pod igore e pacho kae. Mana ka wanyalo ng'iyo, mano en kaluwore kod gazet mar People Daily. Waneno kanyo ka weche ma wanyalo wacho ni jonyuol pod ikale matek ahinya kaluwore kod rakruok ewi weche mag usuru. Jo Kenya Kwanza wacho nang'o to jo Azimio wacho nang'o. Kata kamano, adwa ni wadhi ane it gazet mar 8, mano mar gazet mar People Daily okinyi ma kawuono. It gazet mar 8 okinyi ma kawuono en kaluwore kod chike manyien ma bende duol mochung' ne arita e apaya, mano NTSA dwa keto e pacho kae. Kaluwore ni nyaka sani NTSA wacho ni gidwa rido kanda margi ahinya ahinya kotudore kod jogo ma bende oyud ka kelo masiche mag apaya e pacho kae. Giwacho ni kata in jalno mariembo kata in jalno ma bende wuotho gi tiende, ponono koyudi kod ketho to in bende ibiro maki. Ponono iwuotho kata ing'ado apaya kacha, itiyo kod simu kata intiere ndara tiketo earphones e iti, ibiro maki. Kendo kaluwore mano yore makare ma bende giketo mag duoko piny masiche mag apaya. Kiwacho ni nyaka sani nitiere jogo mawuotho, jo boda boda, gin jogo ma thothne juko, ijuko e masiche mag apaya. Joyce, chike ma kamagi koketo biro konyo. Nikech wan jo Kenya wan waritoga mondo mi oketnwa chike eka waluw. Nikech kineno nitie oganda mang'ado ang'ada ndara ma kata onge kama onego gik monego bed ni ng'ade. Kama geche ringe matek ahinya ema oganda bende ng'ade ndara. Jo pikipiki bende komako pikipiki to oriembe miweyo mana nolawo ang'o. Kata odhi donjo e gari okia. Ok odiochieng' ok kadh mok iwinjo ni pikipiki olwar piny. Koro chike kinyalo keti ma jogo ma chamo amuna eka donjo e gari. Mago jok ma onego bed ni koro iketonegi chik mager mondo mi giwere gi timbego, orit ngima dhano. To bende wach kae ni jogo mariembo komer, ibiro wach ni bura mibiro donjni godo kapo nono ijukori e masira mar apaya en murder case. Iwacho kanyo ni it's murder case for drunk drivers as NTSA moves in. Adwa ni watiek kod machinglo mantiere it gazet mar 10, mano mar gazet ni mar People Daily. Kaluwore ni sa emomayowa wang' okinyi ma kawuono, weche to thoth e gazet ni mar People Daily. Nyaka Ramogi Ajwang' nitiere weche mag siasa, weche mag somo, nyaka limbe mar Pope Francis mano e gwengego kata e piny Afrika. Kwang'iyo machinglo mantiere kae, Kizito, en kaluwore kod iye mohiu kaachiel kod jogo ma bende tiyo kod yedhe mamero ji ahinya ahinya rowere matindo. Ineno kanyo ka wantiere kod janyuol, wantiere kanyo kod japuonj. Weche maringe pachgi nitiere nyaka nyithi skul kanyo ma ineno kaka ging'iyore, gichalo joma bende chalo ka joma dwa mako badgi kanyo. Sani nenre anena ni Joyce, jogi ng'e wach ni kapod gitindo ahinya. Koro en wach ma bende akia ni kelo gi nyalony masani nikech mbui tindo biro ma weche ma kamagi opong'o. Nikech in ka koro ineno nyithindo mathindo man kanyo kit kaka gigilore, nyiso ni nitiere wach kanyo. To koro penjo en niya, ineno ka janyuol openjo, onyiso japuonj ni in ema onego bed ni puonjo nyithindogi wechegi mag tiegruok. Japuonj bende nyiso janyuol ni wechegi onego bed ni chako puonjo ka nyathi nitiere ot. Weche mag terruok e kind nyithindo, ng'a onego bed ni puonjo nyathi, japuonj kose janyuol? Mano en paro ma bende koro ji nyaka penjre. Gini janyuol ema onego bed ni chako nikech en ema nonyuolo nyathi, en kosenyuolo nyathi to obet kode kok otero ne japuonj kosebedo kod higni moko kanyo. Koro jonyuol bende wabedo ni waluor nok wadwa nyiso nyithindo ni gini en kamae. Koro luor mwasebedo mwaluor godo mok wadwa nyiso gi yo makare ne omiyo koro gibayo ni koro wawe jooko ni mobindo odhi onyisgi. Wach ni ka janyuol ema ok onyisa, ka janyuol ok onyisa, jaoko ema nyisa, ma bende wach maber adier. Kata kamano en ting' mar ng'a nyakwar Ramogi Ajwang', mar japuonj kose mar janyuol mar puonjo nyathi ahinya ahinya kotudore kod wechego mag terruok, mar mondo mi oduok chien iye mohiu kaachiel kod tiyo kod yedhe mamero ji. Kizito, thuolo marwa emorumo. Wachni mogik ka waloro nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Wan wamor Nyasaye omiyowa ngima waneno odiochieng' ma kawuono. Oganda be koro nitie yo, giwuotho gitero nyithindo e skul. Wakwayo negi ayo maber, gichop makare. Weche mag masira mag ndara bende koro wakwayo Nyasaye mondo mi omaknegi. Nyasaye mondo migi omenda giter nyithindo e skul kaka mago mwaneno ma koro omenda mar somo onge. Walamo negi momo mana ywa piny moro ma Nyasaye oyawnegi dhoot giyud omenda mar somo. Erokamano ahinya Eric Okeyo Kizito kuom chopo mar mondo mi walidh ne Nyakwar Ramogi Ajwang' gazet. Nyakwar Ramogi Ajwang' ne walidho ne alidha gigo mantiere gazet mar People Daily, Daily Nation kaachiel kod The Standard. Gazet momori okinyi ma kawuono inyalo dhi nyiewo, ibed piny isom e yo makare. Gi kanye mwachopo godo e giko mar nonro mar gazet, wakawo mana yueyo ma dundo kende. Tok yueyo marwa, nyawadwa Cleophas Oluoch biro donjo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Imedo mana kete e Ramogi TV. Jatelo manobiro kae nyoro odwa riwo arus kodi. Hera motwere kidi Lwanda omuoch e kind osiepe ariyo. Ji te ng'iyi. Neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore e lela kendo kelo mirima kod lit. An ang'e ni do ng'at maber kaka kaka kaka. Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kind osiepe ariyogi? Bedi. En ok ohera kata matin. Inyalo chopo kanye gi jal ma ihero kiling'ling'? Ne Suresh ni oko, ibende bi wadhi. Ng'at ma bo kendo Pragya, ng'ano nigi hawi. Kik iwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar Kumkum Bhagya. Ok anyal yudo yo manyalo wachonigo ni aheri. Yud chenro mar Kumkum Bhagya gi dholuo sani koro e View Sasa. Ngima iye okikore. Samoro rieny. Erokamano. Kawuono obiro wacho mana weche mamoro. Ka samoro to iye tek tweta. An ayie mondo atho, to ok ayie mondo itim gik midwaro go. Seche moko jadwar lokore le ma ipedho. Shraddha! Jogo mane ihero lokore jasiki maduong'. Nikech timbe ne njore, to kendo jawuoro mapok anenoga. In diwe mondo tho dok waywak. Ng'wech en mar manyo hera. Hera mar adieri. Hera ok chiwre nono, nyaka ichiw hera eka iyud hera. Dago ngima kendo yudo hera. Ji te mantiere e odni oheri ahinya. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi Ajwang', chiemo en gino makelowa kanyakla kendo inyalo dhi ka ng'ato to otedo ni kit chiemo mamit. Ma koro miyi chapat ma kiyieche kamae, ah, nyororo zaidi. Kata kamano wiyi nyalo wil ni kit chiemo no oted e yo machalo nade. Chweko kila ng'ato nyalo chweko. Ng'ato ang'ata en chef e piny ka. Kata muro pi en chweko. Mano emomiyo e chenro mar tedo gi chiemo watedo kod jotedo matene koda kama nyasani. Chenro ma kama ikelo ni pile ka pile chieng' tich adek ka tich adek kod an Joyce Oduor. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pill ni, giwere monjo gino kapere mende giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro kagoyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Tielo malit ne masongo madhi, adhi adhiya, very good. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni Namba mar SMS en 2 3 6 0 0 en penj laktar. kendo okawo simbi. Wadhi kawo akawa simbe jowinjowa, jonenowa. Mana e Ramogi TV. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Adhi agamo nyathina cha tatwe e bund yath. Duto te en miyo. Miyo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En e okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere. Ahero empowerment. Wating'e malo. Golino kik iket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo. Kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa aboro to ibonwa e ngeso ka ngeso saa abiriyo gi nus odiochieng' mana e chenro mar Mine Nyalo. Sagodi rada. Imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi, nataka tuchapiane. Nataka kuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Juu wenyewe ndio big man bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadhela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama we. Wewe cheza tu kiwewe jope. Dial star 811 star 346 hash to get Sheng prayer. Nyakwara Mokejwang'o yawre kendo machiegni waseduogo ka ma en twak mokwongo twak mabende wabedo gokinyi ma kawuono ka wantiere ka chenro en mano mar Rupiny okinyi ma kawuono tarik 6 dwe mar 2 higa mar 2023 Aroki machiegni nyinga Cleophas Oluoch ka koro okinyi ma kono rango chal mar piny Kenya. Kenya chal nade nyaka sani kama wantiere ni warangane ni nyaka sani ochomo kama chal nade weche mag siasa ka sani nitiere siasa mag usuru siasa mag gik mathoth mantiere kar ka to moloyo bende wadarango gik manotimore ahinya odiochieng'no manyoro gi odira e chieng' tich abich nyaka kawuono piny ma piny orugo kawuono nitie gik mathoth mosebedo katimore kendo wadabedo gi thuolo mag rangogi ka waguto rubin kendo wanonogi ka wantiere ka kod janon weche mag siasa okinyi ma kawuono chal mar Kenya tudri kodwa kochako sani nyaka ang' orom giko mar chenro mano ma orom kanyo saa 2 mar okinyi ka wadhi bedo kacha kotwa kachiel kachiel e chal mar piny Kenya wabedo kacha achiel kachiel kodi e YouTube marwa Ramogi TV, Facebook Ramogi TV, Twitter wantie kacha at Ramogi TV. Yuda bende Cleophas Oluoch e page mara mano mar Facebook kaachiel koda ka Cleophas Oluoch yuda kacha e Twitter mara. Okinyi ma kawuono wadhi bedo kod welo ariyo, achiel e kaunti ma Kisumu, machielo bende wan godo buore Nairobi kar ka. Mano go Nairobi ka en janon weche mag siasa. Kisumu dhi bedo kod okil Kamaloka ka wayude, wadhi nyime kod twak kode ka wayude e yo makare. Kamachielo wendo na e studio ma Nairobi ka en Nation Odongo. Nation Odongo, happy new year kendo machiegni Ramogi TV. Happy New Year Cleophas osebudho. Asante, waloko higa maber. Yeah. Arwaki ni machiegni. Koro ka wantiere ka wada mana rango chal mar piny Kenya. Weekend obedo marabora ahinya, gik mathoth osebedo kata katimore to ahinya mago maponono momako wang'i e yor siasa kata e yor ngima gigo duto mosebedo katimore kata kapok wachako twak mar okinyi ma kawuono nyalo bedo ni gin mage. Ifar mana kar dhogi no iwacho ni weekend obedo mabor, obedo mabor adier kisiasa nikech nitie gik mang'eny motimore both e kambi mantiere opposition kod sirikal. Koro siasa notimo ne koro inya wacho kare we have only 2 weeks to the new election. But eka ne watimo yiero higa mokadho. To mano gima timore kaluwore kod maybe koso winjruok ama koso yie yiero manotimore higa mokadho ma ji wacho kata ok ni Kenya kende lakini kata joko wacho ni gino timore e yo moro mane ok bedo kare omiyo koro nitiere ng'ikruok nitiere jok mang'ur ni yani gino mawa onego bed ni odhi kamae to kotimore kaka nobedo. To then wan gi wach bende mar osuru wach mar osuru oit nikech many sirikal nyaka donji gisebedo ka gi item sana wach mar golo pesa mar osuru ma bende jo Kenya ok ne ber pesa ni kama odhiye nikech sani 6 months down the line pok waneno ni pesa ichuno ji gi osuru to lakini pesa gitimo gang'o adak wane ka ngima lokore ngima dok piny. And then bende wan gi wach mar koko mar mantiere kind the family mar the former president mano Uhuru Kenyatta and now the current regime. Koro akia maybe wach mane ma be wachore ga kanyo mang'eny lakini kanyo be nitiere ywaruok. And then bende wach mar uchumi gino otimo newa sani ji wach mang'eny ni sani piny oingo wa piny tek kodwa ineno ka sani ji in fact nitie joma join school to kata king'iyo gazet ma kawuono ji wacho maber ni gionge pesa nitie jomoko ma ok perform maber gionge pesa ma gitero go nyithindo e school. Koro weekend obed mabor but we hope ni at least juma ni wadhi adhiya maber ma siasa at least odok piny kidogo lakini dongruok ema wang'iu mbele. Iwacho ni weche mag siasa bende kede ma gintiere ka iwinjo kata ka nitie kweth mopogore opogore mago maketo piny owacho tesre sirkal tesre kaachiel koda mano bende mantiere e sirkal. To ahinya warang ane romo mane obag odiochieng' manyoro ka wachako twak marwa. Ka wayudo wendo ma Kisumu achiel kachiel mano dhi bedo kacha Ruth Akoth ma bende en okil kamaloka. Ang' wayudo achiel kachiel kowuok e studio ma Kisumu. Kata kamano sani wachako twak ka koro wadarango kanyo chenro mopogore opogore. Mano kwawuok e kaunti ma Kisumu ka wayudogi. Wawinj ane sani chenro mopogore opogore koro kaka nodhi. Wawinj ane kaka Raila Odinga noloso ka entiere Kibra odiochieng' manyoro. Stand remains that Ruto did not win the elections. He got into State House by hijacking and subverting the will of the people. He must get out. As if subverting the will of the people is not bad enough, he has proceeded to govern with absolute contempt for the people and our institutions. Tax cheats and all sorts of criminals are with Ruto right in his government. But he's pretending to be looking for criminals outside his government. Ero koro ka jatend kweth mar siasa mar Azimio osewacho kacha en seyo sirkal kowacho gigo mopogore opogore owacho ni jogo ma bende nyalo bedo gi weche mopogore opogore mago mag mibadhi gi gigo ma bende ok ni kare ahinya gintie mana e sirkal no mano mar William Ruto. Pachi kotenore kod romo ma manya bedo romo mar adek. Romo mokwongo nobag Kamkunji, jodhi Jacaranda, joduogo Kibra odiochieng' manyoro. Tich abich juma ma wachako ni wuoth ochomo Machakos odhi chalo nade to koro ka kori twak mowacho sani gi kaka oketo sirkal tesre e yo monego okaw koso yo opogore. Cleophas, erokamano. Mokwongo wang'i kaka ne Azimio osebet ka timo rally gi nyaka ne sirkand Ruto chak tiyo. Ma rally gi mar adek. To kida ng'iyo ber mar ni maybe ji ni kod opposition kata ji nitiere e sirikal to mokwongo ng'i ang'iya gima ji wacho e ground kucho ni chalo nade. Kaluwore kod maybe mbi ama pek mar mano joma nitie kweth ma pingo sirikal. Kae to ing'iyo jok moko bende ma koro nitiere e sirikal ni ji adi ma koro obedo gi jogi ma koro winjogi e piny molo ka en wananchi. King'iyo ko then ng'i success ni gini kaka gisebedo kaka gitime ma mar adek koro osebedo kochalo nade bo osebedo ka en gi mbi moro matek manyalo buogo ji e piny mar Kenya. Anyalo koni maber confidently kaka luor ni osebedo gi mbi kendo ji wacho maber ni gino timore e yo makare ma ng'ato nyalo paro kata ni maybe this thing obedo sponsored lakini ng'eni maber ni ma gima osebedo ka itimo kata mana the last 2013 to 17 jogo ni Raila osebedo ka entie opposition osebedo ka organize rally ji dhi e rally kendo en gi support mar ji ma nyisi maber ni yani ni en yo moro maber nikech ji support bi ni ji mang'eny luwe kata da winjo gima owacho ngima odhi bedo matek ne ji koro ji neno ni mae is the only hope ma gin godo to ok en gimoro marach nikech mae gima oket e chike ni mondo mi at least nitiere peaceful demonstration, peaceful mass action at least ng'ato ni ok interfere gi ngima mar ng'ato, mwandu mar ng'ato kod maybe arita kwe mar ng'ato ang'ata. Koro en gimoro maber at least mabe yo moro ma at least wang'i ni ket godo sirikal ni gitiyo kaka ji piny dwaro nikech mondo mi gini timre kamae mokwongo ywak nitiere wach mar uchumi mana kaka wasewacho. Then bende pod joma ne nitie wach mar siasa ni pod otimo tach ka ni jomoko wacho ni nokotim yiero e yo makare ma bende thoth ji o believe ni yiero nokotim e yo makare. Koro ok en wach, ok en gimoro maber, gin marach kopo ni jogo okawo this line of work mondo mi at least giket sirikal oti ne jopiny. E kinde mane iwinjo koloso kanyo kowacho ni nitie jogo mane pod nitiere oko kata jogo mantiere iye. Se wasewinjo kacha e yo mopogore opogore, lakini wadhi yudo thuolo bende mar rango. Iwacho ni gigo mane owacho kotenore kod chenro mag choko osuru ma pacho ka, mano ang' warange. Ka koro sani wayudo thuolo kata mar nono rombe mosebedo kacha ka timore. Koro ka kori nitie gino mosebedo kacha kowacho ni romo mwadhi bedo go kacha en romo mar kwe. Kendo waneno kacha kikowe mana gi geche mago nyamburko kata mag obila ema koro chomo kode e alap manyoro nobag e romo kod jotend iwacho ni jotend Azimio mamoko bende mantie kar kacha. Bedo kod romo kata magalamoro ma kama e yo moro makwe en yo machalo nade e kindegi duto ka irango ni nitiere jogo mawuok e pinje maoko ma bende rango kaka chenro mag siasa gi dhi e pacho. Romo kaka awacho en gima oyiene kikatiba kata kapo ni jomoko time ok en gimoro marach as long as ni at least arita mar kwe kod arita mar jok moko mantiere gine e this peace walk go at least ok giketh mwandu mar ji. King'iyo kata maybe tek mar jo international communities though ni pok gitumo mang'eny sana nyaka ne romo mokadho notim manowach ni odwani mondo jo Commonwealth kod UN odonjre mondo mi otim audit mar yiero manotimore mokadho ma gi believe ni nokotimore e yo mane kaka ne gipango yo maber. Koro An gima nyalo maybe urge Azimio en gima gikawo yo moro makare, to kopo ni gin, nikech kineno kata ka jogi wuoyo, ok en wach ma ng'ato nyalo kawo light, en a very, en gima nigi weight ma maybe kopo ni ng'ato kawo light ni gini nyalo bedo hivi hivi. An gima ber ni between the government and the opposition, the government stand a lot to lose, because ng'eni joma joma they have their first term, they are looking forward mondo mi ka gidhi mbele at least giyud term ariyo. Koro maybe tiyo margi first time dhi miyo ji omigi support or not. Then maybe kineno ka opposition owuok mager kata owuok matek ma dhi kodgi kamae, to nyisi maber niya ni jogi gintie teko maliet. Koro ginyalo neno ni mbele kucho nyalo bedo marach. Koro maybe nitie yor mang'eny ma ginyalo timo godo gigi, either gibed piny, gidog piny, giluong opposition mondo mi giwinj gik ma giwacho gie. Ji dhi e yiero sani, the next 4 years, to jogi wacho ni gine manyien, body manyien midhi form, madhi bedo formed mano mar yiero mar piny Kenya kae. Wasebedo ka wan gi ywak ni at least yiero mitimo every 5 years ok obed kitime e yo moro mar adiera. Koro gineno ni mondo mi jogo oketgi at least gibed piny. Mar ariyo, wach mar solo osuru, ngima mar ji omed at least dok piny kidogo. Inya paro ni last year, no, the last 2017 election, ka tok ka nosetime, ji ne nitie, ji ne ywak sana, lakini nyaka ne sirikal bi mobed gi opposition piny ma at least giwinjore, ji ne at least ji nobedo piny ma at least ji odhi o cool down, despite ni bende ngima ne tek. Koro en a yo moro ma at least feel godo ni joma nitie opposition also part of government. Koro en gima kare, lakini gima nyalo advice me the opposition, gidhi mbele gitim gini, lakini as long as ni e yo moro mokwe. Kaeto mar ariyo, sirikal bende ong'i yo ma ginyalo bedo godo piny gi jok mana ng'anyo gi, at least giwinj ywak margi. Ok en Nitie thuolo moro amora ni ponono bende ginyalo yudo thuolo bende mar winjo oganda mag jo Azimio kata jogo maketo sirikal tesre sani? Cleophas, an gima ng'eyo maber, jatend piny mar Kenya masani e, pok ok anyal wacho ni antie en ng'ama aseng'eyo in a very close deep, but asewinjo something about him. En ng'ama is known to be tough, en ng'ama is known to be screwed. Koro maybe onyalo keto wich teko mare ni kendo ineno kata kaka owuoyo. In fact, onego bed ni wa expect ni otiyo sani, lakini gik moromo romo modhi every weekend go, mago mana siasa ma ji pondo godo tok kanisa. But gima ing'eyo maber ni odhi take time mondo mi at least obling, lakini bini odhi temo prove ni an bende an dichuo kae. Koro maybe mano nyalo hinye e yo mang'eny sana, lakini gima ng'eyo maber en nyalore to odhi yie, ok odhi yie sani, obiro odhi temo, nikech ng'e ni jogi bende ging'iyo niya, ere kaka jogi nyalo dhi, ginyalo dhi for how long. Gin gi paro moro ni maybe jogi nyalo dhi ol mbele kucho. To gima ng'eyo maber ni migosi Raila Amolo Odinga tek sana mondo mi at least i write off moso even from supporters magen joma uarganic ma oyie luwe kamoro amora mentiere samoro amora e hali moro amora. Koro odhi take time, lakini finally an gi hope and I believe niya gidhi go badgi piny mondo mi giyie giwinj gima jogi wacho. Aya, koro mogo jwang' internet e yo machalo nade okinyi ma kono ka wantiere kar ka wayawo otewa machuok mago mag SMS ka intiere kar kacha, ikonwa mana nyaka sani pachi to en mane. Iwacho ni ote medo mana donjo kinde ma gidonjo kar kanyo, bende wayudo thuolo mar somogi e chenro ni mar okinyi, chenro ni mar rupiny ma bende sani koro osechako twak mokwongo. Wadhigo nyime mana achiel kachiel sani kono nyaka sani yudo e yo machalo nade. Ka ioronwa ote, iyudowa e yo machalo nade ka kaunti mar Kisumu? Ne wasekoni kacha ni wantiere gi wendo bende ang' wayud thuolo mar kone ni konyalo yudowa e yo makare, ere kaka wanyalo tudre kode bende ka wantiere kode achiel kachiel. Ka kanyo bende wayudo ote. Edwin Onyango wacho ni network kendo chenro yo makare. Elias Onyi wacho ni ka wachopo e weche mag thieth bende ang' wapenja ne chenro mopogore opogore. Erokamano ahinya ni ochuno nyaka inyiew buk eka ichak thieth. Erokamano ahinya, ote mari ni kar ka ang' warakre kode ka ang' wachopo e okang' machalo kamano. Beatrice Aluoch bende wacho ni nitiere chenro kendo Jehova omiyowa ngima e piny manyien. Erokamano ahinya. Min Zonia bende erokamano, ote mari ochopo. Kamachielo, ywak pod nitiere ka mag jogo monego bed ni riwre gi sikunde ma opogore opogore. Mano bende warango e chenro mar mbaka oromo kaka wuon okinyi bende ote medo mana oro kar ka jogo madonjo e sikunde mopogore opogore bende ikonwa ni chenro go osechopo ni e yo machalo nade. Aya, ote thoth e iye kae. Rupiny oyawre owacho ni jopuonjre bende nitiere mana kar kae. Owacho ni chunye chandore ahinya jogo ma bende osebedo kacha kaluwo chenro achiel kachiel nyaka sani. Chenro mag dok e sikul bende ang' warango gi ka ang' watieko chenro kiny ma kawuono. Kata kamano bende nyakwara mondo jong'o dhi e studio ma Kisumu mondo wawinj ane chal mar wach ka entie sani, omiyo ane pache mana kotenore koda rombe mag siasa mosebedo kacha ka ibago kod kweth siasa mar Azimio la Umoja ka koro sani giseyo sirikal malich ahinya. Atuta kod okil kamaloka ma bende okinyi ma kawuono bende ang' onone weche mag siasa moko bende moseneno kendo osewinjo katimore e kinde mokalo. Atuta kod Ruth Akoth. Ruth Akoth oyawre kendo machiegni e Ramogi TV okinyi ma kawuono e chenro mar Rupiny. Nyaka sani inene e yo machalo nade? Oyawre ahinya. Weche mag siasa matimore buore Nairobi ka iluwogi, to nyaka sani mage ma osemori kotenore kod rombe mag Azimio mosebedo kanyo katimore, mage bende moko osebedo ka omori e thuolono duto? Okay, erokamano. An kuom gi nyinga iluonga ne Ruth Akoth. An wakili e dala mar Kisumu kanigo. To kaluwore gi siasa matimore e Kenya wa kanigo, mang'eny mosetimre kaluwore gi ndalo matin bang' election. Kuom ndalo mosekalo kaka wuoye wik morumoni, gik mang'eny mosetimre ka waneno kaka jo Azimio osebedo ka yware kod jo Kenya Kwanza. Gik mang'eny be mosetimre kaluwore gi kaka twech mar jok manonego Willy Kimani gi joge ariyo. To kata kamano, podi wantie. To moloyo, iyudo ni Raila kaka nyoro nyowuok bobidhi e dala mar Kamkunji, jogo mag jo Kenya Kwanza osebedo ka yware kode, to en otiyo tije kamano. E tije ma koro iwacho ne otimo, sani koro ka koro soko wang' sirkal, weche thoth ka gintiere kar kanyo, kendo ka koro medo mana seyo jatelo mar Kenya Kwanza. Nitie weche mathoth ma bende wadani walosi okinyi ma kawuono. Kata kamano, mano wacho ni en pod omedo mana seyo, kendo oganda koro sani osechako chenro mowacho ni jogo ma koro daketo sirkal tesre ahinya. Bende gidhi yudo thuolo moro amora mondo mi owinjgie. Mano kapod an in kuomi kanyo, Ruth Akoth, imiyo ane pachi, inene nade? Bende gidhi yudo thuolo mondo mi owinjgi kod telo masani mar Kenya Kwanza kaluwore gi rombe ma gin go? Kaluwore gi rombe ma gin kodo, jatendwa Raila Amolo Odinga koda joge, kaka gin kweth monego bed ni pingo telo mar Kenya, aparo nonego bed ni owinjogi, nikech kaka gin jogo mapingo ni, sirikal kok opingi, kok onyisgi gimonego bed ni gitimo, gimgo ma gitimo marach, kok okwergi, to aparo ni ok ginyal dhi makare. Koro, kuom mano, onego bed ni migi chance mondo owinjgi, kendo aparo ni romo ma gisebedo ka giromo gogo, mago ema ber, nikech sechego ema giwache weche gi te ma giparo ni ok dhi kare e pinywa ma Kenya kaka nigo. Koro kamano, ka giromo, ba ji bende winjogi, inyalo yudo ni jopiny kata koda jogo mane sirikal, kaka gisebedo maluorno, sache ma gine romo gino, gimoro amora ma giwacho, aparo ni kanyo ema inyalo winjgi kaka jogo mapingo sirikalwa ma Kenya kaka nigo. Koro aparo ni onego bed ni imigi chance mondo giwach gigo te duto te ma gin go e chunygi kaka jogo mapingo sirikandwa ma Kenya kaka nigo, mondo sirikal odhi makare kaka dwarore. Erokamano ahinya Ruth Akoth. Wadhi nyime kod twak kendo wadarango koro siasa mar osuru mosebedo kae ka donjo kuonde mopogore opogore. Nyoro nwanene ka nitiere gwenge ma Kamkunji, kendo koro sani bende nitiere paro mopogore opogore. Mano koting'o nyaka nitie duoka ma jatend piny Kenya bende koro duoko godo jogo mopogore opogore ma osebedo kacha ka nie chenro. Owacho ni jogo mosebedo ka liekore ni kwepo chulo osuru ma pacho ka. To pach josiasa gin mage okinyi ma kawuono. Wada mana winjogi ka gilure. Mano kochak mano gino mar Raila Odinga nowacho kotenore kod weche mag osuru, gino mane Jimmy Wanjigi bende owacho kotenore kod weche mag osuru ma bende osebedo koro ka siasa mar osuru ochomo kanye. Wawinji ane kaka ne giloso nyoro. Kila siku wanaongea mambo ya osuru. Ushuru, ushuru, ushuru kila siku. Kuna wengine ambaye hawalipi ushuru. Wengine ambaye hawalipi ushuru. Ati mpaka walipe ushuru. Mpaka mliona jana mama ambaye ameheshimiwa sana, Mama Ngina Kenyatta, aliongea juu ya mambo ya ushuru. Manake mama huyu ametusiwa na hao watu vibaya sana. Wawache KRA ifanye kazi yake. Wasileta siasa kwa mambo ya ushuru. Bwana ushuru, hata Zakayo ambaye alikuwa anatoa ushuru katika Biblia haikuwa anafanya kama vile anafanya. Wachana na Mama Ngina. Wachana na Mama Ngina, wachana na Uhuru Kenyatta. Hiyo shida hamutatatua mukitafuta mali ya Jomo Kenyatta. Mukitafuta nini? Mali ya Jomo Kenyatta. That one we will not allow. Jomo yuko? Hayuko. Kama muna shida na Uhuru Kenyatta, Uhuru ni Uhuru, si ndio? Uhuru ni nani? Ni Uhuru, tafuta yeye. Lakini babake, hapana. Jomo hayuko. He is not here to defend himself. Yuko? Na the Bible bishop, you tell me. Niambie vizuri. The Bible is very clear. You must defend widows and orphans. Kweli ama si kweli? Mama Ngina si ni widow? Kwa nini mnamtafuta? Mnaguza sasa live wire. Kwa sababu kama mnajaribu kuchukua mali ya Jomo Kenyatta, hata meli yetu sisi ni nani? Si kesho itakuwa wewe, kesho kutwa mimi na mwingine. We, please, maendeleo ni mbele. Ukipeleka gari unaangalia rear view mirror ikuambie hali ya hewa, lakini si ati unapeleka gari ukiangalia rear view mirror. Utaanguka. Utaanguka. You will cause a very serious accident. Iwinjo kanyo jotelo makoro loso kanyo, iwinjo Raila Odinga, iwinjo wechego bende manotimore e kanisa, ma bende ng'ama noyuoro kar kanyo, Jimmy Wanjigi olose. Siasa mar osuru ochomo kanye? Sani nitie weche mathoth ahinya mantie kar ka. Osuru en gima very sensitive. Ahinya to kiwache e public gi jok moro onego bed ni wache. Wan gi duol maluwo kaka onego bed ni ji solo osuru. Kopo ni ng'ato nitie pesa mapok ochulo ma sirikal dwaro kuome, to nitiere duolno, en gin ma gin tich maluwo ni ng'ano ok osebet kisolo osuru, tim kama, tim kama, tim kama. To kineno ka siasa no dhi mbele, no okele koro obedo siasa. Ma to mana yo moro ma at least ng'ato nyalo temo godo ng'iso. Mana ka anya wacho, ma yo ma jatend piny mar Kenya temo ng'iso ni en ng'ama owuok kendo otiyo, to ok otim gima dwarore ni mondo otim. Nikech kine mama gine wuok oko ma wacho wachno ni kapo ni ng'ato ang'ata man gi ka pok asolo osuru to kaw pesa gigo te kuoma, nyisi ni ma gima koro ong'e maber ni en Karembe nowacho ni magi jok ma onge gima timo. In fact ok ni en kende, kata jatend piny mokadho nowacho ni magi joma owuok oko ni onge gima dang' gitim malich. Koro ma yo ma gitemo nyiso koro ni at least gitiyo. But gima ber ni nitie duol ma nitie Kenya ka man KRA ma obed gi omi jukumu mar solo to gin golo osuru kuom ji in terms of nini, gin kuom nini on behalf of the government. Koro giwe duol no ema mondo mi otim tije. Kopo ni nitie ng'ama osebedo ka default, gi follow up jogo mondo mi osol osuru, lakini ok onego bed ni ikete e siasa ni koro mondo mi at least ne ni timo dhi mbele malich. Osuru to nyaka chul, nyaka Ramogi Jwang' kama gintiere kaka mane ote ma jatend piny Kenya William Ruto bende osebedo kacha ka dhiro ahinya, kendo mano bende kaka jo Kenya mamoko bende osebedo kacha ka yude. Adhi Ruth Akoth. Ruth Akoth ka in e kaunti ma Kisumu, in kaka okil kama loka, weche mag osuru gi bende po nono ipo ka iromo kodgi. Osuru ma koro sani omed e siasa ni, otero piny Kenya kama chalo nade? Aparo ni sheria mar Kenya oketo maler ni oshuru nyaka chul gi jogo te mane Kenya kaka nigo. Ma kamano oket KRA ma tije en tij choko oshuru. Koro aparo ni kar keto wach mar oshuru e siasa no ok odhi maber, nikech ng'ano yeyote man kod oshuru mapok ochulo onego bed tij KRA mondo oluwe. Koro iyudo ni gi sani josiasa oloko wachno, tiyudo sana ka gigoyo familia mar Uhuru Kenyatta kod jogo mag Moi, manyiso ni koro oloke gi siasa ma koro ok odhi maber. Aparo ni onego bed ni giweyo ne jo KRA, nikech KRA mano e tijgi monego bed ni gikawo oshuru kuom jogo duto mapok ochulo oshuru. Kod kuom jogo duto mapok ochulo oshuru ema onego bed ni giluwo mondo ochul fine kaka dwarore e sheria wa ma Kenya kaka nigo, moloyo kaka gitimo sani ma. E thuolo ma ineno ka koro siasa donjo e iye ka, bende en okang' moro makare ahinya, pod an kuomi kanyo Ruth, mondo mi iketnwa ane ler ni po nono ni jogi koro iyudo kendo iterogi e doho, okenge mage minyalo kaw? Neno bende nitie ga e buche mopogore opogore mag osuru ma bende isiko idonjo nego ji e doho ma pacho ka. Entiere buche mopogore opogore minego bed ni donjo nego ji e moko mag chulo osuru nikech chik dwarore ni mokwongo kokichulo osuru jo KRA mago momi tijno mag choko osuru onego bed ni oroni demand notice mondo ichul osuru moko modong' mapok ichulogo. To ka iparo ni demand notice momino ok en kare, onego bed ni idhi e challenge e Tax Appeal Tribunal. To kok i challenge, en upon jo KRA mondo oluwi, omak mwandu ni duto maromore kod ushuru mapok ichulogo, ama oteri e mbele ka onge ionge gi mwandu ma inya maki kaluwore kod ushuru mapok ichulo midai gi jo KRA go. Korka koro ka inene kendo ka irange kaka jatend piny Kenya bende osebedo kata ka dhiro wachni ahinya mar chulo osuru. En adier ni jo Kenya bende koro thothgi medo yie ni osuru ni koro bende nyaka chul. Koso en sigana moro madhi mana nyime ma imedo dhir mana gi josiasa to gino ma itimo malong'o bende onge. Ruth. Aparo ni imedo mana dhire gi josiasa nikech iyudo ka josiasa medo dhire to jopiny ichuno gi chulo osuru to jogo man mbele ng'eny gi ok chul osuru. Koro gitemo mana goyo jopiny but jotelo moko to nitie mak chul osuru. Mano koro emiyudo ne jopiny bende neno ni nyanyasa gi koro nang'o miyo onego bed ni gichulo osuru to jogo monego bed ni chulo osuru to ok chul kaka dwarore. Penjo maduong' ma bende koro chaka duogo mondo apenj National Odongo e studio kae ni KRA ni kanye e thuolo gi duto. Gini owene koro josiasa ema mondo oring kodo. Ka KRA odonjo wacho ni ooyo ma ok tiju onego bed ni utimo, ma onego bed ni ichoko kod county nikech gima nitie kacha mago miluongo ni land rates. Ponono mago ema nya bedo ni ponono mako jotend piny Kenya machon ma bende mane osedhi retire. En ang'o ma KRA onego bed ni timo e kinde gi siasa ero koro dhi bedo kacha. Siasa nyalo hewogi e kinde ma koro girakore gi jogo makwepo chulo osuru. Ipenjo kama KRA nitiere, ada koni KRA nitie ofuko sirikal. Sirikal okawo KRA osoyo ofuko ne. In fact, emomiyo sani e, ok inyal winjo ka jogi wuok oko ka wacho ni ya, wan tijni omiwa, en marwa, en tek sana nikech ing'eni Kenya kae thothne ji tiyo mana mondo mi omor sirikal. Koro en gin joma dhi ni kopo ni sirikal owacho kamae, this KRA is a independent body. Sirikal maybe gima ginya timo through the Ministry of Trade and all those, en ni mondo mi at least gibed facilitated, tijgi obed mayot, gisol osuru ka maybe as per their target. Lakini sani e, mago jok ma joma osekawo osoyo ofuku, gin giling, girito ni mondo maybe what is the end game. Kineno kama koro gino ochopo e Cleophas, ma koro odonjo nyaka koro security mar jatend piny mokadho koro igole because of war mar their KRA thing, ineno ka min gi bende wuok oko. Then ineno kata gima Jim Wanjigi owacho. Jim Wanjigi ong'ere kama maber ni en ng'ama ok osebedo bed ka o support the Kenyatta family. In fact, let me just use the word dynasty. Osebedo kowacho ni yani dynasty gi jogo osebudho sana onego wagolgi. Yes, no good dynasty or oket another dynasty. But kineno ka owuok oko mo support jogi, mano nyiso maber ni gini kama kochope en gima iluongo ni kume umana. Inyo kowacho ni this now a live wire. Kineno ka such kind of business people osewuok oko ni koro kwero wach ni en gima ochopo kama rach ma koro mobi ka sirikal ok otimo wach moro kuome kanyo. To odhi bedo war, a physical war between these nini families. But ok en yo moro ma kata ok en ok odhi bedo lweny moro mayot. Nikech let me say ni president mar piny mar Kenya ma sani onge gimoro amora kata matin monyalo timo mondo mi oam this this the, nini, the family of Uhuru, the family of Kenyatta, I mean Kenyatta, Moi and Odinga. Magi jo those who are known to be powerful. Koro mondo mi at least maybe kochako lweny aila kamano, yes nyalo bedo kira gi teko lakini en lweny moro matek sana go mbele kucho. Mogik, wach mar osuru Cleophas, watimuru gini maber. Yes, it is en ratiro mar ng'ato ka ng'ato mondo mi sol osuru. In fact, kopo ni inya default, inya evade mago ma those attempt all laws ma at least maybe ng'ato nyalo bedo charged godo. Lakini kineno kata maybe joma osebedo kitweyo to then wach mar ni gi default e osuru to jogi bang'e tidhi tiwegi. Mong'ere ma ifar omi nyaka tije sani e piny ma sirikal ma sani e. Tineno ka jomoko ma at least maybe ma chik ma gima nitiere chik mar Kenya mana chon ma default ma exempt the family of Moi and Nini from paying tax. Maybe unless no gol gino to ok ni wache public. Kopo ni nitie ng'ama ko default ko default gini wamiuru KRA motim tije kaka dwarore. To kik waket siasa kae. Mano. Aya nyakoro moge jwang' wadhi e okang' machielo bende warangane koro arita mano mara jatend piny Kenya machon ma bende osedhi retire mano mar Uhuru Kenyatta. Sani koro ka warange juma mokalo ote mar bende nochiw kod Inspector General ma obila pacho kae kata ogaye mar obila ma pacho ka mano Japhet Koome ma bende nolero kacha weche mopogore opogore kotenore gimomiyo arita kata wacho ni jorit Uhuru Kenyatta ne oduokgi piny koso ooyo to arita gi chalo nade nyaka sani wawinj ane kaka ne oloso mano kaluwore kod chenro mopogore opogore mar Japhet Koome mano manoloso chieng' tich abich ka koro sani bende wada winjo chenro mopogore opogore mar go mag arita mag Uhuru Kenyatta to wiye kanyo bende ka wamedi ang' wamed kanyo gi gino ma jaod bura ma Kisumu Central ma Daktari Oron bende ne olose wawinj ane kaka ne giloso e odira ma koro rumoni. Ukishatoka ofisi kama rais, komanda wa security yako ni superintendent wa polisi ambaye anaripoti kwa yule kamanda wa kikosi cha kulinda ama kuhakikisha kuna ulinzi kwa rais na wale waliostaafu, ambaye nimesema ni rank ya AIG because of command and control. The officer who was there, again I wish to repeat, was an assistant inspector general. I've recalled that officer to be now given responsibilities, command responsibilities commensurate with his rank. Tuko na policy na si mimi nilitengeneza, nilipata kwa ofisi. Inasema ukishatoka kwa ofisi utabaki na askari namba hii, uko kwa ofisi utakuwa namba hii. Hivyo hivyo hata wale ma inspector general wamestaafu, kuna wenzangu wamestaafu, wawezi kuwa na nambari sawa ya ku provide security kwao kama ile ndiko nayo. Omiyo adwa kwacho ne jo Kenya kwanza ni gia e weche manono, gikaw askachi Uhuru giduokne mondo jatelo mar Kenya manyotiyo moweyo obed gi kwe ni en gi rit maber. Ang'o miyo sani ema gidwa gole askechegego? Akwerogi ni gitim ne jo Kenya gima nyo gichikogi, gitim ne jo Kenya duoko nengo mafuta piny, giduok nengo mogo piny, giduok nengo sukari piny, giduok nengo pi piny, kata pi koro med nengo ne to ka pi odhi malo kata jadhier wang' ok nokonyre. Aya, Ruth Akoth ka en e kaunti ma Kisumu, pachien mane kotenore kod gino miwinjo ka Inspector General ma obila ma pacho kae, mano ka irange Japhet Koome noloso ewi duoko piny kwan go mag jorit Uhuru Kenyatta kaachiel koda gino bende ma Daktari Joshua Oron bende owacho mano jaod bura ma Kisumu Central kotenore koda wach ma kamano. Siasa odonjo e iye to pachi inyalo wache e yo machalo nade kotenore kod arita mag jogo manosebedo kaka jotend piny Kenya? Aparo ni en ratiro mar presidents manosewuok e telo mondo gibed gi arita margi makare. Makata chikwa mar Kenya Retirement Benefit Act wacho maler ni jatelo mosewuok e piny kanigo en gi ratiro mare ma onego bed ni miye arita makare. To ka in any case idwa wil arita moro amora, en upon jatelo mar arita mar piny emonego bed ni consult jatelo no ba penje ka en kare eka onego iwilo gimoro amora ma timore gi arita mare. Tiyudo ne Kenya wa ka ningo koro gimotimre maendelea ni Inspector General Koome otimo gigi kende, onge ng'amo consult mang'iso ni okete e siasa moloyo kuom luwo chik monego bed noluwo. To Ruth, en koro loke siasa. Ruth ang'adi ti ilerno mana kanyo. Embe wacho kata ni chik bende wacho ni gin mana gik mondiki kendo yudo kata ka entiere apisi. Owacho gigo mopogore gi mondiki katiba koso magi otimo mana kien. Kaka luwore gi gimotimo, otime ki en. Nikech ne en jatend arita emonego bed ni timo gigo. Koro en okawe e lwete manyiso ni otimo gima en beyond jurisdiction mare. Erokamano ahinya. Kinyalo dhi mana nyime gi kama nang'adie kacha kidhigo nyime kotenore kod arita mar jatend piny Kenya kitieko kata winj pach Nation Odongo ka. Koro gima gitimono ok otimre maber kata matin nikech chik ok olu kaka dwarore. Kaka nasewache chon chande, onego bed ni giluwo Retirement Benefit Act mawacho maler ni kapok gimoro amora otimre, jatend arita mapiny emonego bed ni loko gigo to onego bed ni oloke with the consultation mar retired president ma ok otimre kamano. Koro aparo ni en siasa emodonje mang'eny, koro ok onego bed ni girwako gik machal kamano e siasa. Chik nitie mondik maler monego bed ni giluwo e piny ka. Erokamano ahinya Ruth Akoth. Kamachielo wantie kaka National Odongo pachi ni kanyo kotenore kod weche ma kamagi koro ineno ni arita mar jatend piny Kenya ma osedhi retire Uhuru Kenyatta jorit kwan jorit mage bende koro odok oduok piny mano kaluwore kod ote ma ineno kar kanyo kata iwinjo pach jasiasa bende kotenore kod weche ma kamagi siasa donjo e kanyo koso siasa onge aonga e gini duto Gimoro amora e piny ka gimoro amora itago gi siasa. Koro of course siasa nyaka bedi. Lakini king'iyo wach mar scaling down security mar team mar ker mokalo mar mo retire. Kineno kata kichik owach ni onego bed ni obedo gi sergeants auchiel e convoy mare. To ineno ka these people are scaled down. To mano gima osebedo ka bedo e chik. Kata debed niya, ni debed ni en gima itimo ka giwacho ni Japheth Koome wacho niya ni giluwo chik. De debed ni gino otim ne the nini, I mean Jomo Kenyatta, dobed ni otim ne Moi, otim ne Kibaki. To magi gima pok nwawinjo gi. To kine kochopo anese ma koro gini kelo apro, en gima ong'ere adier niya, en gima otim lakini otime e tok chik. To mano mana kaka wawacho gigi gin mana siasa, nikech kata maybe mar ka, kata teko ama jo arita mag jo mar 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 the first former first lady kabisa mano mama Ngina Kenyatta en be mar ogol. Koro mano nyiso ni maber ni ma mana gine koko moro mowuok or maybe wuo moro mowuok between the family of the Kenyatta and maybe Ruto. Maybe they have nitie beef gimoro mang'eyo lakini gitemo pandwa ni ok ang'eyo much about them, but gima ang'eyo ni magi to mana siasa matimore kendo madhi mbele kendo gibro pod dhi mbele unless maybe gimoro amora bedo into use ama oket into practice mamiyo at least dhi kweyo weche bedo e yo makare. King'iyo maybe wach mane MP owacho mano Oron mano Central MP nini Kisumu, maybe gima nyalo wacho ng'e ni MPs gi magi joma wuoyo wuoya maybe for example mondo mi at least gimor maybe opposition maybe or maybe to mondo mi gine ni Uhuru ni gichung' kode, but MPs gin nitie gik mang'eny ma sana monego bed ni gitimo. At least gin gidhi korgi kama kuonde ma manoyiergie giti ne jopiny. Kineno kata ka jogi the same MPs gi ma sani giywago mondo mi at least CDF oduogi, to CDF gima ne High Court, the highest court on land, that is the supreme, nose rule it out. Koro maybe they have more they can do ma kata gin be gik ma gikelo gin gik ma are unconstitutional. So koro gin they have no right mondo mi gidonjre wach gie gitim giyier mana giti ne jopiny ka noyiergi. But gima dhi mbele magi to mana siasa Cleophas, kendo ma atemo wacho ni gigi pod bro dhi mbele unless maybe gimoro otim ma is very elaborate revolution. In fact, ineno kata ka rally motimore nyoro, you see those people called Jeshi la Baba, and in fact they are youth. Mano kama nyiso ni Raila kodok e now the typical Raila ma ji ong'eyo ma stand with the youth, they stand with the those who are suffering. Koro ok odhi bedo gima yot mbele kae kopo ni siasa dhi mbele to maybe ineno ka people are emerging, jomoro orwako kas giluongo ni Jeshi la Baba ka ineno ka opposition bedo medo bedo stronger manyalo wacho ni maybe ng'ato nyalo paro ni maybe siasa maybe we have yiero in the next in one month. Koro we need to cool down our temper, both the opposition and the government. Sirikal maybe jok matiyo ne sirikal, at least let them be giwuok e pachgi. Ng'eny ji oluor ni maybe onyalo lose tich gini, lakini tich the best en mondo mi at least bodies gi let them talk independently. Kopo ni maybe sirikal rach, wuog oko wach ni ya kae utimo lakini ok onego bed ni itime kamae. But wuo madhi mbele en gima real, but we look forward ni mondo at least weche odhi okul mbele kucha, at least pinywa odongre, wabed gi kwe, watiuru kanyakla. Nyakwara Moge Jwang' ka en chenro mopogore opogore mantiere kar kaka irango koro ni arita kwe bende koro chalo nade mano mar jatend piny Kenya ma osedhi retire Uhuru Kenyatta. Miwa pachi bende SMS line oyawe en 23600. Konwa nyingi tikonwa ni neno yo machalo nade tin kanye pachi kotenore kod twak gin mage. Wadhi gino manotimore chieng' tich abich. Mano buch nekno mano mar Willy Kimani kaachiel koda jogi mantiere kar kacha ka okinyi ma kawuono bende wadano anona to wawinj ane pacha jogo mantiere gokinyi ma kawuono gin to gineno yo machalo nade. Jang'ad bura mano Jesse Leset nong'ado bura ne ji ang'wen mane kodong' kacha moting'o machano ne achich mokwongo, mar ariyo, mar adek kod mano mar abich. Mabende nomigi ng'eto mopogore opogore. Ka ng'ano mokwongo mano donjne kanyo bende koro nomi nong'adne burano mano mar tho mano ka entiere kar kacha mano niluongo ni obila mano oseriemb e tich mano Frederick Leliman. Kamachielo nitiere jal mar ariyo Samuel Cheburet ma bende nochopo kar kanyo kaka machielo ne nitiere Sylvia Wanjiku mano jal ma bende odonjne kacha mar adek. Ng'at mar ang'wen bende nowega thuolo kinde mokalo nimar noyude ka en onge ketho moro amora. Kamachielo ng'at mar abich ma bende koro iluongo ni police informer Peter Ngugi bende koro nomi twech mar higni 20. Sylvia nomi higni 24 ka koro Samuel nomi twech mar higni 30. E thuologi duto mano nitudogi kod nek mano mar Willy Kimani kaachiel koda jal mane ochung'ne mano Josephat Mwendwa kaachiel koda jariemb taxi ma bende nitiere kar kacha. Anyuola gi nitiere kar kanyo kendo okinyi ma kawuono wawinj ane kaka ng'eto ma kamae ne ochiw. Mano ka gintiere kacha Jesse Lesit kato wawinj gima ne jaod mosenindo Willy Kimani nowacho tok ng'eto ma kamano. Now, the Penal Code provides under Section 203 that any person who of malice aforethought causes death of another person by an unlawful act or omission is guilty of murder. And then Section 204 of the Penal Code provides that any person convicted of murder shall be sentenced to death. The Court of Appeal and indeed the High Court in several petitions and criminal cases have made various pronouncements on the issue of murder and the death penalty. They grappled with the issue whether the death penalty should remain as a sentence under our penal laws. Now, some of these cases were the Godfrey Ngodo Mutiso and versus Republic, and then Joseph Njuguna Mwaura and two others versus the Republic. Those are Court of Appeal decisions. Now, the circumstances of the offense. In respect of the first accused, the evidence adduced before this court was proof that the murder of the deceased was premeditated and that it had been hatched by the first accused was the master plan. Several We are very happy that justice has been served, and at least now Willie can rest in peace. And along the way we had lost hope. We thought it would never happen, but we really thank God, because our God is a God of justice. And I think what we have to say is that the tolerance for what we used to call rogue officers, that tolerance is now over. On behalf of the Law Society, one, we want to thank the judiciary for the sentence that has been given out today. It sends a very strong message against police brutality, against impunity. We have made 185 court appearances in those particular close to 7 years. And today we are happy. En bura mosekawo thuolo madhi higni 6 kod dweche buora mantiere kar kacha wacho ni higni 7 bende korero ka oserumo kanyo kata kodhi nyime ere ni nege Willy Kimani kod jogo ariyo ma bende ne nitiere godo e nyamburko. Korka kori okil Kamaloka, ma en okil Kamaloka wadu ma bende koro thoth okinde bende koro omor nomor ahinya kod ng'eto machalo kamano. Ruth Akoth, inene yo machalo nade mano kaluwore kod ng'eto manochiw mano juma mokalo? Ruth. Okay. Tho mar Willy Kimani kod joge adek gi notimre e yo malit sana, to familia gi osebedo ka rito mondo giyud justice, to at last to giyude bang' higni 6. Aparo ne twech manomi police no mano en accused number 1 notime yo makare, kendo familia ofil ni giyudo justice mane gidwaro. Nikech sheria wa ma Kenya kawacho maler ni ng'ano monego wadgi kong'eyo onego bed ni miyo twech mar tho. To kata kamano, constitution ma Kenya wakango nosegolo wach mar tho no, koketo ni kila ng'ato nigi right mar bedo gi ngima. Ma kata sani nego ji no kapar kitime kaka mar ni kaka e form mar twech. To bang'e kose kaka nosemi ng'ano death penalty no, aparo ni ba ikete mondo obed e jela higa e ngimane te, podi en twech makare Ma afeel ni jogo familia te mag Willy Kimani kod driver mare kod client mare manonegi koro gi feel relieved ma ging'eyo ni kwara Kenya kan go nitiere justice nikech gisewuotho e court mang'eny tiyudo ka kane jogo nonegi adier nonegi gi e yo malit kata king'iyo evidence manogol e mbele court king'iyo circumstances mane onego jogo ne lit. Koro aparo ne twech ma Justice Leslie Lesit nomi jogo en twech makare, sana sana twech mar achich mokwongo no en manopango gigo te ba en manotimo gigo te ma jogi notudre go atuda. Koro ba miye twech mar death penalty mano ni kare kode ma familia mar jogi koro oyud kwe ne giyudo justice kaka dwarore. Erokamano ahinya Ruth Akoth. National Dongo, pachi mapiyo piyo ka nitie wiye kanyo mar wachomo kama koro watieko. Dakika odong' mana 2 kende kama to watieko. Koro ka nitie wach moro mida medo e wi wach nek mar Willy Kimani kaachiel koda bura ma bende nong'adi. Cleophas, an gima kono gima awacho kikot en iluwacho ni wach ni it is the right step in the right way. Otime e saa maber kendo gima owinjore bo tim. But gima pod awacho maybe on the court, even though there's justice in Kenya, mokwongo en very expensive. Look, ineno ka jogo wacho maber ni gisebedo this LSK gisebedo ka gi appear 180 times for the entire 6 years plus. Koro mano nyisi ni then magi are a team of lawyers, a team of jok mobedo drawn from various areas. But ing'eyo maber ni at least meka bang'e gidhi giyudo justice. To kinyalo ng'eyo maybe the amount of money they have used magitiyo godo ka mondo mi at least giyud justice obedo matek. Koro maybe let me say kapo ni en gima nomako ng'at moro ma moa e family ma oko bedo gi nyalo. In fact, ma case ma dino could not go anywhere. Koro waketu justice Kenya obed very affordable ma ng'ata ng'ata ibed ni ae kama onge nueng'o maber kata mantie godo inyalo access justice mondo at least maybe gimoro maybe kopo maki kata kopo mako jou you can be served justice. But gimotimore I think en gima historic onego bed ni wadhi timo gini kama pile pile. Kopo ni ng'ato oyudo maybe oyud gi makosa moro wamiye justice mowinjore to wakete bende obed very cheap mondo mi ng'ato oyud justice mowinjore. Aya, koro moga jwang' weche nitiere kar ka to mogik koro ka wadani watiek twak okinyi ma kono dakika osekalo 55 tok saa 1 mar okinyi. Wadatieko gi wach mag nok mag jopuonje mago e sikunde mopogore opogore mag junior secondary ma bende sani bende osechako mano grade mar 7 ka odiochieng' ma kawuono jogo madonjo e form 1 kata klas 9 bende koro donjo e sikunde mopogore opogore. Kotele kod jagoro maduong' mano mar riwruog jopuonj miluongo ni KNUT mag e gwenge ma Kisumu dira juma mokalo ne oloso mager ahinya kendo motegno kotenore koda nok mag jopuonj kata nok jopuonj e sikundego mag junior secondary. Nyaka sani gik mage mosebedo katimore wawinj ane kaka Collins Oyu jagoro maduong' ne oloso juma mokalo. Teacher being posted to a school to handle grade 7 and then the streams are 5 or 4. I think that is a big joke. As it is now, there's a total shortage of teachers. Learners are in classes. Nothing much is happening. And in one of the schools, a head teacher was quick to note that even the textbooks, I think I was only shown agriculture textbooks. Yeah, only agriculture. Nothing more. Iwinjo pogruok kata ng'ur lok pogruok mag paro mantiere kar kacha. Ara kodi national kata ng'adhi atiek kod okil Kamalo Ruth Akoth ken Kisumu. Iwinjo kaka oyuo wuoyo chal mar somo chalo nade kirango nyaka sani ikruok ema onge malong'o koso ng'ama ninde tich. Cleophas, nitiere ng'ikruok mantiere malong'o maber sana. Then nitie joma ninde tich. In fact ok ni ng'ama ninde tich, joma ninde tich. Nikech magi joma sani wa expect mondo mi obed piny gi streamline. Nitie body moro mano bedo form mondo mi at least oversee gima dhi mbele ka at least odhi mbele e yo makare. To magi joma ka ok pok wawinjo report margi nyaka ne ketgi. Achiel apa no ketgi last year dwe mar 11 kuyo mondo mi at least gine ni yepo ma idhi yep godo this year at least obedo very smooth. Ineno ka sani jopuonje are very limited, pok gibedo trained kaeto mogik magi joma koro wageno ni mondo oti lakini gintiere ndara gigo siasa. Koro apani nitiere ng'ikruok sana mondo bed ni timo mondo mi at least gimoro amora is running yo mok owinjore. Koro wabeduru piny jogo los yo mowinjore mondo mi at least pesa iwinjo ni sirikal nowacho ni last time ni wa lose a third of our budget on corruption. Koro pes gi obed traced giti koro e ndiko jopuonje e ndiko gero mo classrooms ng'iyo buge at least mondo mi learning odhi mbele ne jomok nyalo. Erokamano ahinya Nation Odongo. Atieko kodi Ruth Akoth. Miwa pachi kotenore kod chal mar somo kiyo gino ma oyuwa wacho kowuok e kaunti ma Kisumu juma mokalo. Sombwa mar CBC ni en paro maber to lakini kuom gima endelea nitiere challenges mang'eny ma wa sani ikale madhi miyo jo grade 7 ok dhi maber. Kinono sani nitiere nok mar jopuonje to jopuonje e gimoro amora. Onge kaka skul nya endelea ma onge jopuonje. Iyudo ni jopuonje gi pok gibedo trained, pok giketgi e skunde monego bed ni iketogie, to gisawa ni nyithindo monego bed ni dhi e grade 7 onego bed ni chako somo. Kiwinjo kaka KNUT Secretary General wuoyo ni kata nyaka sani nyithindo pok ochopo e skul to onego bed ni gichopo e skul. To kata ka gidhi e skul, gidhi somo nade? Books onge, jopuonje gi be pok ochopo e skul. Iyudo ni skul moko osechopo ng'at achiel kende. Tineno gi Kenya wa ka e public school mang'eny, iyudo ka skul klas achiel oting'o kata streams 6 kadhi mbele. Koro wapenjre ni streams 6 gi be inya puonj gi japuonj achiel? Koro kaka sani sirikal ma Kenya onego ng'i mano mathoth ba train jopuonje, anyiew books ba ger klase ma jo CBC gi onego bed ni bete ma gisom e yo makare nikech somo ema en future mar nyithindwa gi. Koro mano sirikal onego bed ni ng'iyo maber mondo streamline system wa mar education ni for the betterment mar future mar nyithindwa. Agoni erokamano ne Nyar Ruth Akoth kuom yudo thuolo mar twak kod Ramogi TV odiochieng' ma kawuono e thuolo mari mokwongo. Iye wagoni erokamano kuom yudo thuolo bende mar bedo kodwa e chenro ni mar Rupiny. E studio ma Nairobi ka agoni erokamano be Nation Odongo kuom yudo thuolo mar twak kodwa e Ramogi TV kaka pile ka waluongi kendo yudo thuolo mar chopo kodwa e twak okinyi ka okinyi ka wan kodi e chenro mar Rupiny. Nyakwar Ramogi Jwang' in bende isebedo kodwa, wagoni erokamano. Ote meku musebedo kata kuoro are okinyi, wagonu erokamano. Injinia Lazaro Kanyamboka nowacho kanyo ni the naked truth wacho ni ker koro obukore kod political witch hunt kod family of the founding fathers. Owacho gini nyalo biro kae ma backfire nikech mokwongo family mar Kenyatta ong'ere internationally. Ero ote ooro kata marabora ahinya wacho ni chando family mar retired presidents dhi miyo tich bedo matek kod smooth transition in future. Ya, erokamano ahinya. Ote mamoko bende modonjo erokamano. Quinto Otieno kowacho kanyo ni giluwo chenro ka gin e staff room mar Ndiru Mix mantiere Seme. Girwako mana jo form 1 gi jopuonje duto ma gin kacha ka giluwo chenro mos mondo ochopnu. Nyinga Cleophas Oluoch. Oriti masani twak mabiro gi VOJ kaka wanene sa oseromo sa 2 mar okinyi. Oriti masani. This your girl's favorite DJ. Usiogope kujiachilia, kwani iko nini? This is how I enter. Return of the monster. Bado na kill, bado na leta disaster. Yeah, baby. I'm always in the top fire. You got the African sauce, baby. DJ Vunja mifupa kama bado meno iko. Wherever we go, Vibe Zone, baby. Enjoy music mix kali kwenye Viusasa wakati wowote mahali popote. Wazidi, wazidi kusikia vibaya. Karanga foto. Machiegni nyakwar Ramogi Ajwang' e chenro mar Ngoma Owaki. Wuok tich wakelo ni ngolo manyien. Tich ariyo, Ras Reggae Owaki. When the quarantine thing done and everybody touch road. Tich adek en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen kama nene waterie golo machon. Tich abich Sukus Owaki. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma Owaki wuok tich nyaka tich abich saa 10:15 odhiambo nyaka saa 12. Bende in iwinjo gimoro amora manyisi? Unwabiro loyo tugoni. Omiyo onge ng'ato ang'ata mabiro maya thapki. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin giwere monjo gino kapere mende giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro kagoyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Tielo malit ne masongo madhi adhi adhiya very good. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni Namba mar SMS en 2 3 6 0 0 en penj laktar. kendo okawo simbi Wadhi kawo akawa simbe jowinjowa jonenowa. mana e Ramogi TV. Weche ng'eny sa matin. Nyakwar Ramogi. Kaka jokanyana, ere kaka wadhi gore gi jogi e yor loso mwandu? E wawinji maler, penja ne penjo ma in godo no. Ng'ato kik iluong ni mheshimiwa kapok otimo gimoro ma heshimika. Ti ni jopiny. Wang' mbui kae niwacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lawo ohala chik. To sani ma koro ochopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch jopiny. Tudri gi jalendo Trevor Mbija saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kik bai. Angela. Am I the one scheming? Am I the one cheating? Or you just don't feel me? When did you release Angela? Angela was December 4th. I mean, I expected it to get to millions because it's a fire song, but the way it's moving too fast, bro. This is my first time hitting almost like half, to almost 500,000. Half a million, I was checking on, actually on YouTube. yeah, both audio and video. Angelique was just a figure of speech of just explaining the kind of woman you like. Nika preference here, the type of girl you like. Kenyan artists, you have this tendency of thinking that kuna shortcut. You know, that you no, you'll just like me because I'm an artist, because I have fire songs and it's na pop up Nairobi. Once that mentality itapotea, I think you can go places. The likes of Sauti Sol, Otile Brown, Nyashinski, those are artists who actually break in the barrier. But the way they carry themselves, you can tell they respect their craft and they respect the fact that they are brand. So that's the thing I'm also trying to emulate. Unaelewa? To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's number one app, Citizen Digital. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Adhi agamo nyathina cha tatwe e bundia. Duto te en Miyo miyo. manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En e okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere, ahero empowerment. Wating'e malo. Golino kik iket mbele. Wajiwe Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa 8 to ibonwa e ngeso ka ngeso saa 7:30 odiochieng' mana e chenro mar Mine Nyalo. Lwasi mar ohala osebedo kalokore kendo Keto mwandu bende osekawo yore manyasani. To gin ang'o ma nyaka ing'e kapok ichako ohala? Kuonde mage minyalo kete mwandu? Ramogi TV biro yango ni kit ohala, kaka itimogi, kaachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakwara mag Ajwang', bende wabiro twak kod yawuot onagi kod nyi onagi matimo ohala, ma weg kembe, kaachiel kod mago man kod lony e keto mwandu. Mana e chenro mar ohala gi mwandu e Ramogi TV kod an Lydia Okeyo. Nyakwara Ramogi Ajwang', chiemo en gino makelowa kanyakla kendo inyalo dhi ka ng'ato to otedo ni kit chiemo mamit. Ma koro miyi chapat ma kiyieche kamae, ah, nyororo zaidi. Kata kamano wiyi nyalo wil ni kit chiemo no oted e yo machalo nade. Chweko kila ng'ato nyalo chweko. Ng'ato ang'ata en chef e piny ka. Kata muro pi en chweko. Mano emomiyo e chenro mar tedo gi chiemo watedo kod jotedo matene koda kama nyasani. Chenro ma kama ikelo ni pile ka pile chieng' tich adek ka tich adek kod an Joyce Oduor. E odiechieng' mar aboro, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare man e piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor? Riwri gi Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala chieng' tich adek ka tich adek saa achiel gi dakika 45 mar otieno mana e Ramogi TV. Jatelo mane obiro kae nyoro odwa riwo arus kodi. Hera motwere kidi lwanda omuoch e kind osiepe ariyo. Ji te ng'iyi. Neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore e lela kendo kelo mirima kod lit. An ang'e ni yudo ng'at maber kaka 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 Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kind osiepe ariyogi? Bedi. En ok ohera kata matin. Inyalo chopo kanye gi jal ma ihero kiling'ling'? Ne Suresh ni oko. Ibende bi wadhi. Ng'at ma bo kendo Pragya, ng'ano nigi hawi. Kik iwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar Kumkum Bhagya. Ok anyal yudo yo manyalo wachonigo ni aheri. Yud chenro mar Kumkum Bhagya gi dholuo sani koro e View Sasa. Chal nade? Chal ka gima ihum kaka ang'iyo sim gi pacha te. Kik ihum ahinya. En mana ni asebedo e histori ahinya. Mana kaka rali manyocha cha ne chal ka gima ne an kanyo kanyo kane otimo kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo ma pacho ka nengo mogonyore nam chumbi, ne antie. In bende inyalo bedo e histori kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed e ong'ala manyime gi weche manyien ka gituch kod gik mamoko ka gitimore kuonde mopogore opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Tarik auchiel mar dwe mar ariyo higa mar 2023 ma doko wuok tich machielo nyakwa Ramogi ma bende chenro mari ma kaka wanene nie yamo okinyi ma kawuono e Ramogi TV kod Ramogi FM. Kamoro amora ma intie wamedo kwayi ni ichwalri machiegni kod tipo mari kata nyakalondo mari mondo weche ma bende wabiro goye mbaka kawuono kik bayi kata nade nimar gin weche mamulo ngimani kaka pile. Machiegni mondo wago mbaka nyaka saa ang'wen mar wang'o nyango ma kawuono nyakwa Ramogi odiochieng'ono ma bende jopuonjre mag klas ochiko chako ayanga chenro mar donjo e sikunde mag sekondar ka en achiel kuom weche mabende wabiro mulo e twak marwa ma kawuono. Machiegni ka wenda kawuono kendo ma wajabedo go e chenro ni oting'o Jay Bonyo. Jay oyawore kendo machiegni. Oyawore ahinya VOJ. Oyawore kendo oyawore mathoth. Ang'e kumudwa kelo lakini wadak gi teko ma Nyasaye. Erokamano. Aneno ka ndara nokwende kochakore chieng' Jumamos nyoro be nyocha kokwe kata kamano jo kwe ber budho kwe ber budho mondo otiek chenro ni maber kwe ber budho. Erokamano Robin oyawore. Oyawore ahinya VOJ gi jowetena Jay Bonyo gi Fred Gweno. Erokamano ahinya. Kawuono aparo ni ong'ada ng'ada gi en owuon ni nyaka orwak ranyisi mar Twin Towers. Mano an kendo maneno ka apani kata mana ja kamera pok omake. Nang'e ni nyalo zoom moywaye machiegni mondo japiny ong'e gima lose. Kata kamano mano en mbaka mar odiochieng' machielo. Oyawore Fred. Oyawore ahinya Victor. Odiochieng' maber ahinya kendo amor ka Nyasaye otelonwa waduto wantiere. Senior J kendo nyaminwa Roslyn bende nitiere. Koro aparo ni iwacho gi dho ngere ni the panel is properly constituted. Erokamano. Koro moke amoka. Erokamano. Jay Bonyo mana kachako kodi ang'e ni sa oseyware ahinya. Kimiwa maber gi marach ni mise yawo godo juma kata manyilore godo juma mokalo cha. Erokamano VOJ. Mokwongo kapok awacho maber kata marach manya neno en ni we aore mos. Nitiere jaduong' moro manenowa pile wuok tich ka wuok tich. Iluongo ni jaduong' Frederick Onyango. En dala mar Gem Ulumbi. Jaduong' ni ok kos bedo kodwa achiel e chenro mar kaka wanene. Koro akone mos makende kendo akone nomed nenowa. Wamor ni pile pile ka wan ka to bende en kodwa. Erokamano. VOJ manyo aneno motimore ma kuongo adwa lose en weche mag oro. Oro pod okwako thurwa kama tek kabisa. To nya neno ka gwenge ma Nyandwat, Isiolo, Marsabit, Wajir, Mandera giri. Oro ni pod nitie kabisa to kendo dhano hinyore. To rachna matek kokalo ni serikal mane giyiero mar kaunti to sani koro onge gi nyalo nikech kata pesa mimiyogi ga pok omigi. To maduong' manowacho ni gin gi chenro mana mabiro kawo bilion maturi. Giwacho ni pok ochopo kaka nolando negi. So nyochwanyo chunya ahinya. Mabeyo mane otimore VOJ taneno ka dhano sani osechiwo mang'eny kendo aneno ka dhano kamoro amora ma gidhiye taneno ka ji pidho yien mathoth. En gino maber na kaneno ka mbui tinde neno ka ji ng'ato kopidho yien to keto ni napidho yien. En gima ber nikech sani kendo ang'e ni wabro lose bang'e kaka wawinjo liet ma sani koro samoro kata Nairobi ka odhiye nyaka degrees 33 kaka nyo otimore Ngeso. Kisumu wawinjo mana ni seche moko kata wuotho oko kiwuotho tigamo mana yweyo nikech piny liet. En nikech koro lwasi marach. Wamed pidho yien. Aneno ka ji jiwore kendo pidho yien. Berna matek mokalo. Erokamano. Wach mangima mokalo nyakwar Mgajwang' unyalo paro higa mokalo romo maduong' mar COP 21 nobedo 27 nobedo e piny Misri. Achiel kuom weche mane ji pore wach en weche mag rito alwora marwa. Erokamano ahinya. Nyarawila, thuolo mari. An be adogone mana jowinjowa kendo jonenowa erokamano. Gin ema gimiyowa mondo pile. Wuok tich ka wuok tich kwabiro kendo wamor sama gimbe gidonjo kendo gitwak kodwa kendo ginyisowa ni either gik ma wawacho giyie godo kata gineno kata kok giyiego to gineno kaka gibro loko pachgi. To machielo to en mana gima Jay Bonyo owacho mar climate change. Sani orach nikech kata Nairobi ka ndalo mage mane intiere machieng' en ena chieng' ma kata gokinyi kichiewo chieng' ema chiewi. Ing'iyo ing'iyo oko tipenjri ni to kare en sa adi, king'iyo sa tineno kapod en sa 11 to chieng' to ni oko. Kanye ma wantiere. Aparo ni mana kaka wasebet kwajiwo jowinjowa kendo gi jonenowa ni pidhuru yien. Aparo ni mano e gima nyalo konyowa. King'ado achiel, pidh 4 kata ipidh 6. Mano e kaka wanyalo konyo jowa. To machielo mano ok omora ahinya, to kanineno weekend manorumoni, mana wach oro achiel ni, kanineno West Pokot ne gidhi ma ginego dhok mang'eny kabisa. Dhok mokadho 200. Koro king'iyo mano tipenjri ni to wachimo kure kaka oganda. Manyiso ni koro sani wildlife, human wildlife conflict koro dhi mang'eny nikech ji manyo chiemo to koni be ji timo ang'owa ng'iyo kaka be ginyalo konyre. Ing'e ni kuondego gin pastoralists, kuondego jamni no e mwandugi. Koro inyalo ng'iyo ka mwandu ni no odhi, nyathi itero skul nang'o, to sani wawacho maber ni nyithindo donjo e skul, idhi tero nyathi nang'o. Koro aparo ni mano kwang'iyo to wan be nyaka wang'e ni to jok mathagre ka kineno sani iwacho ni population ma sani dwaro kony mar wach mar climate change ni mar drought dhi mana milion 4.5. Mano en namba marach kabisa. To kata korwa dala kuchecho be sani otuo, nyocha wuoyo gi madhe nyocha to nyisa ni ng'eni nyathina ni wuok dala kaka lum nitie sani, kata lum mane iweko timo ang'owa onge. Koro kanye ma wantiere, aparo ni wane kaka okwachimo mbele to wanyalo konyore. Erokamano. Thothne nyakwar Mkajwang', wach mar chal mar kor lwasi ni nonego bed ni bedo achiel kuom agenda marwa mane wadhi wacho mogik tik tik, mak mana ni koro luoro moro mako dho chunya ka kene wachaka chaka kode kusemuke no, mak mana ni abro rito consent mar jodito gi. Erokamano ahinya. Nitiere chenro moro ma Fredi Janam jakelo ma iluongo ni Yiene Wadu e Ramogi FM. Chenro bende jiwo oganda kendo wuoyo gi jolony mopogore opogore ma bende jiwowa e weche mag pidho yien kaka yor rito alwora marwa. Fred, machiegni, thuolo mari. Erokamano nya Victor. Nitiere weche mane omora, weche ariyo mabeyo kabisa. Mokwongo en kama Jeyo otuomego matin. Ni jowa winjo chenro mar kaka wanene, dhano mathoth ma okalo akwana. Kendo gima omora en nayudo lipot ni kidhi e chirni mopogore opogore kaka Kibuye, idhi chiro mar Kadongo, idhi Oyugis, sani iyudo ka koro dhano chokore gokinyi kuonde ma gitiye, joma nie jua kali tiyudo ka giyawo redio matek, koro giduto giwinjo, kaeto bang'e ka gitieko to gin bende gichak gichangia. Koro mano nyiso ni puonjruok mwabedo go kae kata weche ma walieko ma wadoyo igi kae gin gik makonyo jopiny. Chieng' wuok tich kanaya ka e wuok tich mokalo cha, to miyo moro ochunga e town to nyisa ni "Ei, ichalo ng'ama ng'eyo." To nyisa ni "Donge in Fred Ogweno?" Tanyise ni "Ee." To nyisa ni "Un emumiya dek e tich pile pile." Iluonge ni Florence Ogutu, oa Makadara, otiyo ofis Mheshimiwa Ladwa town ka e. Mago te onyisa, onyisa ni "Un emumiya dek e tich pile pile." Koro aparo ni mano en gima ber nikech- Wabro kwayo Mheshimiwa Ladwa gi staff te mondo oweni thuolo chieng' wuok tich kata penjo saa 4. Idonj. Mondo odonj adonja 4. Koro ji mang'eny kamoro amora mowuothe mor gi chenro ni. Koro ma tiende ni en gi achiel kuom achievement mag TV mar Ramogi to gi Radio Ramogi kaka wadhi nyime. Gimachielo ma bende nomora en conversation madhi mbele mane ochakore Ramogi ka e mar rito kuonde thidhia. Aparo ni naneno ka coverage mane otimore e boma ma e gweng' ma Homa Bay kucho ne en gima ber kabisa nikech aoche waduono, aoche waduono kendo iyudo ka kata aoche mancha ne konyo ji kiomo godo pi, sani koro giduono gionge nikech dhano puro nyaka odundu, dhano puro mochopo nyaka e dho pi. Togo gi nitiere jong'ado Togo gi ng'ado nitie te. otieko. Koro aparo ni en conversation ma nyaka wabed go, to ere kaka wanyalo rito kuonde thidhia gi mondo aoche omed, nikech en part of wach mar climate change ma iwinjo ka jowetega osetuomo cha. Wach ma ok omora en wach ma nyodhiera nikech Nyasaye ka nochweyo dhano to nomiyo dhano obwongo mondo mi dhano opar, mak mana ni lee koro dwa lo dhano gi paro. Wach ma nyo obila ochielo gi magina dhok ma kwan gi dirom 119 e gwenge ma West Pokot kocha. Victor, kata dher ng'ato kiyudo ka chamo chambi e puodho to dhiang' ok inegi, idhi imanyo wuon dhiang'. Koro kata odok ni weche mag arita kwe ok ber kocha, lakini chiaye onge ketho. Dhiang' bende Chiaye be ok okia- ting' bunde. Chiaye be ok ting' bende iwacho ni dhiang' be okia wuon, dhiang' okia puoth wuon. Koro aparo ni kacha obila no onego bed ni kamoro wigi konyogi moloyo bunde. To wach mogik ma ok omora bende en lipot maliekore kata mawachore ni duol mochung' ne weche mag osara pacho ka e jo ondiko kendo gichano mondo mi gibi giduok osara ma ichulo jopuonj mag ECD, iluongo nang'o? ECDE. ECDE. Yeah. Jopuonj mapuonjo nyithindo e nursery school, to seche ma gitimo mae to waneno ka MCAs jodwaro mondo mi medgi omenda, waneno ka wabunge, waneno ka jik ma jotelo ma iluongo ni state officers jomedore omenda, to king'iyo japuonj monego bed ni nwang'o omenda ma kore lach gin jo ECD gi. To king'iyo kata osara ma gichamo, iyudo ka en osara ma inyalo wach ni miga en gima onge, kaluwore ni magi e jok machako gi nyithindo ka nyathi pod okia kata mana mako kalam. Koro aparo ni en gimoro ma kamoro wabiro yudo thuolo mondo wagoye mbaka malach mondo mi ng'i kaka inyalo ng'i, to bende sama gitimo mae pek mar ngima pod ni malo to gin bende gidak mana e Kenya ka. Erokamano. Nyakwar Mgajwang', mano e chakruok mar wach ma kawuono ma bende wabiro goyo mbaka okinyi ma kawuono. Nyakwar Mgajwang', weche mag alwora Nyaka waritgi e yo mowinjore kaka jowetewa osewacho. Onge rieko moro machielo, en ni wan gi ting' waduto. Kaka Roselyn ne wacho kanyo ni lweny e kind lee mar bungu kod dhano odwa medore mokalo. Unyalo paro kaka duol mar Kenya Wildlife Services osebedo ka yalo buche mathoth e gwenge ma Kaluo kocha kaluwore koda chik manitiere e wi weche mag repe mamonjo jopiny kanyakla kod lee mamoko nikech timbewa. Dwarore ni mondo wanywak lwedo mondo mi wane kaka wanyalo rito alwora marwa nikech mano e ting' ma bende wan go. Ka ok kamano nyakwar Mojwang' mopogore kod mano weche mag siasa koro chacho e Kenya ka mangima. Odiochieng' manyoro jatend Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga nogo kambi e kaunti ma Nairobi ka e kar dak ma Kibra. Motelo ne mano governors ma en e bwo Azimio la Umoja osebedo ka wendo apise madito mag sirikal. Ma timore kata obedo ni jatend Azimio la Umoja Raila Odinga osebedo ka wacho dinwoya ni ok oyango sirikal ma jatend piny Kenya Dr. William Ruto. Bedo nade? Ma ema bende wabiro medo ng'isi picha kata tipo mopogore opogore mag jotelo moko masanja ma osebedo ka wendo apise mag jotend migepe kendo gogo mbaka kendo bang' wayudo ote mayango ni ne gitwak e weche mar ria e weche mag dongruok. Mano picha achiel kachiel mar gavana ma Siaya mano gavana James Orengo kaachiel kod seneta machon ma Elgeyo Marakwet ma en jatend migawo masani ma ochung' ne weche mag infrastructure migosi Kipchumba Murkomen. Machielo kanyo en Dr. Ochila Yako, gavana ma Migori County. Nying oledhi iluongo ni Pindra Chiel Wi Oke. Ka en kanyo kod jatend migawo mochung' ne weche mag wang' apaya bende kanyo bende gigo mbaka weche buora. Kachien kacha nitie tipo mar jatend piny Kenya Dr. William Ruto ka thothgi ne oyiergi kod otiko mar ODM. Ma en gavana ma Mombasa County Abdulsamad Sharif ka bende nowendo kanyo Kipchumba Murkomen e apise man Nairobi ka Transcom House. Mano e kama apise nitie nyakwar Kajwang'. Ngire Peter Nyang' Nyong'o kanyakla kod Kipchumba Murkomen kod gavana ma Mombasa County ka jotomolak nyakwar Ramogi. Ineno gi achiel kachiel e tipo mari katinende mano gavana Nyong'o ka yongore kanyo kod Kipchumba Murkomen. Ok ang'eyo gimomiyo Kipchumba Murkomen ni ema chal ka gima en wendo ji ka nikech kata mana gavana Gladys Wanga ka kanyo nyiero gi Kipchumba Murkomen. Weche ma sani koro osekelo paro mopogore opogore. Nyalo bedo ni jolweny ojwang'o jakom, nyalo bedo ni kingi ni duk, koso nyalo bedo ni en dhok mane otiyogo Mombasa ni tiuru gi sirikal. County Government Act, chik miluongo ni Intergovernmental Relations Act, bende oyiene jogi ni sirikande ariyo mopogore mak mana nitie kama giromoe J Bonyo. Koso dibed ni jopiny somo gik mang'eny maonge tiende. Jathum moro nogo thum, akia ni ne en Oginga Wuod Awasi to akia ni ne en Jerry Jalamo. Mowacho e thumbeno ni namba ndege isomo gi malo. Ng'e ni sama ndege fuyo malo kucha, eka king'iyo kama tinyalo neno namba. Orchestra Awila Super Kings. Oh, en Angweja Gita. Angweja Gita. Agwai ne gocho kamoro Angweje bondo ni were. Palace Inn. Ndalo machon cha. Ng'e ni joma ne bondo ndalogo ong'e Palace Inn maber. VOJ, juma mokalo ne wapenjo ni to en chenro aina mane ma Raila Odinga to gi kweth mar Azimio ni godo. Nikech ndalo mokalo kanyo nowacho ni joge ni thuolo ahinya ahinya governors gi ni thuolo mondo giti gi serikal mar piny owacho mar William Ruto. To koduogo koa Afrika ma milambo to loko paro. To koni kweth mar Azimio gin koro ok giyang William Ruto kaka jatend piny Kenya. Ni bende kaka Azimio ok gibi yango jogo ma William Ruto yiero e ofise mopogore opogore e sirikal. Ne wawacho ni mano biro keto jo Azimio manoyier e ofis kaka governors, kaka MPs, kata MCAs kama tek. Ketogi kama tek nang'o? Nikech William Ruto nosechamo muma. En e jatend piny Kenya. To ka koro kweth mar jogi wacho ni ng'ani ok watim ang'owa, ok wayango, ng'ani bende gimoro amora modwa timo ok wabi recognize, to bedo matek ne governors gi jogo moyiergi. Nikech kata mana tipo mwaketo ni kopogore gi governors gi, kanyo ineno wajumbe kani Mombasa. Opiyo Wandayi ma en leader of minority nyogolo twak kaka leader of minority Mombasa e aputu mar jood bura ma bende William Ruto nyobetie ni kanyo. Ma bende oyange mana ni ojatend piny. To kineno ka William Ruto kanodonjo, achiel kuom jogo manyorwake maber malich ma bende nya neno kojako bade maboth kaneno lake magol en John Mbadi ng'o Jakom mar ODM. Nyang' ma jakom mar ODM nyiso ni bende gima ne Raila Odinga wacho ka en Kamkunji grounds ok ma Kibera ni mokwongo chande Kamkunji ma Kamkunji bende ne gitime consultation kata bende ne gipetie piny ma giparo ni to demands ma koro wadwa kelogi machiel kuomgi en ni ok wayango William Ruto to mar ariyo en ni gimoro amora mar winjo ng'ato ang'ata ma William Ruto oketo ofis ok wabi yango bende nyalore an gi pacha kaka nene en ni dwarono nok nyalore kendo nawache juma mokalo to ma emomiyo sani koro paro bedie ma kata kane iwinjo ka Seth Kangadu inyang' loso Kisumu to nokoni koro Azimio ka nigi jotelo mandhoga ma gin kata osekwergi ni sirikal mar William Ruto ni ok wadwar ok wayange kik wati kodgi to gin to pod gitimo ang'owa Pod gitiyo kod jogo. kendo inenogi kendo igo picha ting'e ni gima bende jogi timo mamitie maberie en ni samoro amora ma jogi odhi irgi to nyaka gigo picha Ma ginyis. to kata kapok iwuok ofis to picha no oseket e mbui mondo jopiny one ma koro jo Kenya Kwanza ahinya ahinya to moyier ji manitiere ofise kaka jotend migepe ok gitime ni giwacho ne jopiny ni nwaromo gi jogi mwatudore gitime mar nyiero gigo mane jotend Azimio owacho ni wan ok wayang ang'owa sirikand William Ruto kanye ma koro gitime tiwacho gi kisungu ni tiek gi wiyi wan ok wabi wacho ni tiek gi wiyi nikech ka oseketo picha kanyo ka Murkomen ogo picha gi gavana ma mara James Bob Agri Orengo togo picha gi Pind Rachiel Wioke Ochila Yako togo picha gi Gladys Wanga togo picha gi Nyong'o to gi Kalonzo, Mutula Kalonzo Junior, Kilonzo Junior togo picha gi Ahmed Nasir Swamad nyisi nang'o ne wawacho ka e juma mokalo ni ka de bedie nitiere jogo madino support Raila Odinga mar kwedo sirikal Ruto to mokwongo gin governors mag Azimio nikech mage jogo ma en godo manigi teko to governors ma Azimio motegno mokalo mahingo James Orengo to hingo Anyang' Nyong'o to hingo Gladys Wanga to hingo Ochilo to hingo Abdul Swamad abichgo ng'awa kendo madiwachie onge Onge. nikech Ferdinand Baraza ok nyore kanyo ochako siasa en kata koloso kaka mego ok ji winje mana nikech gavana ok moko jasiasa to ka koro motegno monego sir Raila Amolo Odinga e paro mare mar kwedo sirikand Ruto tema koro dhi kama Joma oseringo kode kuom ndalo mathoth. higni mathoth ma Orengo, jopiny winjo Professor Nyong'o. emomiyo ne wawacho to kendo pod amedo wacho ni chalie ka gima ne Raila Odinga wacho kata Azimio wacho nok giyango sirikand Ruto ni nok gigoye mbaka mathoth nikech ing'e ni jogi bende oyier ofis nitiere tije momigi ma nyaka gitim ne jopiny to kamana kaka ne wacho ni intergovernmental relations nitiere ma sirikand county gi sirikal mamalo nyaka ti kanyakla eka dongruok ma japiny dwaro ni nyalo timo ang'owa nyalo dhi mbele Tarik 6 dwe mar 1 2023 ka en Mombasa bang' ka weche nowuok ahinya to ne Abdul Swamad governor number 001 jakom nolero weche moko ka nowacho ni oyo tiuru gi sirikal chik mar katiba owacho kamano mak mana ni kik ulwar e obadho mar wuondruok mar siasa kare ting'eyo bende emomiyo bende wabende nwaduogo wawacho ka en itiyo gi sirikal ok onyiso ni koro idhi go chongi piny ni koro ilamo jatend piny ok onyiso ni koro chama manoteri chande ibolo piny itimo ang'owa in koro idonje e chama moro utiyo gima kisungu lero ni within the confines of the law mana kaka chik dwaro ni uti tutiyo atiya to gima koro noduogo duo wach ni en ka koro Azimio duogo wacho ni wan to koro nikech koro whistleblower report ni waseyudo onyisowa nang'owa onyisowa ni sirikal ni noyier e yo ma oledhi ne nitiere rochruok e ang'owa e ratich jopiny ka nitie jok manodonje toke kacha motimo ni wakili Willis ne luonge ni Jose Kamago ni nodonjo kacha motimo gige Joka Disco. Koro mano koro keto governors gi matek to governors gi kata bed ni gidwa tiyo to ka gidhi nanyo jotend migawo nikech jotend migawo nyaka gine nikech nitiere kuonde tudruok mang'eny ma nyaka girade to kendo koro timo gima iluongo nang'owa kelo kiawa ni to kara gichung' nade gi kwethgi mar Azimio. Emomiyo bro dwaro mondo jo Azimio duogo obedie piny mondo ging'e ni kata waketo pressure nikech koro wan opposition to nitiere weche moko ma bende kwa wacho to miyo jopiny picha mopogore gi kaka gik moko onego timore. Nyakwar Ramogi, dobed chung' akara koso king akikiore kaka muma kete no, koso nyalo bedo ni kingi ni duk, koso en ana dwaro chia mar siasa. VOJ, ng'eni ka sini osewuoyo to wachni wasewacho to tek kabisa. Mokwongo wasebet kwawacho ni ka nitiere gima ne jo Kenya oyudo en devolution. Aparo ni mane gima noyawnwa kabisa ma kata kuonde luo gini mane iwacho ni ne ga opposition chon noyawre nikech devolution nobiro. Kidhi Council of Governors kama koro riwruok mar governors ineno ga kondik ni 47 48 manyiso ni county governments 47, then sirikal maduong' 48. De bede gima lit kabisa ni ng'eny governors modonjo gin jok mane nie Senate kendo gin jok mane nie National Assembly. Senate kane gisiko ka giwacho maber ni katiba wacho maber niya ni county governments gi national governments gi dho kisungu ni independent but intertwined. Intertwined, yeah. Manyiso ni ng'ato ka ng'ato en sirikal kien. Kama gidhi girome en gima onego bed ni sirikal maduong' timo kaka chik otimo ang'owa dwaro. Emomiyo ineno ka chik kata king'iyo article 203 wacho maber niya ni omenda mipogo e sirikal maduong' gi madhi e counties nyaka bed at least 15% mar omenda mochok e piny msima. Manyiso ni chik osemiyogi pesa ma nyaka tim ang'owa nyaka migi. Chik ni ochako miyogi nyaka functions kendo mawacho ni magi mag counties, magi modonjo e sirikal maduong' nitie gima iwacho be ni concurrent kaka security, kaka roads, kaka agriculture. Health. Mago concurrent manyiso ni sirikal maduong' timo, sirikal ma piny be timo ang'owa Nyalo timo timo. Usuri be gitimo ang'owa gikawo e county ka. Koro ka waneno ka governors to gima lit mana kaka Jay Bonyi ineno kokwanogi daka waneno Otichilo ka ntiere kanyo, governor ma Vihiga, dak wane governor ma Busia be Otuoma. Kapangre kanyo Otuoma nikech magi counties mag Azimio. Azimio. Ang'o momiyo wan waneno mana governors ma Nyanza, ma Nyanza modich kabisa gi sirikal ni moingo governors mopogore. Mar ariyo, kane Azimio dhi Jakaranda kendo gidhi Kamukunji kendo nyoro ne gin Kibra, gisiko ka giwacho ni sirikal ni en legitimate. To gima wasebet kwapenjo kaka wan jofwambo Illegitimate. Illegitimate. To gima wasebet kwapenjre kaka jofwambo kata ka ning'iyo kuma tiye Twin Tower kocha cha ne wapenjo niya ni to gi nitiere jok mosebedo missing in action maning'e ni kama baba nitiere To gikoso. Ok inyal koso. Achiel kuomgi en gavana ma Homa Bay. Gavana ma Homa Bay ka nje pok wadhi e yiero ne nitiere kamoro amora ma baba nitie to en ma bathe kanyo. Koro magi e gik mido gipenjri ni to ne gidhi kure. Gavana ma, MP Masuna East, Junet Mohamed. Gavana ma 001 manowuok Joho. Magi e jok mapenjre ni to gintiere kure. Nikech sama baba nitiere kacha cha, nitiere ng'ama kok ineno kacha cha, tipenjri ni to baba ni be en gi wafuasi ne koso onge wafuasi ne. Ng'ato nyalo wacho niya ni kaka gavana, gavana opogore onego bed ni en e ofis otimo ang'o atiyo ne jopiny. To ofis ma entiere ne en political. Emomiyo ineno ka chon kane 2013 mokwongo kane iyiero governors mokwongo niwacho ni tij governor en CEO. Bang'e nodogo wacho ni ok en CEO. En ofis mar siasa, siasa moketi kanyo. Koro ok inyal nyisowa ni kidonjo e ofisno to koro in igo siasa, koro in timo ang'o ilokri CEO. Koro wariti mana kendo 2027 ekibi nyis jopiny kendo ni an kaka an Jazimio kamae kaka timo ang'owa achimo. Koro emomiyo ineno kata ka penjo gi nitiere kawuok, jopiny be dogo penjre niya, ofis to intiere, to kata ofis ka intiere ka ang'o mitimo? Ng'i king'iyo sirikand kwenda Kenya Kwanza. Iwacho ni sirikand kwenda huko. Ah, adwa wacho ni sirikand Kenya kuisha. Lakini koro king'iyo sirikand Kenya Kwanza, kamoro amora ma migosi William Ruto nitiere, ibiro neno ka governors ma Kenya Kwanza ni ang'owa nitiere. Kata nyocha wacho mabe ni kata sirikande ni niwinjo ka giwacho mabe ni wan koyierwa jok madhi yiero kaka CSS ok onego bed ni go siasa. To dong waneno gi kamoro amora ma sirikal nitie, kamoro amora tineno ka Rigathi Gachagua chungogi kendo wacho ni magi e jowa, ma e sirikal manitiere kae, magi e governors wa. Ang'o momiyo mkutano mar Azimio be ok wane ka Raila chung' kacha cha wacho niya ambe ma sirikanda gi jok manoyierago kata kanok wayudo loch to magi e jok mwatimo ang'o watayogo agenda mar Azimio. Nikech kata kanok oyiergi, counties ema koro nyaka sani ta agenda mar Azimio. Kata ka gitimo mar sirikal no, to mane kama jo Azimio be nyalo wacho nang'owa ni kata kanok oyudo lemo maduong' cha mar county ni to pod wantiere godo. Mae kama wambe wanyalo loso marwa. To katieko, minority leader Opiyo Wandayi ooro message wacho ni bura mane en Mombasa no ok recognize Migosi William Ruto. En nodhi straight to the point mowacho gik mathagogi kaka jo Azimio kendo kaka ging'iyo sirikandni gi gik mane sirikandni owacho kane gi campaign gi gik mane gitimo. Koro en ok odhi owacho niya a recognize kaka the legitimate. Ting'e ni kapok imiyo Fred VOJ. Yes. Ing'e ni the moment maka in e bura to luongi ni losi to jogo miwacho wacho ni jogi wan ok wa recognize ni kane tidhi to program nitie, nyingi nitie program gi joma nitie mi moso ji kata kiwacho mana ni oyawre uru, okwe uru, okwe jokristo wetena, tidhi mbele nyiso ni kom mani kanyono ma ng'ano obetie iyango emomiyo ibende timo ang'owa iloso nona nona to nok nidhi kata dhi kuro nok ibed kata bet kuro. Ing'e ni ng'ato nyalo wacho niya ni bunge en independent. Emomiyo ineno ga ka gisiko ka giwacho niya ni sirikande mosebedo Jubilee koro sani gi Kenya Kwanza osebedo ga ka hijack parliament to independence no bedo eroded matin. Emomiyo ineno ka sirikal mar the executive nikech kata e katiba gisiko ka kiwacho ni king'iyo katiba the three arms, tichako gi the legislature koka idhi executive manyiso ni jo representative mag jopiny duong' moingo kata sirikal motimo ang'o? To gima gitimo maduong' e bunge en oversight donge to gi oversight ng'awa? Gi oversight executive. Executive ni otelne gi ng'a? Gi president. President en ng'a? William Samoei Ruto. Namba ndege isomo gi malo. En chabedo member of National Assembly in a national government. In independent ok in a national government. In a government. In a government. In a government. Yeah. Government nigi three arms, bedo adek. Koro gin e sirikal. To sirikal mobedo properly constituted nigi arms adek gi. Adek. Donge. My arms go te independent but interrelated. Okay. Kisungu kubwa. Separation of power principle. Erokamano ahinya. Fred, wachni ang'e ni en gima samoro oganda luo ok gomb ga winjo wachni. Ahinya to penjo ma koro penj kani nyalo bedo ni jakom odong' kende. Ikete kama tek na. Okwi gi jopiny. To in e governor. Incoming. Nitiere kama Sina Jay nosepodho na. In governor. Victor, bang' ka Sina Jay osegwelo wachni to gi Roslyn, iketa kama bet tek nikech gisegolo thuond wach. To gima duong' mantiere ka e Victor gi jowetena en ni gini keto ogai mar Azimio kama tek nikech Azimio timo neno e liel moseiki. Koro ne gideko gineno gibiro seiki. Mae adieri mantiere en ni sirikand William Ruto en sirikal matiyo kendo en sirikal mochamo muma mopuodh nyaka gi Supreme Court. Ma magi gin gik matiyo. Koro neno mitimo sani ni governors bende neno matek nikech mondo idhi igol maiti cha e bur nyaka idhi yud court order. Ma court order ni mondo gino timre ma legitimate nyaka idok ma e doho. Koro gin bende giwegi gineno ka gini to kata iwache kama to tek nikech ji osewanyore moa e liel ma nyaka joketa bodhi. Tent osemuki. Koro ka ichak ichoko liel kendo bang'e. Koro kichak ichoko liel. Koro kata odoko ni jomoko to ringo kabiro, gigo gibiro chieng' Sunday godiochienge mamoko gi. To adieri man kende en niya, jok mabiro gi ok ong'e kata bende joketa dhi duogo. Ok ging'e kata be gidok yudo gimoro. Koro gini keto Jogi kama tek. To adier mantie ni gini en siasa. Koro kama ne samoro governors gi ok wanyal wacho ni gidhi kuonde gi nikech tiyo gidwaro tiyo gi national government nikech ok gin e governors kende. To kinde duto iwacho ni sirikal onge gima timore atima. Gik moko duto ichano. Gik moko duto ichano. Ka abiro alimi, abiro alimo Roslyn tago kode picha. Nitiere gima adwa ni jogi one nikech anyalo limi ma ok ago picha to ok dhi chungo maendeleo mana adwaro. Ing'e ni governors gi nyalo biro ma gitim gine Murkomen kata gilim jatend ker. To mondo mi gidhi gilim tineno ka gima kuongo wuok ma kata governor pok ochopo e ode to picha osewuok e Facebook. Kendo gie Kata pok oa pod en e limbe kanyo to picha osegole. osewuok. Tiende ni nitiere ng'at mariek manie sirikal kendo ng'ama timo gigi en ng'ama riek. Koro oketo ne jogi otegu ma gin to ok ging'eyo. To kinde duto ing'e ni kiyudo simu ni dwari e State House kata idwari kama chielo to ng'wech teri mapiyo ma kata ka ne in e t-shirt sechego tidonjo adonja e duka moro tinyiewo malewni tirwako tiwuok. Nikech jatend piny dwa neni. Mak mana ni ok ging'eyo ni ma en otegu mano oketnegi. King'iyo tiyudo ka ng'at achiel ema ji osiko romo godo ahinya ma en Murkomen. Ting'e ni kinde duto dhoge werga. Ochalo William. Koro ong'e gimotimo. Koro ibiro yudo ni jogi either governors gi odhi odonjo e gini ka gikia kata ging'eyo ni nitiere otegu moro mane oketnegi nikech gima sirikal dwa timo en niya kiwacho ni ok iti kodo to ne kaka jogi biro. Tiende ni legitimacy ma jogi wacho nikech ne giwacho ni ok wa recognize William to gi apisas mage gi sirikande. Gi sirikande. To apisas gi emineno ka giringo giromo. Koro ng'ato obedo e State House mo plan maber ni bas koro wadwa pame e lembe e wang'e. Kama oneno a slap on the face. Koro mae e gima jogi timo. Koro onge gima timore ka e kiajali kata yo moro amora. Aparo ni mae kama koro penjo maduong' biro niya. Jogo manyocha omi direct ticket ni dhi konyo jakom malo e lweny. E lweny. Magisebedo ka gitalo. Ma mae en gima nomiyo jomoko ywak ma samoro jomoko ma koro wach ma nyaka wawuoye. Jomoko noywak ma samoro ng'ato osetimo campaign higa 3. Kaeto bang'e owach ni ng'ane motegno dhi konyo jakom malo. Koro en malo mane sani? Nikech sani adier mantiere ni jakom dong' kende. Jogi kata mana gavana Orengo pod ok waneno e rally gi to wang'eyo ga mbi mobiro ga godo e rally gi. Wang'eyo Gladys Wanga pod ok wanene e rally gi. Yes. To nitie samoro joma ncha noywak ma samoro yware gi party kata mana wabunge kata mana MCAs ni dhi kony jakom malo. To koro gibiro konye ndalo mane mopogore gi sani. Ma sama jakom dwaro gie moloyo. Yes, madwaro gie moloyo. Mar ariyo, sama gidhi romo gi bende gi brief jakom kata gi brief party kech pod ok waneno statement mowuok e party headquarters kata moya kuom jakom communication mare ni so and so kech ka jogi gin joma riek to onego bed ni gi preempt gigi. Giwacho ni gikuongo giolo pi maliet giwacho ni gavana marwa ma kawuono biro koro kata ka picha cha dhi wuok lakini jopiny ong'eyo. Jopiny ong'eyo gicho osetelo nikech giketo jopiny e aker keke. Giketo jopiny man koda geno mana kaka iwinjo jopiny osiko penjo to be wan gi geno kata liel oseiki. To kiny jakom ng'ani ochako neno ka gavana ne emochako wuok dhi kucha. E aput dhi kocha. Koro miyo jopiny bedore gi penjo to lweny ma jakom goyo ni dipo ni en kende. Koro miyo gima duong' kata bottom line en ni Azimio nyaka dog e drawing board. Ma gichak gidhi gibed piny. Nitiere bura mane otimore Naivasha mane jakom obedo gi governors gi. To ne liekore ni governors gi nonyise e wang'e ni wan to wadhi tiyo gi sirikandni. Ma kineno body language margi kata kitgi kinde duto ok ochuno ni nyaka ng'ato wachni gi dhoge. Tinyalo neno kaka ng'ato iko ni goke tiende no tamore. Inyalo neno ka ng'ato ning'o ni wang'e tiende ni nitie gima odwaro. Koro kineno kaka gigi notimore kochakore gi Abdulswamad Mombasa kocha. Tineno ka en ng'at ma ng'ute oriere. Ng'ute oriere tir kendo ng'ute ochung' tir. Kata mana e dala inyalo neno ka in gi mondi e wuoyi mang'eny tinyalo neno chi wuoyi moro miwacho ni ng'ute ochung' tir. Ma en kata ikone ma tineno kumochomo. Koro miyo aparo ni Azimio pod ok oketo gigegi e wang'e. To adieri mantiere ka en ni jowa chalo gima elo dug jakom. Mano gima nyaka wawachnegi. Jowa chalo gima elo dug jakom. Gima Mheshimiwa Wandayi owacho na awatch gineneno kaka nowuoyo. Adier en ni nitiere chir moro mane onyiso Neno kuom- tadier. sama ne ochung' kacha cha mowuoyo ma ok recognize jalcha nikech ka party nigi commander to gima komando owacho cha kowacho ndalo moko niwinjo ka jo ne wacho ni baba wan kiwacho ni left Left, left, left. wan kiwacho ni wachikre to ok wawach ni wachikre nang'o wapenjo bana wachikre mabor maromo nade kiwacho ni wabed piny to ok wawach ni wabed nang'o e lowo koro bang'e kokiduogi penjo gini to sama wacho ni wachikre kata kowacho ni right to jomoko dhi left nyisi ni nitiere tuo maduong' to Erokamano. tuo ni ohinyo ahinya kaluoka Iyo je, aparo ni maybe mana gima Fred owachono. Nitie gavana achiel manodhi moromo gi deputy president Rigathi Gachagua. To kapok owuok kata e parking to picha noseket. To kane wagochone to penjo ni ineno picha kanye? Pod antie ka, an e parking. To wanyise ni Jo sirikal gi sirikali. Wanyise ni picha so, yawa ne wan mana maendeleo mar biro kora kocha cha. To wanyise ni koro wan koni osewuo. In gang'o inyalo wacho. To gavana machielo mabe ok ma Nyanza lakini ma ja Azimio be nowacho niya ni un upenjowa ni ok wadhi e rally. Jo Azimio go be gisegochonwa ma ginyisowa niya ni nutiyo matek nutiyo gi pesau e campaign. Nikech ng'enywa nwatiyo gi pesawa kendo nwathagore ka jok moko to ne timo merimeri mane obet ma ayanga mane nigi baba. Gin gidhi mana otende gichiemo wan ne watiyo kendwa. Koro sani wan be weuru mondo pesa mane watiyo godo cha wa recoup. Koro un sama upenjowa ni wadhi e rally no to wan to pod wang'iyo kaka ne watiyo. Koro mano be nitiere piny nitiere jok ma feel ni gini ne giyudo kendgi. Omiyo koro sani onego wegi mondo gitim ang'o gimbe koro gine ni sweat gi cha oduogo. Koro kata kwa penjo jogi ni untiere kanye, nitiere jok ma be nigi lit e iye kanyo e iye Azimio. VOJ katieko mana matin. Chenro ok mara lakini mos, awacho ni kwatieko. Awe yudhora. Bwaga wiye. Mapiyo piyo. Wawacho ga pile ni pap ka tekni to nyaka ilok pattern. An kaka nene Azimio koro nyaka lok pattern. Nikech ka giwacho ni ok giyango sirikal to jogo gi motegno e Azimio kae to pod waneno ka iwuotho gi jo sirikal. Kata mana jakom nyocha dhi renew passport mare. Kotene gi PS. Thuo ji gi jopiny nikech gima japiny winjo to gimoneno opogore to biro bedo matek ne governors gi. Adibedie maber ka Azimio dobedo gi bura ma gibet piny governors, MPs, senators to giwinjore ni koro sirikal to osemi jogi lakini gi chunywa ok wayie ni yo mane giyudogo sirikal otimo ang'owa ber. Ang'o gang'o madwatim en yo mane mwadwa dhi godo sirikandni mondo oti ne jopiny kata mondo jopiny one ni sirikandni ok ti. Yo mokwongo a en bunge mar National Assembly. To giketo jogi ma sani weche mag osuru ma koro iwachogi to waneno ka wabunge mag Azimio gi ema wuokie matek mokalo to koni ooyo kaka udhi e weche gi rach. Chik wacho kama wabro timo kama e. Yo mar ariyo ade giwe jakom Raila Amolo Odinga obet mos oywe. Rallies ma jakom dhiye gin ema de gikaw patik gikawe namba. Ma ng'ato wacha wacha ni juma manyien an koro ubiro e constituency mara. Totimo mobilization toloso romo maber to ka jopiny obiro riko ni sirikal nochiko 1 2 3 to magi pok gitimo. To japiny bedo gi ler, japiny bedo gi ng'eyo. Ma kata ka jatend piny odhi kamoro to japiny kone ni ooyo ne ichiko achiel. Ndalo e koro ndalo 150 gi wiye onge misetimo. To japiny neno anena maber ni adiera kara sirikal ni ne onge ang'owa, ne onge chenro, ne gidonjo kanyo gi yor oledhi, onge gima gitimo ne japiny. To bro bedie maber. Nikech thothne ka jakom onge To ji oling' aling'a. nyo en piny Nigeria. Ji oling' aling'a. Ji oling' aling'a. Kane en Afrika ma milambo ji oling' aling'a, ji ywe ayweya. Ne waneno mana babu gi aladwa mane luongo buche wacho ni wapango kama. Gika ma jakom wacho kende owuon nyaka ni kwero ni umaka to umaka mano ing'e ni level ma koro gikie to foot soldiers gintiere koro miyo VOJ gima wach achiel kende ma senior wacho an aparo ni kinde duto ng'at maneno no onyalo kawo gini kuom jakom mae thuolo. Sama ineno Babu Owino wacho ni nyalo make kata ok make, Babu riek. Ong'e Kendo gimotimo. ong'e gimotimo kendo dwaro mana ni mondo omake. Ma sama omake to political capital mare Dhi medore malo. malo. To kendo sani king'iyo kuonde ma ji dhiegi, ineno ka kowuoyo to vijende ni bang'e. Kendo kowuoyo to dhano neno ka gima nitiere ng'at machalo jatelo. Koro gima senior wacho, aparo ni jogi kata ka ok gidwa biro e rally gi, to nonego bed ni governors gi gisechako kata mana vikao moko kuonde ma giae kucho. Nikech ng'ama otamogi timo mago onge mondo minegi. To ka gidwa weyo ni jakom ema dwa timo gimoro amora, jakom wuotho e buru ma koro chalo kamacha, to gintiere jakom ema dwa chako bura to dwa tieko bura to giling' aling'a. Koro aparo ni bende en ranyisi kendo bende en puonj ne jakom ni kare onego we jopiny ema otheg ji. Nikech ponono ka samoro ng'ato oting'o kibunda mare okelo, oting'o gire moro okelo to oyudo tiket kuom ranyisi, ok awach ni ng'ato noting'o, samoro ng'ama noting'o bong'eyo. Koro ineno ka sani, koro chakre wabunge gi te, koro iwinjo ka ng'ato wacho ni sani en kinde ma ogone dende mos. Koro oduoko gik mane nitiere, koro jakom bo oyware gi meke, en be samoro nokawo londe moko oyware gi meke. Magi gik mamiyo koro japiny ok bedie diere. To malichie mokalo ni kiwinjo redio, kichiko iti, to japiny mantiere piny kacha to nigi geno. Koro emomiyo en sa monego bed ni wabunge, governors, jogi chiwo gimiluongo ni leadership. Kare. Gichiwo gimiluongo ni telo. Ok de giwe jakom kende ng'at achiel kucho. En be jogi biro nene koyom yom, maka koro gik ka ji dhi e lweny, to ineno ka koro ji sianda giregore arega. Ji sianda giregore arega. Erokamano. Erokamano nyakorongo Jwang'. Thoro mar COG wacho ni sirikande 48, achiel moriwo gi duto 47 mag kor gwenge nyakorongo Jwang'. Weche thoth kabisa nyakorongo Jwang'. Wabiro kawo yweyo moro madundo. Ka waduogo wabiro ng'iyo ni to dweche laona auchiel e telo mar jatend piny Kenya Dr. William Ruto en ang'o gang'o mosetimo? Koso en mana yamb nyakoi madhi to ywero gik moko, koso en ang'o hie hie nyakorongo Jwang'? Imbe kaka japiny wan thuolo kodi mar go kodi mbaka e yor Facebook kod Twitter handle marwa kete mana ka. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Ngima iye okikore. Samoro rieny, Erokamano. Kawuono obiro wacho mana weche mamorowa. ka samoro to iye tek tweta. An ayie mondo atho, to ok ayie mondo itim gik midwaro go. Seche moko jadwar lokore le ma ipedho, jogo mane ihero lokore jasiki maduong'. Nikech timbene njore, to kendo jawuoro mapok anenoga. In diwe mondo tho dok waywak. Ng'wech en mar manyo hera, hera mar adieri. Hera ok chiwre nono, nyaka ichiw hera eka iyud hera. Dago ngima kendo yudo hera. Ji te mantiere e odni oheri ahinya. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, sa 2:15 otieno, mana e Ramogi TV. Onyalo bedo nyaminu, Osiepene oringa. osiepi, jaodi, mamani. Adhi agamo nyathina cha tatwe e bund yath. Duto te en Miyo miyo. manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En e okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere. Ahero empowerment. Wating'e malo. Golino kik iket mbele. Wajiwe Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa 8 to ibonwa e ngeso ka ngeso saa 7:30 odiochieng' mana e chenro mar Mine Nyalo. Nam ringo to onge dereba. Gweno onge lembe kipado lembe to donge ipado mana. Yawa. Tugo manika. Kata indung jaodi chwe to pok awuoyo. Mor kod nyiero manika. Magaldem kama mashori. Choke. Abito! Gwenyruok mag weche manika. My friend, I'm not your oh, can you see Jatelo, ripot achiegni kelo ni. Lit mane mibiera go bwana. To nitie nyarkochia. Apenji why are you meandering in the compound? Miyo maseto mor Ok abil ga gigo, an jakanisa. kendo ni kod chia. Koka luongo ji. Mae kik bayi. Mark Loji. Nyarkochia. Saa 1:45 mar otieno, tich abich, mana e Ramogi TV. Karanga foto. Machiegni nyakwar Ramogi Ajwang' e chenro mar Ngoma Owaki. Wuok tich, wakelo ni ngolo manyien. Tich ariyo, Ras, Rege Owaki. When the quarantine thing done and everybody touch road. Tich adek, en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Go give me a done the with you. Tich ang'wen, kama nene, waterie golo machon. Tich abich, Sukus Owaki. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma Owaki, wuok tich nyaka tich abich, saa 10:15 odhiambo nyaka saa 12. Mana kamano nyakwar Mgajwang', magi te timore e kinde ma bende jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kane loso gi senators e kaunti ma Mombasa nolieko ni dwaro mane governors dwaro godo omenda maromo bilion 485 ok nyalre, kowacho ni kata bilion 407 mane CRA ne lieko ni kaber to counties me ne ok nyalre, mak mana ni ne giwacho ni gin ga mana bilion 385 kende. Jalup jatend piny Kenya wacho ni kata kunyalo lonya mu orodha boka ni kata kunyalo dewa en gima onge. Kata kamano counties pod nitie kod midhiero ni mar pesa mar dwe mar 10, 11 gi 12 ma higa mokalo pok giyudo nyaka kawuono, ma keto governors bende kama diny miwuoro ni to jopiny mane gisingo negi singo mopogore opogore be gidhi chopogi ka obedo ni pesa sirikal mamalo pod orem golo nyaka kawuono. Unyalo ng'eyo ni chik mar piny Kenya oyango jalup jatend piny Kenya kaka jakom mar aput miluongo ni IBEC ma bende thothne go mbaka e weche mag uchumi kanyakla kod budget madhi ne county governments mekwa. Ote thoth ka nyakwar Mgajwang' ibinyalo wacho kodwa nyalo bedo ni jakom ni duk koso nang'o, koso bedo ni joma ne tene lweny ojwang'e koso nang'o. Facebook marwa kod Twitter handle marwa liel, kendo in bende kaka jakenya yie mondo igol pachi. Mopogore kod mano nyakwar Mgajwang' abiro somo bende ote mamoko ma bende waseyudo kuom jotelo ma Sanja e wi twak marwa ma kawuono ma kaka wanene. Tinende nyakwar Mogi Ratil oyiengore kor ng'a ni mar jalup jatend piny Kenya gi jatend piny Kenya Dr. William Ruto e sirikal mar Kenya Kwanza osebedo ka neno midhiero koni, mak mana ni gimbe gisebedo ka giwacho ni gisebedo ka gikwong'o yie e yo mowinjore. In kaka japiny be ineno ka nitiere ranyisi moro ni gisedhach maber nyaka ne yiergi dweche 6 bang' chamo ma? Jay Bonyo, wachak mana kodi kendo. Yie na yie. Mokwongo VOJ. Yes. Apani wadoge chien matin. Okay. Nitiere dwaro ni wadoge chien matin. Okay. Iwacho ni idwa somo ote mag jotelo. Okay. Ok isomo Somo somo ote mag jotelo. Okay. Gi ji te mooro ni kapok waridore wadhi. An gi ote mar governor ma Homa Bay County Gladys Wanga wacho ni Victor, we've had serious discussions with the party leader as governors on the current ongoings. Gisebedo gi lalruok mang'eny kod jatend party kaluwore koda weche ma sani koro dhi nyime e Kenya ka, kowacho kanyo ni okang' moro mora ma gigoyo itayo kod lalruok. Every action is guided by this consultation. I have been specifically mentioned by Roslyn and feel unfairly targeted. Roslyn, right of Lokalo reply. kamano gi dholuo. Otemo wacho ka ni Ogeta kod Roslyn Obala kendo chal ka gima ogeta nyakonchiel. Koni Roselyn ochome tir. Ichome tir gi wach. Ing'e ni gavana onego appreciate niya kineno vigogo mosebet ka teno Raila Nyanza. Gavana ma Homa Bay en achiel kuom jok ma ji osebet ka ng'iyo ma kata ka sama iwacho wach mag baba to en achiel kuom jok ma nyaka irit ichop ire mipenje ni to in pachi en ang'o. To ma en gima ji osebet ka penjo. Mana kaka iwinjo ka be napenjo ni to Junet Mohamed ni kure. Nikech mage jok ma kano wuoyo ting'e ni baba otimo ang'o wuoyo. Anya teri chien 2017 kane wawacho wach mar resist movement. Achiel kuom jok manochung' tenge gi baba ne en Gavana Gladys Wanga. Manoting'o nyaka movement mar mon mowacho ni ka nyaka wachung' mawache ni kura ni okwal to kae ma wachung'e kaka joma mon. Omiyo en ng'ama kok wawinj duonde to nyaka wapenje ni to duonde ni olal kanyo. Kata inyalo paro ka baba ne a e airport ka biro ka piny lich ma piny otimo mudho. 2017. 2017 piny lich to Gavana Wanga odonjo e airport kata monyiso bila ni kuwero to chwada, kuwero to ugoya gi mach, ochung' tir. Koro mano emomiyo ineno kaka penjo tapenjo nikech en ng'ama jopiny ogeno. En ng'ama kowuoyo to wang'e maber ni mae kama ochung'e kendo mae kama baba otimo ang'owa ochiko. Dong samoro gavana nyalo nene e wang' machielo ni ndiko mar Ecclesiastes wacho ni nitiere kinde mar gimoro amora. Koro kinde mar manyo kura campaign, ma en kamoro en kinde mar tiyo ne jopiny. Koro Gi mane mandate mare gi katiba mane mane monego okumore koro go. bi onyis jopiny niya anto kama ntiere nikech wang'e ni counties gi nigi shida mang'eny mathoth. Achiel kuom gi mana gima isewacho ni kata pesa omenda monego bed ni odhi e counties pok odhi. To kata ka giwuoyo gi sirikal ma ginyiso sirikal ni golnwa pesani to onego bed ni kata ka giwuoyo mano ok okwedo niya ni koro ok inyal wuok kacha cha mondo iwach ni wan kaka jo Azimio kura nogo to pod ok wamor gi kaka gik moko notimo ang'owa notimore. Homa Bay e county ma kane oyier William Ruto kata kane pok chamo muma Homa Bay ema nodhi leme mokwongo. Kendo ema nyocha odhiye ema nodonje kodhi visit Nyanza. Koro ing'e ni magi be jopiny wan wawuoyo wach gima jopiny wacho. Kaka jopiny penjo ni to ng'ane dak wane tinde dak wane kowuoyo dak wane kowuotho. Sani wang'e maber ni IBEC dhi bedo gi meeting summit mar governors. Summit en bura makelo governors gi president gi deputy mare gi cabinet secretaries ne gidhi dhi Naivasha. Achiel kuom gima gidhi wacho en wach pesa. Omenda ma gidwaro ni. Ineno ka governors gi nogo tach ni nyaka migi bilion 425. To Rigathi Gachagua to wacho ni sirikal nyalo mana chiwo 408. CO CRA wacho ni en 407. Jalup gavana jakom mar IBEC wacho ni gin 380 kende. Koro ineno ka magi kata ulonya duk urodha. Koro ing'e ni mae forum wachako kaka wacho maber ni chik nitiere ma kaka county nyalo bet mabedi mago mbaka gi. Achiel en IBEC ma jakom ne en jalup president Rigathi Gachagua. Kotamogi kanyo to gidhiye machielo ma koro bura mabiro madhi e Naivasha miluongo ni summit ma kata nyaka nyiche William Ruto yier ma e summit mokwongo modhi gwedho modhi e Naivasha. Koro kanye ma gibiro keto ang'owa e wechegi. Kotamre kanyo bunge nitie nikech bunge te ema tieko budget making process itimo ang'owa e bunge. Koro bunge ma koro kendo wadwa neno jo Azimio ni to gibiro timo ang'o e bunge kanyo mondo ging'e ni counties ma Kanyaluo oyudo pesa magitimo ang'owa magidwaro. To mano kotam sirikal manowacho ni ka gidonjo to allocation madhi counties article 203 cha ne giwacho ni gin gidhi medo 35%. Gidhi medo pesa kata ka nitie ng'iyo NTV nyocha ncho waparo negi mwanyisogi ni chata maru nuwacho maber ni udhi teko counties kendo udhi miyo counties pesa. To koro kata kapok utieko higa achiel to usenyisowa ni kata wachwadu kata watim ang'o tang'owa pesa onge. Koro mane kama wantiere kata ka gavana winjo to mane mwanyise niya tich mar jopiny ok omono ni kama noyierie cha be ok inyal bedo gang'owa gi stand. Mane gima jopiny be dwa winjo niya kama ichung'e no. Ka en sirikal nyaka iwach gik maricho to koni be nyaka iwach ma maendeleo ne jopiny. Erokamano. Jay Bonyo, nyalo bedo ni people are reading too much into wach mar photos kata piche moko mikeyo gi governors ma wendo jotend migepe matiyo sirikal ma telo mar Azimio ok oyango ni. Awacho ni jotelo ahinya ahinya governors gi ni kama tek. Gin kama tek nikech nyaka giti gi sirikal. To gin kama tek nikech moko kuomgi noyier gi Azimio, party ma kweth mar Azimio ni. Emomiyo ineno ka Nyasuna koro ka wawacho ni jano gombo winjo ni tento ochung' kanye. Owinjo ni en kama tek. Owinjo ni en kama tek nikech nitiere chenro mang'eny mag dongruok modwa timo Homa Bay ma sirikal mamalo nyaka sire. To kok ogo mbaka gi sirikal mamalo ma jatende en William Ruto, to chenro gi ok bi chopo. To ko bang' higni 5 to jo Homa Bay biro kone ni ne chikowa to nokitimo ang'owa? Nokitimo. Okay. To bende komar ariyo, ka bende duonde ma yande wang'iyo godo, ka jakom dhi kamoro amora to Gladys nyaka bedie, bende ka onge, to bende wabedo gi Tony to koro tinde en kanye? Emomiyo awacho ni pattern nyaka loki, nikech pap iye tek. Nikech governors gi nyaka timna gi sirikal mamalo. Nikech nitiere functions ma kok gitiye gi sirikal mamalo to ok gibi nyalo timo. Okay. To chama bende pod gintie, pok giwacho ni giweyo. Giwe chama. Emomiyo awacho ni dwarore ni romo nyaka bedie mondo winj pach ji te Azimio ka to giwuog gi resolution achiel. Ma ka koro gimoro timore to governor nigi teko mar bedo gi rally ne Homa Bay. To koni wan kaka Azimio ne wawacho kama nikech tich nyaka tim ang'o wadhi mbele. Ineno? So nyaka ang' giduog e chien ma giwuo mondo giwach ni ooyo ok wanyal bedo ni wadwa kwedo sirikandni kaka uwachonwa. Nikech nitie gik mane wachiko ne jopiny ma nyaka tim ang'o? Nyaka timore. Timre. Keto gigi matek gi jopiny nikech ing'e ni jopiny nitiere ma bende king'iyo kata ka koro Facebook page ka sani giwacho ni jakom noseko ni ok watim ang'owa sirikandni ok wayango. To nitiere chenro ma nyaka apani dwe mar 3 kata dwe mar 4 William Ruto nyaka dog Homa Bay tim ang'owa chopo. Aparo ni samoro bende jakom onego okel lela mondo o define koso yango sirikal ni tiende nang'o? What are the boundaries? En ni kata japiny ma ja-Azimio ok nyal dhi manyo kipande koso ok nyal dhi manyo service ne sirikal moko yango koso tiende nang'o? Kata en oyudo passport nyocha. Emomiyo pattern mawacho ni en ni nikech sani wan e higa mar 2023. Nitiere tactics moko manotiyo 92, 96, 97 ma sani ok nyal tiyo. Nikech mar ariyo, japiny sani nigi yore mang'eny moyudo godo weche kaka timore. Emomiyo ineno gik ma governors gi kodhi e romo gi jotend migepe to piyo piyo waseng'eyo ni ne giromo. Nikech piny olony nitiere weche yore mang'eny mag tudruok. Koro magi gik ma nyaka ketie paro tikoni ooyo. Ka wadhi kucha to jopiny neno ni wandhogo jakom. Okay. To bathe koni, governor bende wachonwa ni kapok gitimo ga gigi to gibedo gi mbaka gi party leader ma en jakom. To giloso to giwinjore to gipimo ne gimomiyo magi nyaka timore to puodho gi ni dhiuru. Koro magi gik ma nyaka bed ni inywande paro to ji winjore tikoni mae yo mwabro luwo to bro bedo mayot. Pattern nyaka lokore. Pattern nyaka lokore. Fred, gi dakika achiel kende. Aneno ka sa ringo matek Adier mokalo makende wang' Victor mantiere ka ok wawuondore en ni jotelo ma kaluo thothgi ywayo jok gi bath ng'utgi. Ok gichomo jok tir. Dhiang' sama ipuro godo tineno kichwade tineno ka oleng'o bath ng'ute kama. Tiende ni gino ok odwar. Sama ng'ato ywayo gi ng'ute to neno. Gik mwawacho gi kata mwagoye mbaka gi ok gin pachwa. Nikech kapod ok wabiro kata wasing'eyo gik mane timore e kor juma te. Gin gik ma jopiny bende wacho. Obok ma pacho ka osendiko, jakom odong' kende, kata kawuono kineno oboke moko ma ok anyal wacho, tiwinjo iwacho ni jolony mamoko ma bende ncha ne sumo jakom paro, bende dhi kamano, nyingegi nitiere. Taparo ni en hawi ne samoro jotelo ma waluongo nyingegi ka. Nikech kaka Governor Gladys Wanga mwamiyo luor mathoth ahinya, Governor Orengo to gi mamoko. Kech mondo mi waluong nyingi ka tiende ni nitiere kama jopiny oseketie. Emomiyo mamoko ka ok oluongi. Ratil mamalo. Koro ogoli e group mar governors agava. Koro in governor. Tiende nang'o? Victor, king'iyo mogik katieko, kom mar governor kitieko, tidhi e kom mane? Mar president. Idhi e kom mamalo, mano e kom ma koro odong'ni. To nitiere kaka jopiny bende ng'iyo. Emomiyo ineno sama jopiny luongi ahinya, onego bed hawi ne gavana mwaluongo nyingego gi jotelo mamoko, onego bed hawi ne in. Nikech nitiere kaka jopiny neni. Nitie angolo ma sama jopiny neni ni nitiere kaka inyalo biro. Gavana Gladys kuom ranyisi, king'iyo gava jotelo mamine, ka jakom nyalo wacho ni nyalo wacho ni koro jotelo mamine kata ka ne idwaro kaw jatelo moro ponono, jakom owuok kiweyori gi dwasi ma wariembo e alacha kwa king'iyo tiwacho ni aka koro wuok kae to ng'ama koro tegno kaluo ka e ma koro nyalo wuoyo e duond mine motegno en Gavana Gladys. Ng'ama koro wuok ma koro tegno mamoko gi inyalo ng'iyo Rengo, inyalo ng'iyo. Emomiyo wapenjo nyaka ni to Junet ma yande go oporo ahinya cha en kure, nikech nja nogo oporo momiye nyaka direct ticket mochako nuoye. Koro ere kuma entiere? Koro miyo magi gik mwapenjo gin gik ma jopiny penjore. Taparo ni en conversation ma nyaka kech wang'iyo bende dongruok mag counties wa. Gavana ok nyal siko Nairobi pile pile, nobiro mana e demonstration kata biro mana e rally to jopiny mane oyiere to weyo. Koro mae momiyo nyaka ji dog e drawing board ma wawacho cha. Mondo mi gin to governors gin giringe lai mane, MPs dhi ringe lai mane, MCS ringe lai mane, kaeto giromo gi mbele kucho to agenda mane jakom dwaro cha yudo nochopo kare. Erokamano. Gik matuomore to kod tudore to tuomore. Tudore to tuomore. Erokamano nyakwar Mgajwang'. Jatend piny Kenya Dr. William Ruto osego okang' mane nyaka ne yiere lawna dweche 6 nyakwar Mgajwang'. En mane minyalo kwano? Abiro chako kodi, we koro awe Jay, mondo achak kodi Fred. Erokamano maduong' ahinya. Tarik 13 dwe mar 9, tarik 14 dwe mar 9 higa mokalo chien. Notimo gima sigana mokalo. Jong'ad buche mane ong'udh oko. En achiel kuom tich mane owacho ni ne nyaka ochak go achaka. Mano gima nyalo parego e kind mamoko mathoth. Mano en achiel kuom gima wanyalo parego nikech notimo kaka nowacho. Kaeto mar ariyo kiweyo wach jong'ad buche no, ne owacho ni operations kata gige mane timore clearing and forwarding mane timore ka dho wadh nam chumbi ne obiro duoko kocha. Mano ne oduoko mak mana ni pod nitiere liekruok ni operations kamili to pod ok timre. Pod gigo timore Naivasha. Koro pod nitiere kembe ma ginene. Kembe matimo clearing and forwarding kuno pod wacho ni pod lieko ni samoro interest ma thoth pod ni koni. Gimachielo mabe anyalo wacho notimo Mamanto koro japiny emong'eyo ne owacho ni obiro keto wach mar Hustler Funds ma bang'e oketo koro koda ondong'e matin ka Simon to jomokawe mong'eyo gi ber mare. Koro mano gima nowacho mak mana ni effect mare pod ok one kuom japiny. Kuonde maparo ni oremie mondo mi awene jowetewa bende ogo wiye kik amerie e konga kenda en ni nitiere kuonde ma gima duong' mancha jopiny ne ng'iyo ma en gima wasewacho ka e kinde duto en wach mar pek mar ngima. Pek mar ngima ne en gima ne owuoye ahinya kendo iwinjo ka nowacho ni mogo biro dok siling 70. Inyalo wach ni pod ok obet e ofis kinde malach nikech kendo kipenje kinde duto tiwinjo kowacho ni oseketo mbolea kata fertilizer makoro nineno ka ruodhi timo registration biro koro wacho ni duogo mar pek mar ngima ok en gima nyalo biro mapiyo, ogolo subsidies gi mamoko mak mana ni pek mar ngima pod nitiere kama ne entiere. King'iyo kata mana weche mag skul, jogi nowacho ni nyithindo biro somo nono. Aparo ni mago achiel kuom promises mane gichiwo, Azimio ne chiwo kamano, en bende gi koni nochiwo. Mak mana ni ka koro odhi e ground tiyudo ka gik moko opogore. Victor, kata Kenya chok mana ushuru maromo nade, kata los mana nderni machalo nade, to japiny nindo kech. Nikech level mar nindo kech mano e kama dhierie mogik ma koro iwacho ni ng'ato guonyore mana gi pado. Koro magi gin gik ma samoro ok onyal loso gi ndalo achiel. Gimachielo maparo no kendo timie maber en otimo maber ahinya kuom medo chiwo singo mamoko. Otimo maber kuom medo chiwo mamoko. Nyoro juma mokalo ni jatend migawo mochung' ne weche mag pi ncha ne wacho ni county ka county biro bedo gi dams kata yawo gidhi kunyo yawo ariyo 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 yawo adek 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 to mane gisingo ka pod ok giloso. Koro aparo ni kuom medo chiwo singo kanyo aparo ni en gima otimie maber. Mogik kama kamoro ok otimie maberie mogik en kar national unity, kar riwo piny. Nikech jatend piny nyalo mana dongruok, nyalo mana dongore ka nitiere kwe, ka nitiere riwruok. King'iyo appointment motimo, iyudo ka odwa thoro riembo ji aoyaye nikech gik mowacho gin gik ma jopiny bende neno. Kawuono kiwinjo to riembo ng'ato to oloko mana gi ng'at maya korgi. Kawuono kiwinjo koloko ng'ato to mana ng'at maya masawa. Iwinjo ka odwa thoro loko ji mapiyo nyaka jok ma samoro contract magi ne pod nitiere chairman mag board gi to wang'eyo ni kuondegi ema ema bor nitie. Kuonde mineno o target gi, kuonde gi mabor nitiere. Koro kimo mo odwaro loko godo ji ahinya king'iyo gi weche mag national unity to gi appointment mage gi, onego bed ni gima duong' mabiro miye obedo makare en mondo ongire e yo makare en kelo piny wang' achiel. Mae gima ne Uhuru Kenyatta noneno ndalo cha manokelo handshake. Ok wawach ni okelo handshake, but nitiere yo mang'eny. King'iyo to piny Kenya pod chalo mana ka gima koka wachomo yiero. Kata gima ne waya e yiero juma mokalo. Koro miyo magi bende en gimoro achiel ma bende mako nyaka governors mantiere kor gweng'. Kane nitiere ng'at mane ok winjru godo, koro idhi ikele machiegni mondo higa 5 gi ung'i kaka unyalo tiyo ne jopiny. Koro kuom national unity taparo nomedo pogo piny moloyo kaka ne okete. Yie mondo awe weche mag ushuru gi taxes ne jowetewa bende ogo wiye. Erokamano. Erokamano Roslyn. Osego okang'. Ituo ni ushuru gi taxes. Kikete ratil. Nitie weche moko manowachore state capture nobedo mang'eny mokalo. Weaponizing state institutions machalo office mar DCI, KRA gini kod mamoko bende. Aparo ni mane gima ne giwacho mokwongo mane nineno ka Rigathi Gachagua nowacho ni freedom has come. Sani koro gaga simbi, kik idhi e Signal, kik idhi e WhatsApp, sani wuoyo awuoya nikech freedom has come. Osebiro. But ni neno gima notimre wik manokadho. Mane iwacho ni obila nodhi mokawo nyaka security mar migosi Uhuru Kenyatta. Kendo ne gikawo mar Matiang'i, former interior cabinet secretary, kendo be ne gi scale down mar PS Kibichu Karanja. Ka wawacho adieri, kaka ne giwacho ni jogi nodiyogi kabisa, ma gik manodigigo ok ne gitim ka gidonjo e sirikal. Koro waneno ka koro the script is the same, players emoloko. Manyiso ni koro sani koro un emunindo maber, koro kamuninde no, nikech waneno ka sani dweche 6 osekadho. Taparo ni gima nanya paro godo kani ahinya ni kamoro amora ma bura ma gintiere, to giwacho kaka sirikal manodhi cha notimo 1 2 3. Koro pod chal ka gima dho kisungu wacho ni wan gi hangover mar sirikal manoacha. Nikech gimoro amora minyisowa, inyisowa kaka sirikal manowuok cha notimo marach. Aparo ni sani nonego bed ni ka dieri sirikal ni nodonjo kendo ging'e maber ni noyiergi to gisekawo loch. Wach mar CBC ma sani koro ineno kaka wan gi shida mang'eny, kata sani grade 7 kawuono awacho maber ni ji chako kata jo form 1 donjo. To grade 7 mane gidonjo wik mokadho cha, ng'eny gi kata syllabus gikia, buge pok ochopo. Shortage wan godo mag jopuonj. Naneno ka migosi William Ruto wacho ni gindiko jopuonj 30,000. Ndiko to gindiko to skunde wan gadi okadho 30,000. Koro ka debed kata ni japuonj itero achiel achiel achiel, be nyalo romo e skunde mitimo ang'owa? Nitie nikech mano achiel kuom gik manowacho mowacho mo appoint presidential working task force. Mano onego bed ni ng'iyo gigi ma by the time mane skul yawre higani, mago gik mano onego bed ni osetimo ang'owa? Obet ayanga. Mar ariyo kane gi campaign ne giwacho kabisa wach mar NHIF. Mane giwacho ni gibro enhance mondo NHIF ni obed maber. Sani aneno ka koro wada nyaka loko nyinge. Koro akia ni mane achiel kuom mane gikete manifesto loko nyinge NHIF no mondo koro ti maber. Ineno ka polis osegol. Koro wakia jok mibro kete NHIF ni mabro timo ang'owa, mabro konyo jogo. Gimachielo taparo ni ma kata kane ok giwuoyo ahinya ne nitiere penjo ahinya mar fight corruption. Maparo ni kata migosi William Ruto kane obiro e presidential debate, mano achiel kuom penjo manipenje ni to kodonjo to obro timo nade wach mar fight corruption. To sani nyaka ne gidonjo, aparo ni cases mag corruption te osetimo ang'owa? Olwar. To molwar go ng'eny jok mane nie cases go sani nigi tije madongo dongo e sirikal. Koro iyudo gipenjori ni to koro en nang'o watimo fighting corruption itime nade? Nikech ka sirikal ni nowacho ni wabro timo to koro jok mane nigi weche mag mibadhi ka ema sani koro tayo sirikal. Koro ere kaka gibro ng'iyo ang'owa weche mag mibadhi. Corruption. Machielo manowacho ne en wach mar gi dho ngere iwacho ni autonomy mar police. Maparo ni mano notimo kanochopo no sign executive order mane kawo pesa golo e interior miyo IG. Ma mano notimo kata ka iwacho ni jagoro magolo pesa ok bed ka IG, but the fact ni nogolo pesa no motero, aparo ni en gima ne otimo kaka odwaro. Wach mar Hustler Fund. Aparo ni en gima nowacho maber ni gibro keto Hustler Fund makonyo ji. Penjo mosebedo Ne gichako nobro bedo grant mane imiyo ji, imiyou to ukonyorugo. Odogo bedo kendo mar gowi, ma koro ichiwo gowi. No giwacho ni gibro chako ka 500 dhi nyaka 200, 200,000. Ta ok apar ni nitie kata mesa ka ng'ama oseyudo mokadho 500 no. Nyocha nyocha wacho ni koro obro mede, obro medo pesa no mondo koro ji otim ang'o, ji mang'eny mondo otim ang'o oyude. Machielo ne en wach mar pek mar ngima. Pek mar ngima ni nowacho maber ni ne en kelo mar migosi Uhuru Kenyatta Gi handshake. gi handshake. Gi handshake. Mano wacho ni kodonjo to pek mar ngima biro dok chien kabisa, bech mafuta biro dok chien kabisa, fertilizer gini gibiro chiwo. Sani naneno apa ni kawuono onego gichak chiwo Chiwo fertilizer. fertilizer ma cheap. Mogo nyocha obedo flagged, naneno kata ng'ane nodhi Dodoma, minister mar agriculture, odhi benchmark kaka joka time mondo koro obi mondo implement nwa be koni kaka wanyalo bet gi fertilizer ma beche ni piny. Nogolo subsidy kowacho maber ni subsidy ok kony ji. Aparo ni sani Mak mani kidhi pesa ma subsidy ma pok giwuok apiyo ginyiso ni how much have they raised from the From subsidies the subsidy. to pesa go dhi kanye. To dhi kanye nikech sani kidhi keto mafuta mtoki iriembo go ndalo adi kapok mafuta orumo. Lung'ore piyo. Koro aparo ni magi gik manowacho nobro timo to ok otimo. Mogik, William Ruto osebet kawacho ni budget mane sirikal mowuok cha noketo ne pek kabisa ne jopiny. Mano wacho ni shortfall mane nitiere ne dhi mana bilion 900. Koro sirikande cabinet manche gibedo giwacho maber ni koro gidwa kete mondo ng'ad budget no gi bilion 300. To ka nineno budget policy statement ma gigolo to dhi malo gi bilion 50 gi wiye. Koro akia ni wan ema nok wago kwan. Apa ni Jay Bonyo nyanyiso an. Erokamano. Jay Bonyo ma koro nie mesa ni kanyo. Ipenjo ni to karibu dweche 6 ndalo 100 gi wiye nyaka ne cabinet secretaries cham muma. Ang'o ma sirikand Kenya Kwanza osetimo? Gisetimo gik mang'eny VOJ, to adwa kwanogi. Achiel, gima gisetime maber moloyo, William Ruto osemedo dhi mbele gi yalo injili ni an ema noyiera. An e jatend piny. Mano osetimo maber. Onge kamoro amora modhiye mok ok opar ne ji kama. Apani nawinjo ni onge kuma ondike muma ni parnegi uru kata ging'eyo. To mano osebedo kowacho kamoro amora modhiye. Mano osetimo mokwongo. Mar ariyo mosetimo maber, Rigathi Gachagua osebedo ka oriedo joko ma gimiyo tich kamoro amora ma gidhiye. Mano gisetime maber malich moloyo. Mar adek ma gisetime maber moloyo en go picha gi video to kete social media kuonde ma gidhiye, buche ma gitimo. Gisetime maber moloyo. An mano kipenja ni to dweche 6 nyaka ne sirikandni donje e tela, ang'o ma gisetimo maber mano? Oh, mogik, sirikandni osetimo gik mabeyo mana ma gineno ni ka gichoro e lwetgi to gibo yude gik moko. Kaka mane? Affordable housing. Kanyo nitie pesa marach. Gera gera udi migero ni. Simon ni kanyo machal Simon ni ta. kanyo. An gima neno ni jogi osetimo malong'o kaka japiny onge. Nikech ne giwachonwa ni gin, in fact kata manifesto margi ne giloko koro giluongo ni the plan. We have a plan. Ne giwacho ni we have a plan. To bedie ni ne gin joma nigi plan, sani ok dikoro gitungni ma koro ka William owuok to Rigathi luwe, to Mudavadi luwe, to waziri te ni kode kamoro achiel. Kata obed e juma, kata obed mana weekend, nikech gionge plan emomiyo ka ng'ato owuok ni dhi kamoro to ji luwe te. Ok samoro plan nyalo bedo alarm mar ma kanyakla gi. Alarm to ber, kata an alemo. Alarm ber ndi. Lakini japiny dwa ni tine gi japiny dwa ni wachne gik mane. Ogweno wacho ka gima long'o kabisa. William Ruto nolando ni bech mogo nodhi malo nikech cartels gi state capture ga kia nang'o. Ni kodonjo. In fact, kapok ochamo muma kane en e kanisa moro Embu ka, to nowacho ni koseting'o ating'a muma ni to wene cartels. Odhi deal go. Bech mogo sani adi? Sukari beche adi? Mo salad mitidogo michiedo chapat ang'o gire gi pesa di? Mafuta mana mar mikete mitoka ni pesa di? Gas mitedogo. Gas mitedogo. Pi sani nyine ni dhi med pesa mana gata malo 75. Plan no ni kanye? An pok aneno rental plan. income tax. Rental income tax nika plan pok aneno. An gima aseneno Digital services tax kigolo pesa e simbi kitere bengi. Modbedo modwoki. An gima aseneno en dhok mamit go picha gikete mbui. Pok aneno tich motire. Nikech mana kaka Fred giri wacho, pod imiyowa mana singo. Pod imiyowa mana singo. Kibed ni idwa manyo ofis VOJ, ting'e ni ofisni tadwa dhi yude. Ichome chir tir. To kapok idonjo e ofis tiketo plan. Tikoni kadonjo nikech ma kama timore to abro timo achiel, abro timo ariyo, abro timo adek. To kidonjo e ofis to mago e gik midwa timo. Ibro neno kata king'iyo kar governors ka, governors miwacho ni tiyo gin governors mane nigi plan. Mano bet piny mos mogo turbin mong'e ni county na ni kadonjo to shida nitiere achiel ariyo adek en weche thieth en weche pi en weche somo en weche ndara to kidonjo to mage mikwongo itimo ang'owa timo jogi nowacho ni nigi plan plan ni ok apar ka ne nitie Koso ng'ato nokwale opande e bwo otanda. Otanda ng'a? Nopande otanda ng'a? Nosomno do ne gitimo economic forums. Nikech William Ruto wachonwa mine be nosingre gi atamalo 50 mag telo. Waneno oyo. William Ruto wachonwa ni notimo gima noluongo ni County Economic Forums ma jopiny nokonegi gigo ma gidwa tamo notimnegi. Sani kata kidhi Kiambu ka, kata mana Murang'a, kata mana Nakuru, kuonde mane wanene forums go, miyude ji ariyo adek manodhi e forums go, mipenjogi ni to un to forums gi nuwacho nang'o ng'ama udwaro. Kabonyo Kanyagwal gidhi gero kamiti minundu mar weche mag lupo gi rech. Abro wacho bang'e. VOJ. Kabonyo Kanyagwal wakwongo awachi. Cabinet nobet piny mowacho ni gigolo siling bilion 1. Yes. Mar gero gino. Sani ka nyithindo wuok, tendo wacho ni kambi mana ma a Hungary ema nyaka bedie tenda no. To kokia Hungary, to nyaka bedie ni kambi mitudori godo a Hungary. Kwani bilion 1 mar pes jopiny ma en usuru kidwa dhi ger godo fish nini nursery Kabonyo Kanyagwal. Tang'o miyo kambi mana ma gere nyaka wuog mana piny ma oko. Koso jo Hungary ema nogolonwa bilion no tiwachonwa ni en mar jopiny. King'iyo tender document no. VOJ plan ne onge ka. Ne onge hach. Bedie ni nitiere plan to sani dwa neno movement. Gin gi majority ang'o e od bura. Nitie weche mang'eny ma mondo gitim nyaka gidhi e od bura. Od bura do luong chon. Ok dweche adek ma gin yande gin e rusa ni. De gi recall chon nikech supplementary budget onego bedie ni nitiere sani ma tiyo. To pod irito ni bunge koduogo eka gibro yalo 14th. eka gibro timo ang'owa supplementary bro wuok nikech agency mar supplementary budget no en e pesa mineno onge kani nikech ka gigole kaka giwache no to pending bills mosebedo approved mobedo audited mokone adiera VOJ notimo ohala VOJ wachul pesa no Yes. ka supplementary budget no owuok te ka pesa biro duogo nikech kochuli tidhi ichulo mama matiyo ni e ot cha tidhi ichulo wuoyi marito dalani cha to bende duka kuma yandi ihole cha ichulo to pesa no luoro to japiny bedie gi gimoro to sama pod supplementary budget olosi to ling ni rito bunge mondo oduogi to nyisi ni plan onge ka otek otek emomiyo gik motimogi gin gik ma mondo oberre one e wang' jopiny to the real stuff monego piny otim ma en duoko ngima piny pok otimo Nitie gik moko bende nowacho kanyo ni tarik 15 acceptance speech mare bang' kawo Wafula Chebukati oselande nowacho ni ok obi chulo kuoro. Ne To joma mwaneno ni- nopiem kode paw to siasa. mwaneno ni Owene gi Nyasaye. to mwaneno ni In fact, kanyo Victor en e gima adwa wacho mogik. Ka nitie kama otimie maberie mogik to en kar chulo kuor kae. To gima lich moloyo no ochulo kuoro maber gi jodolo e toke. E kanisa. Kendo ochako miyo waneno gimoro mana gima ncha nawacho juma mokalo cha ni muma owacho ni many piny ruodh polo, piny ruodh Nyasaye, to modong' nomedni. But e sirikande ni omiyo kata nyathi matin nyalo neno ni Kenya kae kuong imany pesa to modong' nomedni. Ibi medi nyaka archbishop. Ibi medi nyaka jadolo mano ma mari manyalo biro lemo ni e odi to Sasa. fwadhoni ma wang'e ma ok chal gi jok mane waneno kinde muma kata kinde ma Kenya osekale kaka Elija gini. Nimar ineno ni bang' juma ka bang' juma gigo tach kuonde mileme to ok wang'eyo ni omenda mioro ne jogi lemo ok rach mak mana ni ji pod nyalo lemo mana e kanisa nikech kata wan bende walemo to ok wawach ne ji kuma waleme. Koro kotimo maber kotimo maber kuom wach mar chulo kuoro ka e ochako gi judiciary ineno ka cho banjorego ma cho owuok cho otieko ma en gima rach kabisa nikech judiciary kata doho e kama thego ji kinde duto ka ji onge gi yie e doho Victor mano piny morumo mano e pinje ma koro ineno chalo Somalia gin gi pinje mamoko nikech sama koro nitiere ywaruok e kinda kodi kata e kinda gi Roslyn kuom ranyisi ok wayware Pok nwaywak. kuom ranyisi to be ok bibedo mana mabeyo lilo to wanyalo ringo wadhi ir Jay ka en doho to Jay wacho ni a obedo piny to ong'iyo ni kae kamae Chik wacho kama. bedo kama to sama doho koro ineno kata kaka Azimio wuoyo tiende ni ineno ni onge ratiro mare mane doho koro sector mar doho kata department mar doho ni osewuoyo moketho ang'o mamiyo kaluwore gi kaka cases ma corruptions ka osebet kidiro oko osebet kidiro oko idiro gina gina gik migwetho agwetha ma kata mana awacho ga ni kata mana ng'at moming bende samoro manyie kaka itimo gik moko inyalo timo gik moko kiwuondori to ok ichom ga goko kaka ochomoni kasto koro ineno kama bende ochako odhi ochomo kata mana weche mag ushuru gi mineno ka koro obedo ng'ama dho ngere wacho ni vindictive ochomo kata mana gi ng'ong'o jogo manyocha ne otelo ne kata king'iyo kaka jolup ne wuoyo kata kaka ochomo mane mina Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta en miyo ma ike lach koro nitiere kata kiginene kata kumanye lakini ok, gigi ok time e media ok time e ute mag fwambo gi Facebook iwinja koro ji duto te neno ni kare ng'ani en ng'at machulo kuor to kamano ok e kaka itayo piny kisebedo jatend piny to wiyi wil gi jok mancha ne ogoni kura kech mano bende kata kaka Kibaki ka nodonjo e telo nineno Jakom ka nobedo prime minister pacho kae ing'eyo gik mane Nyayo notimone to magi te no okawo moiko koro aparo ni ogoyo okang' malach mak mana ni okenge mogoyo kodok chien ni malo moloyo okang' moloyo kodhi mbele Erokamano. Ng'ato nopenja VOJ Yes. ni to weche mag tax makoro Humphrey Kariuki, Mary Wambui giri Keroche gini. Senator to ng'ato to penjo ni to mar Tabitha Karanja tigolo karang'o? Gin e court sani. Eche kawuono ket onego bed ni gibedo e court kawuono. Sani. Nyiso ni mokwongo cases mag tax ahinya ahinya mag tax ma yandi golo king'iyo kimo mane jogo chung' kode e yiero gin jogo mane lwetgi odwa chope ahinya manyiso ni koro gichulore kendgi koro ma KRA mane manyi cha koro ichulri godo nikech nichopo e lweti kama ne wadwarie cha mitimo maber koro mwadwa duokoni onge mari manie kot chande mwatimo ang'o mwaduokoni nikech sirikal ka e ng'ama timo investigation en police ng'ama tero ji e doho en DPP, To ka DPP achiel ni ema duogo to koni ooyo kes ni natero nikech Ne siasa moro Achiel, donjo ariyo, e iye. adek. to kara en e ofis otimo ang'o Pesa te manyotiyogo e nono kese duo cases gi te. Inyalo paro nitiere chieng' moro ka William Ruto nitiere Nairobi Securities Exchange to koni obro dwaro ni jakom gi CEO mar Privatization Commission to gi mar Nairobi International Finance Center mondo oduok msara ma gisechamo nikech onge gima jogo osetimo. Nurdin nya neno ka gibet godo Mombasa. Ok okone Nurdin ni ibende msara manomiyi michamo ndalo mane cases gi inono marach timiyi tiringo godo e doho duoki. Nyawinjo kosiemo kata mana migepe mag sirikal Hey. ni kapo ni un gi weche mag ywaruok mag osuru wuowuoro gi KRA utiek gi weche go e weche mag oko mar doho. Kik odhi Ni oko. beneficiaries gin mano kinde ma yande lowo. Ing'e ni VOJ Nikech wan gi gima iluongo ni tax appeals tribunal. Yes. Yes. Nitiere. To jogi te nodhi process mar tax appeal tribunal. Gite. Nikech kane ochopo kama koro ne kes itero nyaka e court, Yes. manyiso ni ok gitimo ang'o, ok giwinjore. To kane en wach mar siasa kaka iwacho ni goye ni siasa, then aparo ni kara waonge chik, waonge gi katiba e Kenya ka. Nikech ka koro ng'ato nyalo chiewo kama oninde to wacho ni VOJ ni kawuono kiny nyaka manyne kes, nyaka tere court. Koro chieng' ma sirikal manyien obiro to koro VOJ be wacho ni ambe koro nyaka manyne Roslyn nikech embe nomanyana. Ok apani wabro bedo gi sirikal kata madhi mbele. To ka watieko to gima owacho mar kanisa cha, an gi gimoro osebet ka thaga kabisa. Sa asaya ma kata in idhi e kanisa, to ok en kanisa ma convention kaka ACK, SDA kata Catholic. Ing'e ni ng'eny gi keto ga tent oko. To mwasebet kwaneno mag lemo gi iluongo nang'o mag gone ji erokamano mar yiero, gin tents madongo, ng'ama chulogi. Nikech ok apar ni kanisa no nyalo keto tents madongo. Koro kwawacho sani ni sirikal dong' pek onge ni. pesa. Onge pesa kabisa kabisa ma koro wadwaro nyaka manyo ushuru jok mane ok chudi. To kara mag tents gi kombe gi ng'ama chulo. Gima Roslyn kelo kanyo en niya, William go campaign mar 2027. Tiende nodwaro ni mano nineno kaka ne campaign nochakore gi kuonde kanisa gi. Koro ok odwa weyo jogi. To mana kaka iwinjo Senior J wacho ni gima duong' motimo e gik ma osewacho gi te en mar paro ne jopiny Kenya ni en ema noyiere. To chalo gima koro jatend Azimio bende ywaye kona kama ne dwaro. Raila kete kona Rakre kama ne kode. odwaro. Koro rakre kode. Mondo mi kinde duto kiwinjo kama gidhi kata mana nyoro ka ne en Mlolongo somewhere along Mombasa Road. Ni ineno ka gima oparo ne ji ni to donge an ema noyiera, donge koro an rais. Chalo ni jo Kenya ok ong'eyo. Manyalo paro, chalo ni jo Kenya pod taparo ni kanyo be otime maber nikech kata mana nyara ma jahiga moko auchiel kamae pod ong'eyo ni baba is the fifth. Koro aparo ni kanyo to timie maberie moloyo kuom paro ne ji. Mak mana ni kama Roslyn wacho no, amba asebet kapenjora awuon. Kendo magi kama ineno jodolo gi bende seche moko let wa down. Nikech wadwaro a vibrant jodolo. King'iyo sectors ma muhimu ma samoro siemo sirikal en kar dolo. Nikech kanyo e kama chumbi nitie. To kanyo bende ma muma penjo ni to ka chumbi ndhadhu mare orumo to ji dhi kanyo. A berie kata ka ndhadhu mar judiciary orum to pod nitiere mar kanisa kik rum. Nikech ji nyalo ringo ka dhi kue. To nikech osekawo ndhadhu mar kanisa ni mane bende odhi otieko te. Koro biro gik kama ka koro wach nitiere kuma ji ringe onge nikech jogi te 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 odhi ong'eyo ni jodolo bende odenyo. Koro kosefwenyo denyo mar jodolo to koro ineno ka odiro negi mana ni to jodolo gamo. Odiro mana negi ni ba oluwe nam. Ba oluwe nam to mako gi nikech ong'e ni jodolo gi gin bende nitie gik ma dwaro to gin bende gin dhano. Koro aparo ni nitiere gimoro ma bende conversation ma bende wabiro chako. Giluongore ni Evangelical Alliance. But an adwa wacho ni gini onego luonge koro ni joyalo mag ji giwegi kata kanisni mag ji giwegi. Koro onego sani luonge ni private churches. I think that is the level. Nikech iyudo ka ng'ato ng'iyo ni an gi rombe adi, an gi rombe ma kama anyalo chiwoni. Gini timore ok kata mana e national politics kende. Kata mana e county. Kata mana e counties. Iyudo ka koro ji uso rombe e nengo chiro. Iyudo ka ng'ani ng'iyo ni an gi machalo kama adwa gero kanisa, bas bi. Ok ong'iyo ni to ang'o ma jogi plant e chuny jogi. Koro miyo magi bende gin conversation ma nyaka wadhigo. Erokamano. Mbaka nyakwar Ramogi Jwang' ok rum gi kanyo, weche pod thoth ka nyakwar Ramogi Jwang' pod wabiro medo go mbaka achiel kachiel kokalo e Ramogi TV. Mopogore kod mano nyakwar Ramogi kawuono tarik 6 mar dwe mar 2 jo klas 9 donjo e sikul. Sirikal ma okalo nobiro kod chenro miluongo ni 100% transition, tiende ni jopuonjre duto te mane osomo kata motimo penj e klas mar 8 nyaka yud thuolo mar dhi e form 1. Jatend migawo ma osekowewa Professor George Magonya osewuok e chunye kama okwe ne dhiro gini ndi nyakwar Ramogi Jwang'. Sirikal manyien ni e chakruok mare chal ka gima wach ni nyalo biro makogi mbele ka. Jomadongo wach mar jo form 1 madonjo milion 1.2 kawuono igeno biro donjo. Mak mana ni ywak pod nitiere ni jomoko samoro kamoro ok dhi donjo nikech onge mar nyalo. Je bonyo wach malit ahinya. Sirikal biro wacho ni ji te nyaka dhi e secondary school. VOJ mokwongo we awach ni puoch gi pak ne jonyuol to gi nyithindo ma koro dhi e klas 9 kata form 1. En tich matek mane gitimo kinda gi sinani. To Charles ne wacho ga gimoro kae. Ageno nowinja Charles Ng'amanera. Nowacho ga ni sama itero nyathi e klas achiel, ting'e ni chieng' moro nyaka otime e klas 8 modhi e klas 9. Ka nyathi odonjo e klas 1, to nyaka ichak ikori. Kendo nopimo ga ni chal gi ich. Ka miyo omako ich, ting'e maber ni bang' dweche 9, to ka Nyasaye oteloni to nyathini nyaka tim ang'owa? Nyaka nyuol. Koro ichako ikri chon. Mondo ka chopo kuma koro nyathini dhi e form 1, tiikori maber. En gima rach ni pod nitiere jonyuol maywak sani. Kata bedie ni tekni mokalo, tapani jonyuol bende nyaka yaw wigi. VOJ, kang'iyo scholarships mana maseneno manyocha ogol gi kembe mag ji giwegi mag sirikal kuonde mang'eny, karibu mana 30 40 mane wacho ni miwa uru nyithindo mariek manokalo penj to onge nyalo mondo wapuonji. Gigi nitie. Gima tamo nyithindo moko dhi sikul en ni jonyuol moko ok yaw wigi to ok giywa wigi. Gin gibet abeta ni nyathino osetimo penj, miya uru. To bende jopuonj bende ka koro aneno jopuonj timo marach. Ka japuonj mar sikul, japuonj, to ang'e nyathi matimo maber, to nyathi maonge nyalo ang'eyo kochakre klas 7. To bende abedo japuonj matiyo matek, tamanyo ne nyithindo scholarship, kobed mar constituency, kobed mar MCA, kobed mar county, obed mar kembe mag ji giwegi. Tabedo riamo mbele mar manyo nang'owa nyithindo gigi. To wayudo ka nyithindo mang'eny bro dhi sikul, ma gimoro ni sikul iyawo kawuono, to nyathi moro pod nigi nyathi, japuonj moro pod, janyuol moro pod nigi nyathi e ot, ok timore. Emomiyo ineno ga ka koro ma koro osenindo ngire mago, ne wuotho nyaka e gwenge mondo ogol nyithindo odhi sikul, nikech sirikal kisedonjo e sikul bende owach ne nyathi obi modong' gibro tim bang'e. Jonyuol moko gin agina jogo mok ohero tich matek. Mogik ka wache wach 100% transition, sikunde bende hinyore mag secondary school. Sikunde hinyore nikech imiyo gi nyithindo mang'eny to infrastructure onge. Emomiyo iyudo ka koro jopuonj bende koro kwa pesa mang'eny ka nyathi dwa donjo e form 1 ka. Abo miyi kido. Sikul manasome, kane wan e sikul higni karibu 20 gi wiye sani, ne wan ji 400 e sikul te. Kane ng'eny ahinya to 420. Mano kichako form 1 nyaka form 4. Sani sikundu nawinjo ni nigi nyithindo madhi mana romo 2000. Gik mosemedie kende ang' obed mana ni nitiere dormitories emomedi. Sani form 1 pod gidhi yudo nyithindo mohingo 300. Dining hall sani koro winjo ni oywa debe moro omed godo michieme. Kaka inindo sani awinjo nitiere tindo ok en double decker. Gin 3 mondo eka nyithindo nind. Ting'e ni ka koro ka dormitory mana ninde kiboro kaka naborni tinindo deka mamalo kiting'o tiendi tigwe mabati. Koro 3 tidwa keto gi chieng' marienyne. Gi chieng' marienyne. Sirikal bende nyaka koro ter pesa e sikunde mondo oger ne nyithindo kuonde ma gininde, kuonde ma giluokore, kuonde ma gichieme, to gi kuonde ma gidhiye oko. Important kata class. Erokamano Roslyn. Wan gi kinde matek ahinya. Jo principals mag sikunde gi chief principals gi jopuonj madito ywak ni nyalo margi in terms of resources gi mwandu ma gin go ok nyal romo kwan mathoth ma sirikal dwa ni gikaw. VOJ ing'e ni Chandruok mar school fees be nitie ka kuom nyithindo. Chandruok mar school fees nitiere, capitation mar sirikal be iwacho ni osegol, to samoro ing'e ni iwachonwa oko kata skul owuon to pesa no timo ang'owa onge. Koro ma wan gi headmaster kata headmistress manigi nyithindo madonjo e skul tinyisi be ni kik iriemb nyithindogo. To capitation be pok otimo ang'owa? Pok ochopo. Pok ochopo. Jogi nyaka chiem. To jogi nyaka chiem. Jopuonj be nyaka tim ang'owa? Tim preps gi puonj monego bed ni gimiyo nyithindo. Classes be ing'e ni nitiere namba miwacho ni the required number ma monego bed ni per class. Sani ing'e ni mano yiech onge. Nikech kane sirikal ochako 100% transition to ne iwacho ni onge nyathi madong' dala. Nyaka okaw. Sani mar ariyo chon cha ing'e ni niyiene skul mondo okaw nyithindo based on kaka nyithindo perform. Perform. Sani ing'e ni ministry ema timo ang'owa Mamiyo. allocate. Koro iyudo kata ka nitiere kata headmistress kata head teacher kaneno to wacho ni ma namba mok wanyal. Ting'e ni mano emosemiu. Onge kaka inyalo timo ang'owa, onge kaka inyalo tamori. Jonyuol moko be nitiere ma oonge nyalo, nyathi to okadho ndi. Koro skul midhi tere nyathi, iyudo kata ka en counties 2 kata 3 mawuok ma en owuon janyuol no ne pok owuok e county neno. Koro iyudo kodogo ng'iyo to nyathina ni ka ang' odhi e skundni adhi tere nade? Afadhali odong' obed dala ka. Nikech onge kaka yiene mondo odhi ang'o e skul. Koro iyudo ka en be oling' mok onyiso kata skul manokawe nyathini ni nyathi ok nyal biro. Koro iyudo ka skul ng'iyo ng'iyo kochopo to koro mano ema koro gimbe giuso. Miwinjo ka parents moko wacho niya ni an ok nyisa na kel pesa ma kama mondo nyathino otim ang'o odonj e skundno. Skunde moko be nitiere competition mineno kata kane giketo ne ministry nogolo classification mar performance. Nitiere skunde ma pod in ing'eyo ka nying gi owuok ting'e ni skul makama skul makama perform. Nitiere moko ma be head teachers make sure ni gidwa mana kawo particular nyithindo ma particular ma ging'e ni magi ema ka gikelo to nying skul biro timo ang'owa pod ni malo. To aparo ni ngine mosenindo Magoha aparo ni magi gik manosechako timo. Kaka kawuono de bed ni Magoha nitiere ni pod ongima kendo nitiere ministry. Kawuono apani do ochako gi ji gokinyi gi jofwambo gokinyi. Ma saa 12 do ochako skul makama skul makama skul makama mondo one ni to nyithindo odonjo nang'o shida mage manitiere. Maparo ni kanyo be nitiere rem e sirikand William Ruto. Nikech kata last week anche wacho grade 7 be pok waneno ka ministry owuok ayanga mondo onyiswa ni to grade 7 ni gi week mane nyithindo donje cha osebedo nade. Nyoro nanene Mana kaka gimiyo updates mag Hustler Fund. Mag Hustler Fund. Nyoro naneno ka ng'ato oketo e mbui ni nitiere gimoro mochakre e primary kama koro nitie jonyuol ma grade 7 obago. Koro winjre gi jo skul mondo nyathi obed registered otim class 8 otiekre go. Koro grade 7 ni kik otim ang'o kik odhiye. Koro mano be nitiere. Sani koro be owacho mar class 9 ni. Class 9 ni bang'e ni wigni dhi rumo maonge ng'ama biro miyowa kata update ni nyithindo makadho milion 1 go. To be adi mosedonjo e skul. To ka nitiere challenges manitiere to challenges gi sirikal timo nade resolve nade. Aparo ni week korumo pod wabiro mana bedo kama watimo ang'o wantiere. Week manokadho cha aparo ni tich abich Jonat ne nitie Kisumu Yogeni. Kane gigolo statement be ni TSC nyocha omiyo transfer jopuonj. Jopuonj pok oyudo barupe. Koro nyisa ni in maybe ogoli e skul makama oteri e skul makama barua pok iyudo. Kawuono jo form 1 donjo. Ibiro ng'e nade kata nyithindo modonjo ka gin ema nokel e skul no nikech ka in adieri mibiro head teacher to nyithindo donjo tionge. Koro confusion en confusion machal nade. Madigni gi mabagni ng'eny e sirikal nyaka Ramogi Ojwang' ahinya to e chenro mag somo e pacho ka. Fred, weche osebedo mathoth mokalo. Jonyuol pod ywak ni kaka dang' gikony nyithindo pod bedo tabu ahinya. Nitie janyuol moro moorona ote kawacho ni en ka nyathine nodonjo e grade class 1 nochako pith mar yien. Koro ka odhi e form 1 ne nyong'olo gi winjore gi skul to oyudo kaka oyudo school fees. Rieko modhi wang' achiel. Ber ndi. Gima onego bed ni jomamoko bende somo. Ber aduwa. Jomoko bende yudo ka nitie joma puro cham to tero, ji timo gik mopogore opogore. Mak mana ni ok ji te manyalo timo mano. Nikech samoro nitie ng'ama kata kama dopidhe yien no ema onge go. Samoro nitie kata ng'ama cham no kama dopidhie ema onge go. Kapok achiwo pacha to Roslyn kaw mos ma kuom osiepna iluongo ni Walter Odede. Akawo. Walter Odede koni mos na nyamera. Koro ing'e ni mos ma nyamin ng'ato kinindie. Ok To koro kind ng'ato gi nyamin. Koro Victor, an adwaro ng'iyo gini ango mopogore. Nikech pesa mar somo nitiere pacho ka. Ok ni pesa ni onge. Chieng' tarik 27 dwe mokalo, nitiere lipot mane ogol e oboke mar Nation kama Roslyn ogoye tach. Kendo ne onono ka lipodni wacho ni omenda maromo bilion 1.2 mar CDF olal kendo cham. Koro inyalo paro ni bilion 1.2 samoro kare ipenjori ni mae kare momiyo lwenj CDF ni lich, nikech en lweny madhi to duogo. En gima lit nikech ok waneno ka bang' kancha ne Nation kendo ne gindiko a very detailed story mogolo nyaka constituency ka constituency ma lipod cha wacho ni kama e kaka ichamo pesani. Nitiere achudhe moko e ofis CDF kae. Ma en gima otimore Kenya mangima. Koro kik joka Luo wach ni ago CDF ma kaluo. Gima miyo gini bedo malit Jay, en ni jopuonj kata head teachers moko obiro mowacho ni pesa ma kama ne ok ochopo negi. Koro iyudo ka samoro aya moko bende skul achiel mi nyithindo maonge e sikund, nyithindo ma kata nying gi onge. Koro iparo ni pesa ni to ok en pesa matin, dine nyalo dhi ne nyithindo mamoko, kata ne nyalo dhi ne nyithindo mamoko makoro okoso kaka nyalo konyore adier. To mano tiende ni kare pesa ma wan godo oromo puonjo nyithindogi. Nikech bilion 1.2 mano mano counties 16 to gi constituency 50 mano bedo sampled. Koro ibiro yudo ka ng'ato nitiere CDF kacha, en osewinjore gi chairman mar CDF gi jogi. Gindiko check to check mondigi ni ok dhi. Ok odhi e sikund cha. Koro iyudo ka dongo ahich, emomiyo lipodo ne iluongo ni stolen future. Yani okwal kinde mabiro mag nyithindogi. Koro aparo ni bende jogo, nikech sani wantiere gi bursaries mopogore opogore. Nitiere ward level, tiyudo adier nitiere janyuol mabiro yie koda sani. Ni bursaries gi ok yudgi ayuda. En ng'at mane ming'eyo. Emomiyo seche moko kata ki waseyo jonyuol to jogi bende waseyo. Nitiere gatekeepers ma en ong'eyo chairman to ong'eyo jogi. Koro nyaka ing'eye. Inyalo yudo ka janyuol moro modhier nyalo manyo bursary to ok oyudi. Inyalo paro mbaka moro mancha ne wagoyo e grubwa kacha kar kaka wanene. Ma nyathi moro mokalo to en e county ma Kisumu. Kinyalo paro to nikech notimo penj e county apani ma Kakamega or Vihiga. To nyathini en nikech otimo penj kocha. Koro county ma koni tamore ni ok nyal miye nikech notimo penj kocha. To kiwe mano, nitiere samoro janyuol mosewuotho go pato pile pile. Kochwado buru mondo dhi nyathini odhier, en owuon odhier kaka onyalo konyo nyathini onge, to ng'ama ong'eyo onge. Kasto ibiro yudo ka CDF ni bende nitiere mana familia mosiko yude e gweng' kacha. Miyudo ni ka ng'ane teminuoye. To samoro jomimiyogi to joma ni godo. Samoro ng'ama imiyo to en ng'at manyalo konyo nyathini. Koro aparo ni ka wabedo go ruma gi chuny mar dhano, mondo mi jok monego yud bursary ema onwang' bursary. Samoro ng'at man gi nyalo mare, kech mana kaka inji William wacho, to ka ng'ato nyalo tero nyathi e private school to koro university ok onego bed notimo ang'o. Koro magi gin conversation ma kata in pastor kindiko barua, kata ruoth mondiko barua mondo nyathi moro oyud kony, kata miruka mandiko barua mondo nyathi moro oyud kony, wang'iye ni nyathi monego nwang' kony ni en nyathi makare. Kech kinde chon niyudo ka gweng' mangima ne biro kendo ne itimo gik machalo arambe ka nyathi moro omoko. To koro sani CDF ni nja nobiro mondo tem okony gik marambe go kik bed mang'eny. To lit kata diwinj nade kiyudo ka nyathi moro man gi nyalo e gweng' emochako nwang'o bursary ni oluone e wi mare, to wuon mare bende ondik kata e county kata ochako ondiki ofis governor. Joma nigi nyalo ema koro yudo. Ni koro iwacho kendo iwinjo ka giwacho ni joma nigi ema imedo. Aparo ni mano en gima ok obed ni timore. Ng'ato nyalo nyisi ni Muma nowacho kama ni joma nitie manigo imedo. Ng'ama onge go imaye imiyo ng'ama nigo. Erokamano. Miya paro bende lipot moro ahinya nyaka ne kel chenro mar NEMIS. Capitation manigolo cha ni yudo ka nitie skul moro yo Kakamega kocha ndalo moko nono inyiso maonge. Ministry mar education ka kambi maloso ndara imiyo nyaka contract mar supply sanitary towels bende. Weche nosebedo mang'eny mokalo. Kata kamano bursaries gi bende. Mano okulo ni nitie jo CDF machiwe maber. Mabe nyaka wagone gi erokamano. Nitie chairman mag CDF e kor gwenge miyudo ka moko wuotho nyaka e gwenge madhi gol nyaka nyithindogi kuonde mantiere. Ang'eyo wuora miluongo ni Joseph Ogeta e gweng'wa kama ae, mano wadgi wuon ma wuon waluwo bang'e. En e CDF. Tibiro yudo ka CDF gi nyithindo ma gisemiyo CDF gin jok minyalo neno kendo inyalo luwo. Koro ne joma timo tim maber kamano bende watimo nade? En puoch gi pak mondo mi gimed konyo nyithindo machalo kamano. Chieng' moro imanye mjumbe Mabondo mondo pimnie kaka CDF bursary Mabondo tiyo. Ok adwa goyo poro. Tang'e tiyo maber. Erokamano. Miya paro kata mana James Matthews Onyango Koyo jamoko. En imiye nyaka itiek skul. Agwanda pako ni wuod Lodea. Erokamano. Ing'e ni wach mar pesa mar konyo weche mag somo ni en wach ma bende jakelo ga fwere mathoth mokalo. Jolony moko yande obiro gi paro moro ni kaberno nonywand gi kanyakla. Iyudo ka gavana chiwo mare, iyudo ka Mijumbe bende chiwo mare, Umar bende nigi aput ne moro matin mochiwo, sirikal mamalo kokalo e migawo mar somo bende chiwo ma mare. Tiyudo ka gigi koro orure kendo onywandore. Dang' bed gima ber ahinya ka gigi oket e agulu moro achiel mong'e gweng' machalo kama magi nyithindo mochando to bith to dwaro school fees to kelo konyruok mopogore gi masani kaka koro ng'ato ka ng'ato nigi kode. Mak mani en gima koro odonjo e dho e lak sibuor ma kiomo ni dwa ywayo gini kuom lwet Mijumbe kata mana gavana ni koro chik olos ma maye teko ma kamano. Ting'e gima nyalo timore nyakwar Mgajwang'. Mopogore kod mano, weche mag alwora marwa. Ne wachako gi weche mag alwora. Weche ok osebedo maber ahinya. Chieng' rieny makaka kendo pi bende kuonde moko onge. Ok wang'eyo ni dhi bedo nade. Duol ma tayo weche mag koro futo mar yamo e kor lwasi nolieko ni kochakore tarik 15 chuny dwe mar adek ema kamoro gwenge ma yudore imbo mar piny Kenya nyalo bedo kod much koth moro ne chakruok mar pur mar chere. Dhi bedo nade? To ma tiende nang'o ne ja Kenya, ne onagi mawinjowa, to ne piny mangima. Jay Bonyo, wan e kinde marach ahinya. Wan matek VOJ nikech kigo mbaka gi joma ni dala to kuchako simo to en wan chieng' ema rieny kono. Tidwoke ni Nairobi ka tema bende koro rienye malich. Wang'o nyaka mfuko. Nairobi ka to koro tuo kamoro amora. Aparo ni gima timore VOJ en mana gino mwasebedo kwa wacho. Wuotho is a problem. Kor lwasi oselokore. To mondo waduoke kuma yande entie mane wang'e kamipure to wang'e kamidoye to wang'e gi kama ikaye cham. En ni nyaka koro wapenjore ni kaka dhano wadwa dak nade. Dak maber en dak e alwora maber. Alwora maber en alwora migame muya maber, alwora michieme maber, tiyudo pi mimodhe maler to weche thieth bende ber. To bende jolony wacho ni onge yath malo gik moko adek. Muya maler, chiemo maber, to gidak kama ler. Apani en tichwa kaka japiny mondo wang'i ni to kamoro amora midake bende isekete okang' mamiyo in galwora maber, mamiyo ichiemo maber, to mamiyo iyudo ang'owa idak e alwora maber. Gik ma dhano timo momiyo koro wachalo kama e. Nikech kidhi thurwa kucha, wan josakwa higni mang'eny oluongwa ni jobungu. Ok apar kapod wan jobungu. Nikech kido mar maka migoyo ng'eny. Kido mar lo miuso ma ji gede otimo ne. Iyudo ka kuonde ma ji nitiere igedo to ok pidh yien. Itong'o yien igo maka to ok pidh moko. Ibeto kubunge ipuro lakini ok pur gi lony manyasani. Nyaka wang'iye ni to okang' mane ma nyaka koro waketi mondo wadog e alwora ma kaka ne en chon ma gik moko ne berie. Okang' mokwongo en pidho yien. Okang' mar ariyo en pidho yien. Okang' mar adek en rito yien mipidhogo. Kwatimo mago to an chal na achala higni 5 higni 10 wabro dok kuma ne wantie. Ok wabi bedo kama wantie. Obed ni in kaluo, obed ni in e gweng' moro amora, obed kata mana Nairobi ka e. Nikech Nairobi ka kata king'iyo koro Kilimani kuma wantie ni. Ne onge udi mar gorofa. Sani kama wantie ni ema pani onge gorofa kende. Kuonde modong' to en gorofa 15, 18, 21. To ok pidhe yien kumogereno. Tiyudo ka ne en lowo mane en eka achiel mane ng'ato odake to nopidho yien ma kata ng'e mana ni wi tate chalo nade ne onge. Sani ogere ok opidh yien kata achiel. Nyaka wadog e pidho yien. Erokamano. Rosie, wan kama tek ahinya. Chieng' rieny ma samoro kineno ka ji wuotho omulike gi oko, ok en hero margi. Pi bende kuonde moko onge. Samoro kiwuo ni to Nairobi kaka en 34 degrees Celsius kama, koro ng'ama nitie Turkana koro winje nade? Ing'e ni ndalo mane Raila wacho wach Mau, nogoye kabisa ma gino nobedo siasa. Kano wacho ni water towers wa nyaka wa protect. To ing'e ni en nong'iyo mbele. Wan ndalo kane wang'iyo kama ne wantiere nikech nineno ni golo squatters ji dwa dak koro ji ne neno ni ogo siasa. Lakini sani aparo ni kata kidhi wuoyo gi jok manitiere kuonde ma water towers gintie to gibiro nyisi ni kata gin be giwinjo ni nitiere gimolokore. Ok nitie kaka ne gintiere chon. Pile wasebedo ka wantiere e show kata pane kata Charles be nosiko. Aparo ni gima chiel mane Charles wachoga kwachako kendo kwatieko ne en ga wach mar pidho yien. To aparo ni en gima jowa nyaka onego ong'i. Kik ging'i ang'iya ni koro wacho ni wapidho yien ni sirikal wacho ni gidwa pidho yien bilion 15 mondo ni watim ni sirikal dwaro. Ng'i ni sama intiere kama intiere no, ka yiende ng'eny kama intiere no, tibo winjo nade. Nyocha ka ncha dhi dala ne waluwo yo manyien mar Chebilat magoli Sondu cha. To kamoro amora mane wakadhe ei Kisii gi Nyamira kacha cha koth chwe. To en aena yien ma kamoro amora ineno ka en yien modhi modhugre, piny okwe ma kata in idwa ni mondo ichung mtoka iwinje muya no kaka en muya mamit kapok itimo ang'o idhi dala. Gwenge wa kidhi kata kia Kisumu ia airport kacha cha ka koro imako idhi yo dala wa kocha cha. Otwo kamoro amora otwo ma yiende gi ok itimo ang'o ok ine. To aparo ni chon jok mane odak chon wacho maber ni kuonde mane dhi ne gin gunda gunda. Ok apar ni tinde nitie kata kama inya yude gunda. Koro aparo ni jowa be nyaka ng'e niya to in dalani kama intiere ipidho yien marom nade. Jok mineno kata jo Rift Valley mineno go jogo kidhi e delni gi to yiende opong'. Yien ka yien midwaro ibro yudo. Wan marwa chak mokwongo vijende bro dhi ng'ado mar maka. Ni wacho mar maka ting'e en ma pesa miloso mimadho. Ok pidh moko ing'ade ga kodhi kamano. En kar pur, en pur mipure apura to koka wan to Nyasaye nokonyowa lobwa ber malich. Monego bed ni wang'eyo ni to lobni ang'o mwanyalo kete mondo mi pur obed maber. Samo ting'e ni be ok inyal puro gimoro achiel pile. Onego bed ni kipuro to next ipuro machielo mondo mi lono bobed fertile. Mano ing'e ni ok watim. Wan nyaka gi nam. Pare kata ka kuonde mag nam go dikoro ji pidhe kata yien kuondego. Onge gima ji timo, en mana lupo no. Koro aparo ni sani nyaka wang'i mbele ni to wanyalo timo ang'o. Ka ng'ado yien achiel achako sama achako ni king'ado achiel, pidh 4 kata pidh 6. Ng'i ni sama ing'ado no to sama ipidho no ipidho adi to yien no be kipidho nyaka iluw mondo ine ni to oti nang'o. Sa asaya kuonde ma intiere many kaka inyalo yudo seeds mag yien mondo itim ang'o ipidhi. Erokamano. Pidhe tirite maber. Fred, anyalo paro president machon Mosendo Moi ne wacho ni kata moja panda mbili. Ndalo moko ka yanda dhi kane a Konyango kadhi limo kwara Wilson Muga. To ne nitiere aora moro niluongo ni Siangla. Ne en aora matin. Mana aora no ringo kochomo kamoro ni skul Masanga joma ni kuno ng'iyo. Nyocha ne ka nadhi higa mokalo to yudo ka aora no onge. Kendo duono morumo kabisa. Koro mae duoka e wach ma wachako godo mar thidhia cha. Kuonde ma aoche gi ae. Kata ka wapuro nikech ok adwa medo ewi pidho yien jowetega osewacho. Kata ka wapuro to ibiro ng'iyo gweng' moro amora ibiro yudo aoche mane nitiere matindo ka tinde gidhi kure. Mako gik ndalo to girumo gin iyudo mana koula matinde ringe igi. Ji opuro mogik nyaka e dho pi. Nitiere kit pur monego bed ni wabedo godo mondo mi aoche gi kech magi e gik ma change environment. Kata mana yien ma wapidho jolony biro nyisi ni nitiere ber mar yien ma nyachon to gi yien ma sani mipidho. Koro kata ka ng'ato clear bush ko odwaro ginene ko ok clear bungu. Bunge bende wanyalo rito, wan gi bunge mamawa. Koro bunge gi bende nyaka warit nikech kit yien machon yien sani tinde nitiere yiende minyalo manyo kaluo to ok diyudi. Yien machalo keyo gini nitiere kuonde matinde rume, machalo adugo gini, mago yiende mok inyal yudo sani. Koro aparo ni yien wapidho to bende yien mantiere ma natural ma Nyasaye omiyowa. Bende ka ok ochuno ni nyaka ng'ato ng'ol yiende gi ket gi maka kata tim godo gik minyalo tim, gin bende wawegi. To maloyo maduong' moloyo ni kit pur ma watimo bende e dho aore kata e dho yawo kata kuonde mantiere gi ng'ich bende wang'i. To aparo ni onego bed ni counties bende bedo kata mana gi gi committees ma gin godo wang'e ni gintiere. To maduong' moloyo ni mondo wang'i ane water sources ma wan godo bed ni gin aoche matindo kata madongo to gi weche mag pur ma samoro ineno ka nyayo weche mag lokruok mar kor lwasi komedore gi weche pidho yien ma jowete osewacho. Erokamano. Weche mangima mokalo nyakwar Mgajwa ung'eyo ni nitiere chik bende ma orito bunge mamoko machalo Got Ramogi, Gembe, Nyatambe, nyaka Maseno. Gode ma Maseno go nitiere kuonde moko mane onego bed ni koro irito nyakwar Mgajwang'. Chik nitiere Miyo ka dipo ni lidho kanyo to idhi ng'olo yien to inyalo mute badi. E mabungo. Iluongo ni Emabungo kanyo nitiere gode moko kanyo ma are protected. Aeto bende RUA, Water Resources Users Association, gin moko kuom chenro mane okel kod migawo mar pi. To kata kamano chal ka gima tinde ji obuonogi. Wan kama tek ahinya koro Mgajwang'. Ne wanyalo wacho mathoth mak mana ni puonjruok ok orumo gi ka. Pod wabiro dhi nyime e puonjruok kokalo kuom chenro mopogore opogore Ramogi TV kod Ramogi FM. Ka ok kamano ne wenda kawuono mane wagogo mbaka ka weche mathoth mantiere kod nengo. Inyalo wacho weche mar mogik Senior J Bonyo. Erokamano VOJ, mana mapiyo piyo. Apani ma to koro ne jotendwa. Ageno na Akelo Misori bende bro winjo to gi jotend joluo. Ndalo moko Fred Matiang'i notimo gimoro ma deliberate. Nokawo jopuonj mane tiyo matek kaluo moterogi oketogi e sikunde moko Kisii ma sani sikundego timo maber. To chalna ka gima jopuonjego sani igolo kono to yo migologigo ok ber. Ageno ni Akelo Misori ma Kupet winjo kendo bro goye koko. Kapok owinjo to manya gima wacho. Jotendwa ma kaluo ma wabunge bende openjre ni tang'o momiyo kane jogi tiyo matek mane giketo sikundewa modhi malo nokawgi motergi e pinje ma Kisii to sani koro igologi to ok e yo maber. En transfer mok ochomo yo. Ging'iye wechego mondo ging'iye ni to en ang'o matimore to igologi ni wach ang'o. Erokamano. Erokamano. Fred. An kawuono adwa wuoyo gi nyathi ma donjo e skul e jumani kata mane osedonjo ma samoro winja kata janyuolne winja. Piny nyalo bedo matek lakini ok odewo kumiaye, ok odewo ni puothu romo nade, ok odewo ni ot ma uninde chalo nade, bende ok odewo ni unindo kech kata chalo nade. Tich matek ma ichako seche midonjo e form 1 ni nyalo biro loko environment mari, nyalo biro loko kamoro nyalo bedo ni ionge gi nying kata ok ong'eyi mana kaka ji mang'eny osebetie. To samoro kokalo kuom tich matek, kokalo kuom vumilia mibiro vumilia godo, nyalo miyo bedo bang' higa 4 in bende inyalo bedo gi nying. To mogik awacho ni del maduong' ok en chwe. Mani geta. Nitie pogruok e kind del maduong'. Nitie Je wanere tok tent kwa. Ibro miya gimoro. Ok awe nono. Ibro miya gimoro. Roselyn, wach mari mogik. VOJ an katieko to ma kwayo na kuom leaders ma Nyanza. Ang'e ni week machako ni wan gi buche ariyo. Nitiere bura mar summit ma governors dhi Naivasha. Nitiere bura mar Azimio madhi Stoniathi. Ma gidhi ng'iyo kaka gibro tayo nikech week mabiro bunge iyawo. Aparo ni weche mosebet kwatayo e chenro mar kaka wanene ni onego gikaw mondo ging'i nikech wawuoyo ne jopiny. Gima jopiny wacho onego bed ni ging'iyo mondo gine ni to kama gintiere noseng'iwa kaka jok mabal gi sirikal. Sani koro wan gi sirikal mar county kendo wan gi bunge ma independent kendo wan gi county assemblies. Wanyalo loko nade counties wan nikech kata king'iyo statistics mawuok aparo ni counties ma Nyanza pod ni chien. Wanyalo loko mano nade? Devolution nokel gi Raila. Late kabisa ka devolution ma Nyanza ema ni chien to jok mane ok dwa devolution ema sani timo nade? Ema sani enjoy devolution. Aparo ni kwatieko to aweu gi Isaiah 11 1 nyaka 3. Wisdom a kuom Nyasaye. Ka in gi power nyaka ibed gi wisdom. Nono to onge kuma ichimo. Yo moyiedhi mar tieko chenro kawuono kod wach mar Jehova Nyasaye nyakwar Kajwang' mano Nyarawila Roselyn Obala, ja Twins Tower. Kendo kawuono ne wan kode ka e kaka wanene Fred Ogweno, erokamano ahinya wuod Kabondo piny madhako kaka jomoko ne luonge, Ochieng' ne wuod Kabondo Komala the bedmaster, kaachiel kod wuod Mwalimu Singh. Kidhi Kisumo nitie wang' apaya moro but hotel manyien mane chon iluongo ni Imperial, iluongo ni Bonyo Road kanyo. En gi sigana mar mokalo. Nasomo nonro moro ni Chief Bonyo kama iluongo ni Migwena ema ne Jaramogi oyude min ode ma Nyaralego kanyo. Kare. Onge wach. Koro ne gavana ma Siaya ni singo higa mokalo chien ni Migwena pap kanyo biro loso maber ahinya. Anyalo paro ni loch mokalo chien osebedo ka keto ne pesa. Koro mondo ochiw luor ne chief, timuru kinda mondo lose pap kaka ne wacho ni dhi loso pap maber. Ka wabiro Migwena Festival, to bedo pap ma bende ber mokalo. Kaw kamano ritiwa kawuono mar Nyasaye bed kodu. Pod twak dhi nyime kokalo e Facebook marwa kod Twitter handle marwa kete mar Ramogi TV. Oriti ma kawuono nyinga en Victor Otieno Makajuma. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin eh, giwere monjo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro kagoyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Tielo malit ne masongo madhi adhi adhiya very good. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni Namba mar SMS en 23600 en penj laktar. kendo okawo simbi. Wadhi kawo akawa simbe jowinjowa, jonenowa. Mana e Ramogi TV. Ngima iye okikore. Samoro rieny, Erokamano. Kawuono obiro wacho mana weche mamorowa. ka samoro to iye tek tweta. An ayie mondo atho, to ok ayie mondo itim gik midwaro go. Seche moko jadwar lokore le ma ipedho. Jogo mane ihero lokore jasiki maduong'. Nikech timbe ne njore, to kendo jawuoro ma pok anenoga. In diwe mondo thoda okwa ywak. Ng'wech en mar manyo hera, hera mar adieri. Hera ok chiwre nono, nyaka ichiw hera eka iyud hera. Dago ngima kendo yudo hera. Ji te mantiere e odni oheri ahinya. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno, mana e Ramogi TV. Karanga foto! Machiegni nyakwar Ramogi Ajwang' e chenro mar Ngoma Owaki. Wuok tich, wakelo ni ngolo manyien. Tich ariyo, Ras, Rege Owaki. When the quarantine thing done and everybody touch road. Tich adek, en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen, kama nene, waterie golo machon. Tich abich, Sukus Owaki. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma Owaki, wuok tich nyaka tich abich, saa 10:15 odhiambo nyaka saa 12. Nyakwar Ramogi Ajwang', chiemo en gino makelowa kanyakla kendo inyalo dhi ka ng'ato to otedo ni kit chiemo mamit. Ma koro miyi chapat ma kiyieche kamae, ah, nyororo zaidi. Kata kamano wiyi nyalo wil ni kit chiemo no oted e yo machalo nade. Chweko kila ng'ato nyalo chweko. Ng'ata ang'ata en chef e piny ka. Kata muro pien chweko. Mano emomiyo e chenro mar tedo gi chiemo watedo kod jotedo matene koda kama nyasani. Chenro ma kama ikelo ni pile ka pile chieng' tich adek ka tich adek kod an Joyce Oduor. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo obed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground, gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere e alwora mari? Ka en gi passion to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro ma kama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'awo mana e Ramogi TV. E odiechieng' mar aboro, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor? Riwri gi Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala chieng' tich adek ka tich adek saa 1:45 mar otieno mana e Ramogi TV. Enjoy our fresh new content on Viusasa. Drama, Have you told them about your marriage? Sultana ni wangu. I'm gonna send my flying kiss to you. romance, I love you so much. comedy, Look at this one, unacheka na una meno mbili. music, and so much more. Mimi ni mama wa watoto 12 lakini niko tu na watoto wawili wale tu waliweza kusurvive. Nifanyie ectopic pregnancy, huwezi tumia family planning. Okay. Na ulikuwa na blockage. So ukitumia family planning inaweza changia tena blockage ingine. The same year ikiisha nikapata ball, nikawekwa kwa bed rest. Nikiwa kwa bed rest after 8 months mali tu mtoto alitolewa, reba ikakuja. Nikatolewa mtoto. Nasikia nasi utamwambia aje. Nikasikia tu mama akipita hivi akasema, kai huyo mtoto wake ni kama amekufa, ukisikia akiambiwa hivyo. Mimi watoto wangu wenye watu walikufa, hakuna mashishi ilihudhuriwa na mtu wetu hata moja. Ilikuwa kutolewa hospitali, nyumbani mnapata shimo imechimbwa, kusika ni kama kutupa na kurudi. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's number one app, Citizen Digital. Dear Lord, thank you for today. Thank you for waking me up. Thank you for your blessings and your grace. Thank you for being with me on the highest mountain and in the lowest valley. Help me to love you more and trust you and the plans you have for my life. In Jesus' name, amen. Dial star 811 star 401 hash to get Thank You Lord. Winning on Shabiki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Nyakoro mgajong kamoro moro mintiere dakika 20 tok saa 4 mar okinyi. Gi sani koro arwaki e chenro machielo mar Mbaka Oromo. Chenro mabedo dwaro bedo godo nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango. Kama tayo chenro ni nyinga en Sharon Ong'ao. Odiochieng' ma kawuono nyakwar Mgajuang' ken chieng' tarik 6 mano dwe mar 2 kwachako juma. Par ni nyithindo manotimo klas 8 higa mokalo riwore gi skunde mag sekondar mane klas 9 kata mana kiere form 1 chakre odiochieng' ma kawuono. Par ni gin nyithindo madirom Madirom milion 1.2 ma bende biro bedo karuwore gi skunde ma kamago odiochieng' ma kawuono. Nyakwar Mgejwang', odiochieng' ma kawuono wan ka nikech in jofwambo magwa nitiere counties mopogore opogore ma bende biro bedo ka menyonwa kaka jopuonjre mago mag klas 9 biro bedo karuwore kod skunde mag sekondar mane klas form 1. Akia nyakwar Mgejwang', mana kaka pile inyiso kaka chenro ma kamano nitiere ote kaka pile kwadhi nyime gi chenro ma kama ioronwa e lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui mar Facebook bende iyudo achiel kachiel, mano Ramogi TV. Tudri koda mbui maga Facebook, Twitter iyuda at Sharon Ong'ao. Gi sani nyakwar Mgejwang' wantiere gi jafwambo marwa e kaunti ma Mombasa, mano George Aoko. Aoko anene yo makare, kaunti ma Mombasa ochiew nade? To bende inyalo mana nyisowa nyaka sani chal nade? Aneni kanyo kintiere e skund sekondar ma iluongo ni Hadija. Inyalo mana nyiso nyakwar Mgejwang'. Erokamano ahinya Sharon, mana kaka idembe no wantiere e dho Adija Secondary ma en achiel kuom skunde mag piny owacho mantiere e kaunti ma Mombasa kae, mano e od bura ma Nyali Mombasa. Kaendi waneno ka chenro mag kawo nyithindo madonjo e form 1 kata klas 9 osechako dhi nyime. Kata kamano kwang'iyo kwan jonyuol mabiro gi nyithindo waneno ka pod ni piny ma ok wang'eyo ni to ang'o matimore. Bende asewuotho e skunde 1 2 3 mantiere e kaunti ma Mombasa kae, to kwang'iyo generally wayudo ka kwan nyithindo madonjo e skul kata kwan jopuonjre madonjo e skul odiochieng' ma kawuono ni e form 1 pod nitiere piny. Koro antiere kaendi gi moko kuom jodak e kaunti ma Mombasa kae, tadwa nachak ane gi achiel kuom jokanyono manie sekta mag somo mondo onyiswa ni to ang'o matimore, ang'o miyo kawuono iyawo skul to waneno ka kwan jogo madonjo e skul pod nitiere piny. Chak achaka gi nyingi. An Reverend Francis Opana, an a stakeholder in the education sector. Kawuono en odiochieng' ma form 1 joma nyotimo KCPE donje e secondary schools. To pek nitie nikech nyaka ne chakre okinyi iyudo ka jonyuol biro e skul, janyuol biro kata moko manochako kwano nafas chon, obiro to onge kata gi pesa mar admission, oonge kata pesa mar uniform, school fee bende oonge go, nafas to odwaro. Iyudo ka admission is very slow nikech pek mar uchumi kuom jonyuol. Jonyuol onge pesa to nyithindo to gidwaro dhi e skul. Koro en tich matek ma sirikal marwa biro mana neno kaka gibiro konyo jonyuol mondo nyithindo te odhi e skul. Part machielo madwaro ni mondo agone sirikal erokamano en ni nyocha ne gimiyo jonyuol option ni kata ka nyathi oluong e skul miwinjo ka ok inyal afford, to imany ne skul minyalo afford. Tek mana ni nyathino kik bed e dhoot ka ji to dhi skul. Wang'iyo wang'e ni in achiel kuom jogo manie sekta mar somo, to e kaunti ma Mombasa ka wasebedo ka waneno ni odiochieng' mokwongo thoth jopuonjre kata mago madonjo e skul odiochieng' mokwongo ok githor bedo mang'eny. Ipani ang'o momiyo ma timore ga to chutho chutho e kaunti ma Mombasa ka ma en gima osebedo ga kanuore kinde ka kinde? Kinde mang'eny gima miyo wan be wase observe and en mana kaka iwache no, gima miyo ma timore en ni iyudo ka joma ni Mombasa ka thothgi laro ni mondo nyithindegi odhi osom e up country schools. Iyudo ka gidwaro gimanyo admission e skunde man Homa Bay, Ukambani, gidwaro Kiambu, gidwaro Nairobi, gidwaro Kakamega. Koro iyudo ka jomodong' matin Mombasa ka ema tero nyithindegi e skunde man Mombasa. Mano ema miyo ineno ka ndalo duto higa ka higa admission mar form 1 chalo kaka ineno unene gano. Nikech jonyuol mang'eny ma nyithindgi osomo Mombasa tero nyithindo up country. Mano e gima timore ga. To koro kwatieko, iparo ni solution onego bed ni en ang'o? Nikech jonyuol kinde ka kinde biro winjo ka giwacho ni gidwaro thuolo moromo, thuolo moromo. Akia ni thuolo moromo en thuolo marom nade mondo mi ng'ato oyud school fees makelo go nyathi e skul? Mano en wach matek kabisa jaduong' George. Nikech adier jonyuol to wacho ni gidwaro thuolo moromo. To thuolo moromo ni kata in iwuon, kata mana head teachers go, the principals, gin be gipenjo to thuolo moromo ni ne en thuolo moromo maromo karang'o. To emomiyo awacho ni sirikal biro neno kaka ginyalo konyo jonyuol mondo mi wach thuolo moromo no orum. To kaber to nyithindo onego donj e skul odiochieng' molandi no, kik nyathi moro bed oko mar skul, mar classroom. Thank you very much. Wawinj ane pach jadak machielo ma Mombasa ka. Chak achaka gi nyingi to iwachane ni to in weche mag somo kawuono jo form 1 donjo e skul, ineno ka chenro chal nade? Giluonga Medad Otieno Chieng' Aud Rambo Kogelo Paporiang'. Korka chenro mar skul kawuono aneno chandruok mathoth kata e secondary kuma aseaye, awuok Kongowea secondary school. Antie janyuol ma wan go motero nyathine e form 1. To nitie shida mokwongo kata numbers mikelo tin sana nikech jonyuol nigi chandruok sani kech omako dhano ma kata sani aneno kata higa ni percentage mag nyithindo manok sana mabodhi e skul nikech onge kaka janyuol wang' ofight tero nyathi e skul kaka ochiemo e ode mokwongo e shida ng'ato osenindo kech ma kiro moko to twe long ochalo padhola ng'ani kech kae ma kaka timre onge changamoto nitie sani kata kidhi e bookshop joma ng'iewo buge nok kidhi kuonde mitwang'o uniform joma twang'o uniform nok sani kata funde matwang'o lewni mtaksi mondogo ka mnas moja ywak nikech onge nyithindo ok giyud emomiyo sani korka sekta ma korka elimu okethre ok ane ka nitie ber moro e iye. To mana kaka iwachono, kwang'iyo kinde ka kinde ok en kata mae mokwongo. Kinde ka kinde kochopo sama ji dwa dhi yawo skul, iyudo ka rush nitiere mar dhi ng'iewo buge, rush nitiere mar dhi twang'o uniform, to e skul bende jonyuol koro kone yawa, thuolo ni ok oromo. Iparo ni ang'a timore? E higa ni rushing no onge. Onge aonga kabisa kata kiwuotho kuonde mitwang'o lewni tibiro yudo rushing no onge fundego budho abudha onge ji namba odok piny to mokwongo jonyuol moko sani kata e skunde ma kuondegi gima gitemo kwa gitemo timo gitemo mana manyo nyithindo ma samoro nyosomo e skundego mondo gikwa uniform koluong nyathine e skul mong'eyo to onyiso ni omera nyathini nyosomo skul ma ok adwa tajo nying skunde nyathini onge nyosomo kama kama konya gonya senecha ka nyalo romo wuoda ni to amer kata kamba moro mondo odhi e skul tweng'o sani nok no mokwongo sani iluongo ni mak nungo chuori kech ma sani wantie nikech thoth ji sani town kae ma dhano ninde kech moloyo kata kor gweng' kendo sani to korka education boma ka nyithindo ng'eny ma kata kiwuotho kuondegi percentage modhi e skul tin moloyo jomodhi e skul. Tiparo ni ang'o monego bed ni itimo piny owacho kata jonyuol kata gi jopuonjre ang'o monego bed ni itimo mar neno ni odiochieng' mokwongo miyawo e skul nyithindo duto ochopo e skul kata kwan atamalo maduong' mag jopuonjre chopo e skul kaka dwarore? E korka education sirikal nowuondowa iluongo ni danganya toto lala danganya toto lala ni somo en nono iwuondi gi mtani somo en nono to ok en nono. Gimomiyo nyithindo ok nyal dhi e skul sani, mokwongo sani puonjo ja CBC tek malo puonjo ja secondary. Ja CBC sani mokwongo rwako e skul, mokwongo joma nie CBC maywak nigi nikech mokwongo inde ma koro nyithindgi dhi dong' e mtaka kabisa. Pesa michulo ni ja CBC ng'eny moloyo secondary. Emomiyo CBC te ma koro rach man kata CBC no anyalo wacho ni mondo oromo wang'e kata oromo wite tok chok kucha. Erokamano, machiegni ahinya. Aneno kiwuok e iye kaendi e skul. Nyisana ni to ang'o moteri e iye kanyo to weche chal nade? Erokamano, an giluongo ni Thomas Ochola, Katiba wuod Kanyaluo, Karachuonyo Nyomboga. An e skul ka Adija e weche mag primary school, narwako nyathi ma ja CBC, ja grade 7. Weche pod tek e weche mag somo nikech jonyuol giwegi iyudo ka janyuol obiro e skul, okawo nyathine, obolo kanyo ke sirikal okoni sikul ni nono. Koro okawo nyathi to dhi obolo kanyo to ringo oweyo. Gimiluongo ni form admission janyuol ok okawo bojaso. Koro odhi owe kanyo, japuonj bende koro timo nyathini nade? Nikech japuonj bende ondike kod sirikal, en be odhi gi gik ma sirikal dwaro. Iwinjo? Koro owacho niya, ka sikul en nono, bedu kanyo ni mokwongo kata mana loka desk gionge. Gionge. Desk go onge, nyithindo nitie gibedo e lo kanyo. Mokwongo skul Adija ka en e skul mokawo nyithindo mang'eny e Mombasa ka, gi nyithindo karibu 480 e gin e grade 7. Nyithindo gidwa somo nade? Kuom hawi maber an e skul kanyo, sirikal osemiwa jopuonj 5 ma gikelo kawuono kendo gichako somo gidhi mbele. Gima duong' ni nyithindogo obedo piny e lo. Ipuonjogi e lo nikech sirikal okoni kik jonyuol chul fees, kik jonyuol tim kila kitu. Koro jonyuol bokawo gigo dhi obolo kanyo, giwuok gidok miechgi. Mar ariyo, iyudo ka janyuol ni kod nyathi mani grade 7, janyuol ni kod nyathi man grade form 1, janyuol ni kod nyathi man grade 3. Janyuol achiel ni oonge tich, to janyuol achiel ni odwa ni nyathi odhi osom, sirikal koni nyithindo mondo opuonj nono. Kila kitu ma gikelo bende onge. Koro iparo ni ang'a timore nikech ka sirikal wacho ni somo onego bed ni nono nyathi ter skul so puonji maonge gimoro to kodonjo e skul japuonj be koni nyaka chul gimoro. Koro iparo ni winjruok onge e kind jopuonj to jotend skunde mag skul to gi migawo mar somo koso iparo ni ang'a timore e diere ka nikech ka migawo mar somo wacho kama to kibiro e skul to headmasters wacho kama chal ni onge winjruok koso ang'a timore? En gima adier ni winjruok onge nikech no iwuotho kikawo paro kuom jonyuol. To ok ang'e ni ne gikawo paro kuom jonyuol mage. Ok wang'e ni gin jonyuol ma jomoko mantie kuonde ma gidake, gin giwegi, kose ne gibiro nyaka piny e ground ka gikawo pach jonyuol. Mano e kuma kosa nitie kuom sirikal kod jonyuol kod jopuonj. Jopuonj samoro yudo ka nigi sawa. En ng'ato kaka headmaster okone niya, kaw nyithindi iket e skul. Simbigo kaw wuok nyaka head education. Kikoni kaw nyithindo. En okaw nyithindo rwako kanyo. Ok en ochak kanye, oonge mbele, oonge chien. Koro mae challenge ma wan godo. Koro an akwan ka sirikal nyalo bedo piny, weche mag education mar CBC ne gibedo kod mpangilio, ne en gima niloso mos. Ne gimiyo jonyuol nafas, aeto ne jonyuol prepare kaka inyalo piko nyithindo e skul. Erokamano ahinya. Machiegni ahinya. Nyisa ne ni chaka chaka gi nyingi tinyisa ni ang'e ni jadak kaunti ma Mombasa kae chenro mag tero nyithindo e skul e form 1 ochakore ayanga kawuono. Ineno nade e kaunti ma Mombasa ka? Nyinga en Sabina Masira, to adak e Mombasa ka. Ani Adija area ni nye Nyali ma constituent ma Nyali ni. Koro chenro mar skul to kawuono kaka ikawo form 1 odhi ok oriere maber kamano nikech thoth jonyuol gi nyithindo pok oyudo jonyuol pok oyudo pesa. Kidhi e dukni gik moko oidho, buge sani nengo buge ni malo kabisa. Uniform ang'ono gik moko ng'eny koro emomiyo income mar ginene form 1 gi ni piny kabisa. Waneno ka piny owacho koni janyuol kik bed gi nyathi e ot, nyathi monego bed ni dhi e skul. Kata sani be iwacho ni nitiere 100% transition, manyiso ni nyathi moro amora manotimo penj onego bed ni dhi e secondary. Iparo ni ang'o miyo pod ma timore? Jonyuol pod nitiere gi nyithindo e udi ka pod giywago wach school fees. Nikech sirikal to wacho gadier, lakini kibiro ng'iyo chien koni to onge gima timre. Mano e adiera. Sirikal to wacho ni jo nyathi kik idong' e skul. To sama iwuok gi nyathini ni nyathini kik idong' e ot titero nyathi e skul, to kichopo kucha ja principal nyisi ni kel pesa, wadwaro pesa ma kama, to wadwaro gik ma kama, ka onge to duog aduoga gi nyathini ni e ot. Koro emomiyo ineno ka nyithindo mang'eny pod ni e ot. Erokamano machiegni uru. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV, mago mana pach moko kuom jodak mantiere e kaunti ma Mombasa kaendi kaloso e wach donjo mag jopuonjre e form 1 kata klas 9 ma ochakore ayanga odiochieng' ma kawuono ni. To kata kamano king'iyo iyudo ka kwan jogo madonjo e skul e odiochieng' ma kawuono ni pod ni piny, ka thoth jonyuol ywago mana wach uchumi ka gikoni yuto ni piny to gigo midwaro e skul pod ng'eny. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya George Aoko, wawinji e yo makare. Nyakoro Mgajwang' mano jafwambo marwa George Aoko achiel kachiel kowuok e kaunti ma Mombasa. Kiwinjo kanyo jonyuol kaka ywak ahinya ahinya kaluwore kod pek mar ngima, giwacho ni nengo uniforms, buge, moko bende oywak kaluwore gi kwan mag jopuonjre ma nyaka gi sani riwore kod skunde mago mag sekondar e form 1 kata mana klas 9. Par ni Nyakoro Mgajwang' okang' ma kamaendi bende biro ka koro migawo mochung' ne weche mag somo niwinjo kanyo jagoro mongirore e bwo migawo mar somo mong'ere kaka Belio Kipsang. Bende nowacho ni piny owacho ma pacho ka osechiwo omenda maromo siling bilion 36 ma bende ong'ere gi dho ngere ma bende omenda ma bende ibiro ti godo e yor capitation, mano mar gayo ahinya ahinya medruok mag omenda mag chudo e sikul ma bende janyuol nyalo bedo ni chulo. Okang' ma kamano bende biro ka koro duol mochung' ne ndiko jopuonje pacho ka bende wacho ni gisetimo medruok mar ndiko jopuonje madirom 30,000 Nyakwar Mgajwang'. Par ni okang' ma kamaendi bende biro kata mana ka nyithindo riwore gi klas 9. Okang' ma kamaendi bende biro bang' nyithindo mag grade 7 riwore kod skunde mag sekondar ma Adundo mano juma mokalo. Okang' ma kamano bende biro ka koro tam ma wang'ni kata mana curriculum ma higani koro biro bedo kaduogo e wang'e. Nyakwar Mgajwang' dwaro dhi nyaka achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisumo odiochieng' ma kawuono kama nitiere gi japuonj mawuok e skul mano mar Maseno School. Japuonj mantiere go Nyakwar Mgajwang' en Bernard Olang'. Mr. Olang' kinyalo mana winja, amosi ni misawa kaunti ma Kisumo chiyo nade? Amosi e studio ma Nairobi, kaunti ma Kisumu chiewo maber. Chieng' rieny to wang'iyogo. Mr. Olang' kawuono nyithindo mantiere gi man mar chako kata mana skul mano klas 9 riwore gi skunde mopogore opogore. Ang'e ni ipuonjo mana e skund sekondar ma Maseno. Akia ni kane iwuok e skul po nono ni iwuok odiochieng' ma kawuono bende nyithindo osechako donjo? Sama nawuok karibu saa 3 kama, nyithindo osedonjo e skul karibu 400. Jonyuol nitiere gi nyithindo mang'eny kabisa. Erokamano ahinya. Mr. Olang', ma e kinde ma bende koro wadwaro loso ahinya ahinya kaluwore gi tam mokwongo ma bende koro nyithindo ka donjo e sikul mago mag klas 9 gibiro bedo ka gintiere e skul kuom thuolo madirom jumbe 13. Pek bende biro ka nikech odiochieng' ma kawuono ka nitiere jonyuol matero nyithindgi e skul, nitiere nyithindo mamoko ma bende dwawach ni Somo margi nitiere e andaki kaluwore gi nok mar omenda. Sani bende piny owacho nosechiwo omenda mano maromo siling 1000 kata mana siling bilion 36 mano mar capitation. Lakini wach ma kama diwach nang'o? TSC bende wacho ni gisendiko jopuonje mago madirom 30,000 nikech giwacho ni 1000 biro bedo kadhi e skunde mag primary. Giwacho kanyo bende gintiere gi interns ma bende biro bedo kadhi e skunde madirom 21,550 ma bende biro bedo kadhi e skunde mag sekondar ma Adundo. Bang'e bende wantiere gi jopuonje madirom 9,000 ma bende koro ondik permanent. Erokamano. Aparo ni ko wang'iyo gi wachako gi form 1 madonjo kawuono, adieri makende ni ngima cost mar ngima dhi mbele, to ok odhi mbele e weche somo kende. Cost mar ngima kawuono ni malo e gimoro amora mitimo. To somo nyithindo nyaka dhi e skul. To en jukumu mar janyuol kosebedo gi nyathi ni mondo nyathi ter e skul. To gima bende chando jonyuolwa moko, nikech jonyuol moko insist ni nyathi nyaka dhi e boarding school. Boarding school ber, to nyathi mariek nyalo kalo e skul moro amora. Kopo ni in janyuol tineno ka nyathi oluong e boarding, to pesa mar boarding ni onge go. Iwuoyo mana gi nyathi, titero nyathi e day school. Nitie day schools Kenya ka matimo maber. Aga Khan High School en day school, Kisumu Boys partly day school and boarding school. Nyithindo time mana maber kendo giyudo A. Koro jonyuol nyaka bed, ng'ato ka ng'ato nyaka ng'i gima in go titero nyathi kuma nyalo. To mano mokwongo. Mar ariyo, nitiere county government wa kata king'iyo politicians wa, josiasa wa, gimbe gitemo konyo mondo nyithindo odhi e skul. Nitiere wabunge moko kata e pinywa mar Luo ka king'iyo mbunge ma Muhoroni Koyo. Nyithindo temo luonge national schools ochulo negi fee kendo tero negi. Koro nyathi motiyo maber nigi Nyasache kata kopo ni janyuol obedo ni onge gi pesa, tiyudo ka Nyasaye oyawne yo kendo dhi kamoro. King'iyo Homa Bay nyocha wik mokalo, Governor Gladys Wanga nochako program moro madwa chalo gi mar Equity, to mare noluongo ni Fins to Swim. Naneno ko sponsor nyithindo 275 madhi e skul. Nitiere josiasa mang'eny, Dr. Ron Kisumu Central kawuono sama wawuoyo ni Begoan Hall otero nyithindo e skul. Koro mago gin mana gik makonyo nyithindo mondo odhi e skul. CDF nitiere ka chulo ne nyithindo fee, county governments wa te bende chulo ne nyithindo fee. Koro nyathi mokalo iyudo ka nigi yore monyalo dhi go e skul. But kotamore, nyithindo itero atera e day school tiwuoyo gi nyathi to tiyo atiya matek to odhi mana mbele ma chieng' moro make in life. Mana kaka iwacho nitiere kaka inyalo los gi nyathi, mana kinyalo winja Bernard, nitiere mana kaka inyalo los gi nyathi. Samoro iyudo nyathi notiyo matek e kinde manosomo, noketo sinani e sombe. Moko bende nok nind kata mana seche malach. Nyathi oyudo marks 400 gi wiye, oluonge kata mana skunde mag national, to koro idwa tere e skul mar extra county. Mano seche moko luwore gi nyithindo, iyudo ka nyathi chunye gore kabisa. To gima be adwa nyiso jonyuolwa, sirikal nigi policy ni nyathi koseluong e skul mo report e skul, nyathino ok oromo bed ni iriembo ni school fee. King'iyo the former CS, the late Magoha manyocha owewa, Magoha ne nigi policy ni nyathi kodonjo e skul, koseluong e skul, to gima principal kuongo timo en admit nyathino, weche fees imanyo baadaye. Nineno ka sirikal mokalo ne chulo ne nigi a different program mane gichulo ne nyithindo machal kamano moluong e skunde ma ok ginyal afford, to nyithindo odhi to ne gichulo negi fee. Koro gima ikuongo itim ka nyathi odagi ni ok onyal dhi e day school, kata odhi e skul ma kiwango ne, ma performance ne ok oromo gi kiwango ne, we janyuol okaw nyathini to dhi e skul to admite. Principals ma kawuono wan go chik bo ok oyienegi riembo nyithindo. Koro kisewuoyo gi principal miwacho nyathini an kama kama to nweng'o na en kama tadhi manyo ma gi ma, tiyudo ka nyathi bedo mana admitted. King'iyo nyathi manyocha oyombe Kenya ka, nyathi manyocha Ambita High School, nyathino ka nobedo admitted, kane ineno story ne, no nyathi ma fees ne chando. To ka nosedonjo Ambita High School, Mbunge ma Mbita miluongo ni Millie Odhiambo ema nochulo ne nyathini fees motieko through CDF. Koro courage be seche moko iyudo ka jonyuol oluor, poverty miyo ng'ato luor ma ok onyal kata manyo haki ne. Idhi adhiya tiwacho wachni tiwinji kaeto iyudo konyruok baadaye ka nyathi osedonjo e skul. Erokamano ahinya. Mr. Lang kopogore kata mana gi dhi mar nyithindo e sikunde moko man gi nyalo maonge nyalo. Adwa ni walose kaluwore gi dwaro mano mar piny owacho, mano mar 100% transition. Okang' ma kamaendi biro ka koro kata mana sikunde. Ang'e ni bende nitiere kod pek mano mar rwako kwan jopuonjre. Akia ni mokwongo capacity mar Maseno School mar rwako nyithindo mag form 1. Ugeno rwako nyithindo adi? To ujarwako ga adi? Spaces thuolo mantiere. Ok adawuo gi authority ahinya about school nikech mano to principal ema wacho, but gima ang'eyo ni principal nowacho ni odhi rwako nyithindo 850, sirkal nomiyowa 744. Koro king'iyo kata Maseno School iweyo iketo kando, idhi e skunde machalo Ulanda Girls, idhi Kereri Girls, idhi Maranda High School, iyudo ka skunde ma kawuono capacity osedhi. Skunde kawuono admit nyithindo 500 kadhi mbele, moko admit nyaka 1000. Koro skunde nigi capacity. Luwore be gi jonyuol gi other stakeholders. Iyudo ka nyithindo osebedo admitted, to jonyuol ka nigi winjo to gikonyo school, gichulo gimoro matin, of course with approval from the ministry, gichulo gimoro matin mondo gerne gi nyithindo gi dorm, gerne nyithindo gi classroom mondo jopuonj ma extra bende kel. Koro 100% transition ogima ber ma sirikal oketo. Ng'ama odhi school to yudo E, olo ng'ama ok odhi school at all. Koro onego wa strive kabisa kabisa mondo nyathi ka nyathi motimo class 8 odhi e school. Okang' ma kamano ber. Penjo ne en mana ni bende sikunde bende oikore ahinya ahinya sikunde ma bende imedo negi kwan ma kamano. Kuom ranyisi, iwacho Maseno School mano wawinjo kwan mag jopuonjre ma bende udwaro medo. Bende wantiere kata mana gi sikunde mamoko. Kidhi kata mana e kaunti ma Mombasa, wang'e ni National mar Girls, mano mong'ere kaka Mama Ngina, bende naneno komed negi kwan jopuonjre jopuonje buora. En mana ni sikunde bende akia kata mana kose adjust, gimedo kata kuonde nindo, classes gi mamoko. Gima kawuono adieri makende mantiere, skunde gi principals ose realize ni ka in gi nyithindo matin e school gi fees ma kawuono ichajo moko, skunde moko chajo 40,000, moko chajo 53,000, strength mar school in terms of resources olai e numbers. Koro the more you admit, the more money you get from the government in terms of capitation, the more money you get in terms of the little school fee that is being paid. Koro nitie gima iluongo ni economies of scale. School man gi ji mang'eny, kata gichulo mana fee 40,000, tiyudo ka school no kosetimo gigegi te to gidong' gi pesa moro matin ma ginyalo gero go an extra classroom, ginyalo gero kata dormitory moro. Koro the truth of the matter, schools ma king'iyo skundewa ma Kenya ka, kawuono school ka school dwaro numbers. Koro skundego iyudo ka skundegi do admit nyithindo molo kata ma sirkal omiyogi. School ka school nyaka ine kakalo. Erokamano ahinya, Mr. Lang. Akia ni puonjo subject mane nikech aneno ka janeno na moro penja ni penj na Mr. Bernard Olang ni puonjo subject mane Maseno School kapok wadhi nyime gi twak. Apuonjo geography. Erokamano ahinya. Ageno ni iwinjo wach ma kamano, Cyprian Okumu. Kok mano kwadhi nyime kinde ma bende nyithindo mantiere form 1 giriwore kod skunde mag sekondar odiochieng' ma kawuono. Okang' ma kamano bende biro ka koro duol mochung' ne ndiko jopuonje TSC bende osebedo kata mana ka loko jotend jopuonje. Naneno e kaunti ma Kisii skunde mopogore opogore nyakwar Ramogi Ajwang' jotend jopuonje bende nowil to kata mana Kisii kende skunde mopogore opogore ahinya ahinya e piny Kenya mangima. Akia ni Mr. Olang' lokruok mag jotend skunde mago mag sekondar nyalo thiro weche mag somo koso ahinya ahinya e kinde ma bende koro nyithindo mag form 1 riwore gi form 1, bende wantiere gi nyithindo ma bende osedhi e classes manyime, bende wantiere kata mana gi nyithindo ma bende samoro osetimo kata mana transfer. Akia ni lokruok mar jopuonje ni diwach ang'o? Gima anyalo wacho, government no, sirkal nokelo policy mar delocalization. Policy no nomiyo skunde mang'eny ochier. As much as jo mang'eny no complain ni nopogo ji gi family. But kiyudo ka ng'ato tiyo iwuok ka kata idhi tiyo idhi tiyo Bomet to in ja Kisumo. Iyudo kidhi kanyo to gimoteri en gimoro achiel, en gir en tich moteri no. Iyudo ka koro gik matindo tindo ma ji ne donje ohala matindo tindo kumidake ni mago onge. Koro delocalization okonyo skunde mang'eny. To kane jot ywak obed kuom jopuonj, kuom unions wana to ywak kabisa, Kuppet bende oywak, to sirikal olokore ni koro ng'ato ka ng'ato yier kuma dwa doke. Mano be onge richo, to gima nyalo wacho ni lokruok, an lokruok maseneno kaka principals obedo moved kata e Nyanza ka, it is for the betterment of the schools. Nitie skundwa moro Nyanza ka maduong' kabisa man gi history miluongo ni St. Mary School Yala. Naneno kogol negi principal Mr. Victor Makanda koa St. Anthony's Kitale. Kitale ni ne mane nigi mean mar 10.3 to Yala nigi 7.7. Ka japuonj no nodhi kanyo, nyithindo gi jopuonj nyaka jogweng' te ne mor. Change is good. Ok ni golo ng'ato kata mana japuonj manyicha nitie kanyo manogolo tere ei Kisii. Ok ni koro ni en ok onyal. But ng'ato kosebet kamoro higni 5, higni 6, iyudo ka plan mane in go e pachi orumo. Koro komiyi change idhi kama chielo to iyudo ka ibedo gi new ideas. Gimomiyo skul kalo kata momiyo lokruok ok nyal hinyo nyithindo ahinya. Ing'e principals nitie gitimo management ka giriwore gi PA and board of management. To joma puonjo e skundego gin jopuonj. Principal en ng'ato achiel to iyudo ka kaka wan jopuonj 136. Koro gima ji 135 modong' timo, effect ne duong' moloyo effect mar principal. Principal miyowa mana guidance to ng'iyo ni nyithindo are safe gi policies mag TSC and Ministry of Education are in order. Koro lokruok ma kamago an kaneno gi e skundewa ma Nyanza, to aneno ka giber. Aneno kata ka principal ma Kereri, Dr. Adache, okel Sinyolo Girls. Mano is one principal mang'eyo, ne en japuonjna nopuonja. Ka nodhi Kereri oyude mean mar 5. Kawuono owe Kereri gi nyithindo 3500, owe Kereri gi mean mar 7.8. Kobiro Sinyolo Girls be Sinyolo Girls odhi oyude 7.8, odhi oyudo 8 kadhi mbele. Dong samoro Changes Mr. go Lang are good and they are meant Mr. Langat nyalo wacho to ni help our schools and jopuonje ma students. bende osebedo kata mana katayo sikunde katimo makare ka gidhi e sikunde mamoko koro rem bedo e sikul ma bende osebedo katimo makare, samoro okelne kata mana japuonj ma sikunde samoro ok osebedo kata mana ka perform. Kata kamano aneno ka wadong' gi matin ne dakika 10 to kwalose e thuond wach machielo ahinya ahinya kaluwore gi chik ma bende koro sirikal oseketo ahinya ahinya mar siemo jonyuol kata mana jopuonj ma bende osebedo ka koto jonyuol ahinya ahinya kar uniforms ka ma bende nitiere moko kuom jotend skunde ma bende samoro jachiko jonyuol ni odhi onyiew uniform e duka ma kama. Sani koro sirikal wacho ni uniform obed e duka minyiepe, obed ni inyiewe kanye, uniforms nengo ne onego bed achiel. Wach uniforms ni to diwach ang'o nikech mano bende jonyuol osebedo ka yudo godo rem? Erokamano. I think wach uniform ni sirikal ni kare. Skunde mang'eny koto jonyuol e wach uniform, mano adieri makende. Nikech king'iyo bech long ma nyathi skul rwako, en roughly between siling 750 to siling 850. To kidhi e skunde moko tiyudo kong'isi ni chul 40,000 timiyi uniform long 2 kata skede 2, blouses 2 kata shirts 2 gi socks gi bed sheets gi mattress ma bei siling 1500. Koro wach ma sirikal okelo ni uniform ok ochuno ni nyaka ng'iewe skul, tinyal ng'iewe kamoro amora. Mano wach ma an support kabisa nikech jomoko kawo advantage. Of course nitie skunde mabeyo ma kata ka giuso uniform gi skul tiyudo ka bei ok opogore, kata kopogore to en mana siling moro 50 100 mar transport. To moko jomoko kuomwa be kawo advantage no to koto jonyuol. Koro sirikal ma Kenya king'iyo regime mokalo kata regime mantiere, de giwe kawo action mar controlling school fee, controlling kaka ing'iyo uniform, ng'iyo pes michajo mar tuition mar bus mar development. Somo, bech somo Kenya ka de koro jonyuol ok nyal, especially ma boarding schools. Nikech by 2015 nitie skunde mano fees nosedhi nyaka 120,000. To king'iyo kawuono sirkal oduogo gi back ma school machajo ma most expensive ma national schools gi extra county schools mantie town en 55,000. Modong' go charge 45,000. Koro the gima government sirkal omed timo giket field officers owuothi ong'i kaka ing'iewo uniform e skunde gi to gin bei machal nade. To bende field officers mawuotho mang'iyo gini, gin be gibed joratiro. Ok nodhi e school to oyudo kiuso uniform siling 40,000 tidiyo ne gimoro matin e bahasha to kae to obedo blind about that. Koro mano sirkal owinjo tim. Intention mar government, especially wach uniform, wa support government. We wami ngima tek to ok otek ni skunde kende, ok otek ne principals kende, be ok otek ne jopuonj kende. Otek ne ji nyaka janyuol ng'ama ni dala. Koro kosetek ne ji te, waket gik moko ma bei manyalo encourage learning mondo otimre. Erokamano. Erokamano ahinya nyakwar Mgajuang', dakika ema ringo piyo wacho ka samoro ni ka mbaka bende mit dakika kata mana sa bende riyore. Gi sani adhi kawo pachu nyakwar Mgajuang', ote ma bende isebedo kiorona, bang' mano abiro winjo pach Mr. Olang' mogik kwatieko chenro achiel kachiel. Kok mano kanyalo mana somo moko kuom gi e TV kanyo ibiro bedo ka ikonya mar somo. Aneno kaka Owich Polycarp iwacho ni ageno ni owadwa Felix Oduor kod Elijah Onyango yudo chance e form 1 e secondary. Apani nego bed ni gocho negi. Kokamano kopogre gi mano, Christine Odiwuor imbe wacho ni hawi maber ne jo klas 9 ka gidonjo e sikunde. Kopogre gi Christine bende wantiere kod janeno marwa machielo mano mong'ere kaka Vitalis Ochieng' wuod Gem Karariu. Wacho ni asemolo kan live kodu e mbaka oromo. Nyithindo donjo kendo en mana kwayo negi hawi maber mondo gisom e yo makare. Kopogre gi mano bende wantiere gi janeno wa machielo mano mong'ere kaka Cyprian Okumu. Wacho ni kawuono janyuol ywago reyo kaluwore gi chuok mar omenda. Magi gin ote ma be nyakwar Mgajuang' isebedo kioro. En mana ni sa ema aneno ka ringo mapiyo. Ok anyal somo gi duto te. Inyalo mana chwalonwa ote ma kamago wabiro bedo kata mana kwasomogi e kinde mabiro. Japuonj Mr. Bernard Olang', gi e thuolo masani daher mar mondo mi ilose gi jokanyanam ahinya ahinya wachni mogik kaluwore gi thuond wach ma bende wantiere godo odiochieng' ma kawuono. Donjo mag nyithindo mag klas 9 e skunde mag sekondar. Erokamano. Kwatieko anya dwa nyiso jodalawa ma jokanyanam ni one, wateruru nyithindwa e skul, kata ibed gi pesa kata ionge go, ter nyathi e skul. Kumoluonge kopo ni jogo riembi, to kapod imanyo weche machielo, kaw nyathini iter e skul machiegni kanyo, wuo kode. Ji mang'eny ose succeed e ngima through day schools. To gima nyaka wang'e kendo ni kaka jokanyanam, nyaka watiuru matek mondo wamany kaka wachulo ne nyithindwa school fee. Luoland kae ma seche moko koriemb nyithindo e fee, tiyudo ka janyuol biro to wacho ni nasekalo ka MP, nasekalo ka MCA, nasedhi ka governor. Nyaka wang'e ni nyithindo gi kata kopo ni josiasa gi konyowa, CDF konyowa, magi nyithindwa. Chieng' moro ka nyithindo gi succeed, wan ema gibiro konyowa, nyithindwa gi be biro konyore gin wegi. Koro kik waket ni CDF kata county government scholarship nyaka chulnwa ne nyithindo school fee. Mano mokwongo. Mar ariyo, wateruru te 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 nyithindo e skul. Somo ber, niwinjo ka George Ramogi owero. Kata ni nowero ni kanyako somo gima ber ahinya. Gino kiwinjo thumeno maber, ng'ato ang'ata mosomo kibet kode, kata onge tich, kata nokoyudo grade manyalo tere e college kata university, iyudo ko reason mopogore. To ka nyithindo be osesomo, gima kendo koro chak chandowa, kidhi e gweng'wa tiyudo ni gwengewa tiyudo ni nyithindo wacho ni wasomo to waonge tich. Klas 12 kawuono ok nyal miyo ng'ato tich. Sirikal to kendo gini the current president Dr. Ruto ema nokele kane en minister mar education, noketo a lot of strength on vocational training and technical education. Wakawuru nyithindo mosetieko skul, kata oyudo E kata oyudo D, to wateruru nyithindo gi e vocational, watergi e polytechnic machiegni gi kata gi day school, kata gi board. Jowa mang'eny o believe ni somo ka ng'ato oa e form 4 nyaka dhi e university. Mano miriambo kabisa. Mano miriambo. University no is only one way. To ng'eny nyithindo king'iyo jomotimo KCSE, jomokalo gi jomodong'. Jomodong' gin 3/4. 3/4 mag nyithindo gi gin gidhi kanye? Wakawuru, wachenjuru attitude, wateruru nyithindo e polytechnic, e vocational training colleges gi mondo nyithindo konyre. Mogik, wan kaka joluo nyaka wabed joma ong'eyo ni kwasetimo yiero to wakawo wach yiero no waket aside, to sirikal modiochieng', sirikal of the day emwatiyogo, nikech kata mana fees michulo 22,000 government ne machule. Koro wabeduru positive e gimitimo, kata mana weche CBC gi, kata wapingi kata ok wapingi, government implement. Sama ochakore, ochakore ga lot a problem here and there. To wabeduru joma positive mondo nyithindwa odhi e school. Otherwise, anyalo tieko kawacho ni watemuru mondo nyithindo odhi e school. To kineno nyathi moro be mok odhi e school, mok odhi e school nikech school fee, raise this issue, ter ka chief, ter ka MP, mondo nyithindo go odhi e school. An kaka japuonj amor nikech kanachako puonjo higni 14 mogik, nitie nyithindo 3 masechulo negi school fee. Achiel otieko, otimo medicine Moi Watieko University. Mwalimu. To nachulo ne mana gi pesa na kendo nok watna. Koro wakonyuru nyithindo mondo odhi e school. Erokamano ahinya Mr. Olanga Erokamano. kuom sumo paro maliw maket kod Yes. mano, nikech ang'e ni thuolo momayowa wang'wa kata imbe agoni erokamano nikech ang'e ni odiochieng' ma kawuono udich kurwako nyithindo. Wan wajaluongo gi ni Amono. Akia ni tinde iluongo gi nang'o jo form 1? Pod iluongo gi ni Amono? Mono tindo Amono kiluongo to mano bullying, tinde ok giluongi kamano. Iluongo nang'o? Koso mana form 1? Iluongi mana ni form 1. Erokamano ahinya mwalimu. Nyakoro Mgajuang', mano na Yes. Mr. Bernard Olanga, japuonj e skund sekondar kata mana mano mar jawuoyi mong'ere kaka Maseno School mantiere e county mano ma Kisumo. Gi ka Nyakoro Mgajuang' bende makelowa e giko mar twak ma kama. Par ni odiochieng' ma kawuono nyithindo biro bedo kariwore kod skunde mag sekondar mana e klas 9 kata mana kiero form 1. Chenro ma bende biro bedo kadhi nyime kind thuolo mar jumani Nyakoro Mgajuang'. Par ni ma e tam mokwongo ma bende gibiro bedo ka gisomo kuom thuolo mar jumbe 13. Par nitiere half term, mano yueyo machuok ma bende jopuonjre jabedo godo. Half term Nyakoro Mgajuang' gibiro bedo godo kuom thuolo mar ndalo 3 chakre chieng' tarik 16 mar dwe mar 3 nyaka chieng' tarik 19. Par ni wantiere gi jofwambo mago e kor gwenge mopogore opogore odiochieng' ma kawuono ma bende biro bedo kwang'iyonwa chal mago mag nyithindo ma bende donjo e form 1, weche ma bende biro bedo ka iyudo e weche magwa manyien. Kok mano, nikech aneno kanyo kodong' dakika 2 to romo kanyo saa 5 mar odiochieng'. Gi kanyo bende makelowa e giko mar chenro mar Mbaka Oromo odiochieng' ma kawuono. Chenro mar Upiny ochako saa 12 mar okinyi. Wajatieke gi kidieny mar Mbaka Oromo saa 5 mano mar Onyango. Lo jowetewa ma bende notayo chenro ma kama Cleophas Oluoch, Joyce Oduor, wantiere gi jogo picha kanyakla kod jogo eko ma bende ojathoro. Kata mana neno umbe danenou kanyo odiochieng' ma kawuono, ioronwa ote. Akwayo ni mar mondo mi ibed gi hawi makare odiochieng' ma kawuono. Kiny bende odiochieng' warom ka Ruoth Nyasaye otelonwa. Orituru masani, nyinga Sharon Ong'awo. Enjoy our fresh new content on Viusasa. Drama. Have you told them about your marriage? Sultana ni wangu. I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Unacheka na una meno mbili. music, and so much more. Weche ng'eny sa matin. Nyakwar Ramogi. Kaka jokanyana, ere kaka wadhi gore gi jogi e yor loso mwandu? E wawinji maler, penja ne penjo ma in godo no. Ng'ato kik iluong ni mheshimiwa kapok otimo gimoro ma heshimika. Tini jopiny. Wang' mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lawo ohala chik. To sani ma koro ochopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch Jopiny. Tudri gi jalendo Trevor Mbija saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kik bayi. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier Leagues jackpot in Kenya. Predict mechi sita kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier Leagues games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast. I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app.